Nyakoro mag jwang'o yawre kamoro amora ma intiere lakini machiegni sani saa 12 mar okinyi ma kawuono wakelo ni ka chenro maya lach mar piny kod mbaka oromo. Ichiwo yo machal nade? Mokwongo wakawo roll call jogo mantiere ka mosedonjo kata mantiere kodwa achiel kachiel to motelo ne mano gwenge ma untiere godo ripode ma waseyudo mawuok e gwengewa ma Kaluo. Koth medo goyo gwengewa ma Kaluo to ahinya mano e kaunti ma Kisumu kona kanyo ni koth nyoro ochwe radar e boma ma Kisumu kendo koth okelo midhiero ne jogo modak alwora ma Kapuothe, alwora ma Nanga, yo madhi Dunga, pi ioro mana ewi chok. Adieri mar wach en mane kamoro amora ma intiere ikonwa jofwambo mag obuo medo luwe ne odiochieng' ma kawuono ni to ochal nade e gweng' ma kanyo. Mano gweng' ma Nyalenda, nitie daraja ma Nanga kochomo Kapuothe, kanisa ma Nanga, Nanga Catholic Church kanyo, Nanga Primary School, ikona kanyo ni pi opong'o kendo intiere kar kanyo. E gin weche machal nade kamoro amora ma intiere kanyo wabed ane kod ng'eyo ni kama ichiewe okinyi ma kawuono to chal nade. Okinyi ma kawuono wabiro ka gi weche mathoth ahinya ma bende waikoni to ahinya bende ka wabedo ka gi thuolo mar rango kaka ogandawa ochiewo e konde, dot, konde duto mano ma pacho ka kendo wabedo kae ka waluwe achiel kachiel mar mondo mi wakoni ni gweng' to ochiewo e yo machal nade. Okinyi ma kawuono bende wach mwayudo kar ka ni oganda mantiere e alwora mano ma Sangorota en geno mara ni pi pok ochopo kanyo ahinya. Iwacho ni an Charles Okode ma bende kona kar ka ni orwako ji mondo mi obi okonygi e iko mano mar Nick Okode Saturday ni mano alwora ma Sango. En geno mara ni bro kow nera e yo makare mano chieng' ngeso. Mano bende nyakora Ramogi Jwang' kod konde mamoko bende ma oganda mathoth nitiere kendo wuok. Wakwayi kanyo mondo mi ikonwa imiwa ane paro jogo mantie alwora ma Kano uchiew e yo machal nade aora chal nade kodu kanyo koth medo goyo gode kendo en geno mara ni wadhi bedo akicha e kindegi duto ma wantiere mondo mi wawinj ane chal mar wachni piny Kenya to ochung' kata ochiew e yo machal nade odiochieng'ni ma kawuono ahinya e gwengewa kamoro amora ma intiere. Achako kae kod weche manyien nyakoro Ramogi Jwang' kaeto bang'e arango ka sigana mantiere e gazet ma pacho ka Daily Nation kod The Standard kaeto bang'e ogwe ng'wech wadhi waranga ne gigo matimore e twak mokwongo. Twak mokwongo ka warango dakteche dwaro ang'o koro giramo ni interns onego wuogi en orak moro ma dipo ni ogore lwanda koso winjruok moro ok ochopo kare. An ka kod jalup jagoro maduong' mano mar KMPDU Dr. Dennis Miskela mondo mi ang' okona ne kani chal mar wach to en mane. Kaeto bang'e chenro mar pok opogore biro ni saa 2:30 nyaka saa 3 kaeto bang'e wadonjo e chenro no mano mar mbaka oromo kama kono warange chal mar piny Kenya. Tudi kode nyaka giko. SMS line oyaw en 2 3 6 0 0 ka ituti koda kae tikonwa ni weche manyien biro ni yo machal nade, ichiwo e yo machal nade, paro e twak ma wan godo bende biro ni e yo mane. Facebook marwa mar Ramogi TV wantiere live kod YouTube Ramogi TV Kenya tudi kodwa kanyo achiel kachiel tibedo kod ng'eyo kaka piny Kenya ringo ka itudi koda e mbuina mar Facebook bende en Cleophas Oluoch. Achako kod weche manyien to mokwongo magi thuond weche. Ka wabiro oda norwenya. Ot norwenya kayudo ka nyithindo mana piele napiele kom. Nyithindo nindo piny, nyithindo tong'o tong' wigi. Pesa mane giketo e msach dakteche pok giketo, wach mar thieth pok ging'iyo, wach mar interns be pok ging'iyo kaka nowinjore. Koro wawacho ni ok wanyal medo rito ka ji medo lose ngimagi, sirkal oketo miriambo mbele. We are taking a short break so that we can do some stock taking, a bit of reorganization of the processes from what we've learned, and also be able to process whatever we have gotten now. Machiegni nyaka romo gi jwang' atayo weche manyien kae nyaka chop giko mare. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango. Anyuola moro e gwenge mago ma Kamango mano ei Nyakach Rumbi gi lit kod kuyo koro okwakogi mano bang' wuodgi ma jahigni 20 Beto kendo nego owadgi ma jahigni 13 kanyakla gi nyathi nyamin-gi ma jahigni 6. Tim manjore makamae lit ne familia no ka koro obila dhi nyime kod timo nonro ewi gimomiyo rawerano nyoka okang' makamano. Millicent Adhiambo olosona lipodno. E gweng' ma Kamango ei sub-county ma Nyakach, lwasi opong' gi rumbi mag lit kod kuyo ka jogweng' penjore penjo mathoth ma pok giyudo dwokogi. Nochalonwa ngero to nokochalonwa gima wang'eyo. Adier ne wabedo kod bwok ka nywado ka nyathi, nyithindo nindo e dier ot, nyithindo ariyo duto. Mae dala mane nyithindo ariyo ma yawuoyi ma johigni 13 kod 6 oromoe gi tho gi mapoya kokalo e lwet jago ma giluongo kaka owadgi kendo nera ma johigni 20. Min achijno moyang kaka Arnold Ochieng pimo kaka wuodeno ne en wuoyi mamuol kendo maonge weche mang'eny nyaka nochopo kinde mane odhi odak kod wuon mare e kaunti ma Mandera eka timbe ma machinglo nochako neno kuome. Owacho ni masira ma kama otimore mana ndalo achiel kende tok kanobiro dala kowuok Nairobi gi nyathi nyamin-gi ma jahigni 6 no ka koro limbe mane owinjore obed mor ne familia olokore masira makoch. En gimoro saa 12:50 kakoro aneno koro piny ler at least neza tembea. Koro kwabiro to mine gi mokwongo yawo dhoot. Ka giyawo dhoot, ka wabiro oda norwenya. Ot norwenya kayudo ka nyithindo mana napiele kom. Nyithindo nindo piny, nyithindo tong'o tong' wigi. An kaka nago wang'a to ne an gi bwok mang'eny. To magi te timore mana nikech ot tin, kaka timra gi nyithindo onge. Masira ma kama mane oweyo gweng' te ma Kamango gi bwok notimore kogwen mane piny orugodo nyoro ka joneno wacho ni achijno ne chunye odhil kendo onge bwok kata matin bang' timo tim torano. Kachopo kata ayudo kochung' kanyo to an be achung' e gate. Koro wang'iyore. Ochuna mondo agoch ne owadwa Justa. Ago simbe kamano kamano ma jowagi oringo biro. Kane jowagi nomedo biro eka koro wachoko chir wadonjo. Ka wadonjo kwachopo ire kanyo to wayudo ka onge gima ne en go. Kata pala oonge go, kata beti noonge go. Koro ka notimo uchunguzi eka oduogo oyud ni kare notimo sin gi kwer. E kindeno, jopiny manoting'o rowere manyoni gi mirima nopor kuome gi rotho tok timo tim makochno kane pok obila odonjo kanyo kendo rese ka penjo wuok ka pache bende ni kare kaluwore ni achijno ne ok nyis bwok kata e sama ne jopiny rodhe kama moko to penjo ka bin en e bwo tipo moro. Kaluwore gi gima notimore, ng'ato manomolo kinyagoyo to ling' aling'a mok onya kata block. Wakwayo sirkal mondo mi okaw kijana no odhi opimnwa wiye ka dipo ni oonge gik ma yedhe mitiyogo gi e wiye to ginono obwongone makare to mondo mi gikonywa gi thiedhe to ka ne nitiere kama dwaro lamo to kete lamono motegno to mondo mi shetani mbaya no odhiyo. Familia ni koro dong' gi lwasi mar koyo, lit kod lal mar wito nyithindo ariyo ka ting' ma koro pek en rwako adier mar masira makochno. Min achijno pod nigi bwok gi luoro ni ka ok okony wuode to depo ka en be kinda piny ngimane nyalo biro yudore kuma rach. Nadwaro mondo otimne proper investigation mondo ong'e ka wiye rach, kinyalo timne mondo ong'e gima rach mondo oyud kaka konyora nikech next ok ing'e ng'ama biro nego ikia kata next an ema odhi birona. Achijno obila ogeng'one tesend obila ma Katito e sama nonro matut kod chenro mag bero pod dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kamango, Nyakach, Kisumu County. Wach malich ahinya. Nyasaye oket chunygi kama okwe kendo mi anyuola mare hocho ka nonro pod dhi nyime. Kamachielo, riwruok mag lakteche ma pacho kae KMPDU oluongo ng'anyo mar lakteche ma jopuonjre duto ma pacho kae kochakore odiochieng' manyoro ka oloso e boma ma Nairobi. E kinde chiwo ote ma kamano, jagoro maduong' mar riwruogno mano Dr. mar KMPDU mano Dr. Davji Atela owacho ni gikawo okang' ma kamano bang' sirkal tamore keto e tim winjruok mane giketo kendo mane omiyo gichungo ng'anyo margi. Bende owacho ni tarik 30 dweni gibiro timo romo magalamoro moting'o lakteche duto e pacho kae kendo gibiro chiwo milome mar ng'anyo margi maduong'. Wan kaka dakteche wan gi lit mang'eny nimar nyoro nolalo daktari mar intern mosetiyo kuom dweche 4 osiptal mar Thika level 5 mapok ochul kata mshahara. To ma biro bang' dwe achiel, dweche 2 ka nwalalo daktari Desire Be Kiambu County en be kanodere. Koro sani wan gi dakteche ariyo mag interns mosedere dweche 4 gi e wach mar chudo. To iye kanyo be dakteche moko 5 mag interns notemo nokawo ngimagi ni ka interns gi omedo dhi e tich ka gionge pesa moro amora michulogi to wadhi bedo gi midhiero mang'eny nikech thothgi wanyalo bedo ka ji mang'eny lalo ngimagi. Koro kawuono wawacho ni jopuonjre jo interns te e Kenya mangima osiptende te odhi ot. Pesa mane wa agree ni mondo gichul mar higni 7 gowi mane gin go pok gichulo. Pesa mane giketo e msach dakteche pok giketo. Wach mar thieth pok ging'iyo. Wach mar interns be pok ging'iyo kaka nowinjore. Koro wawacho ni ok wanyal medo rito ka ji medo lose ngimagi to sirikal oketo miriambo mbele. Wadhi bedo kae kod jagoro mano jalup jagoro maduong' mano Dennis Miskella. Wadhi bedo kode kae chenro mar Rupiny. Okono ne gima timore kata gima dhi timore tok dweni mano mar 11. Wadhi kamachielo wayudo ni ndalo manok tok ka jatend piny Kenya William Ruto olando ni omak kambi mar Adani orak mar chwalo dongruok mag paw ndeke mar JKIA kod mano mar konyo kambi mano mar Ketraco e chenro mar keyo teko sitima pacho kae. Okinde mochung' ne sirkal e bura manochwal kanyo e nyim doho ka owacho ni pok giyudo ranyisi moro amora mar mayo Adani oragego. Kaka jafwambo marwa Effie Nyakiri lero, jang'ad bura Bahati Mwamuye ochungo piny owacho kuom donjo e winjruok moro amora kod kambi mar Adani. En bura manochwal e nyim doho kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa ka gidwaro mondo kik mi kambi mar Adani orak mar paw ndeke mar JKIA kod mano mar konyo kambi mar Ketraco chwalo chenro mage mag keyo teko stima pacho ka. E kinde twak mare ne od bura mamalo kod mano mar Senate, jatend piny William Ruto nolando mondo mi omak kambi mar Adani oragego kaluwore gi chilo mag mibadhi mamiene kendo ma inono gi sirikand Amerka. Kata kamano, okinde mochung' ne sirikal e burano oyango e nyim doho ni pok giyudo ranyisi moro amora mar mayo Adani oragego. Now, to the best of our knowledge, the few responses we have received in this matter, none has annexed any evidence that the President's directive on cancellation of the procurement that were going on, or the contract themselves, yes, has taken place. Jang'ad bura Bahati Mwamuye kata kamano ochungo piny owacho kuom donjo winjruok moro amora kod kambi mar Adani kendo chungo kambino kuom tayo chenro mag paw ndeke mar JKIA kod ohala duto mag paw ndekeno. Conservatory Order B and is hereby issued, restraining the respondents, jointly and severally, from entering into, approving, or furthering any concession agreement relating to the Jomo Kenyatta International Airport with the first and second respondents or the associated or related entities or any other party or entity. A conservatory order be and is hereby issued restraining the 11th and 12th respondents from taking over and operating the assets and business of the 7th respondent relating to Jomo Kenyatta International Airport. Mwamuye bende ochiwo chik ne piny owacho mondo ochwal e nyim doho neno machiwo ranyisi ni kambi mar Adani omawo ragego duto. The respondents shall, in their responses to the application and the amended petition, adduce evidence on the question of any alleged cancellation or rejection of the impugned concession agreements and head of terms. Magi duto timore ka okinde pod medo penjo kapo nono mayo kambi mar Adani oragego itime yorno mabiro chiwo thuolo mar chulo Adani kuom omenda mane gitiyogo e kinde mane gitimo nonro margi mar yango kaka tijego biro bedo kendo kaka tijego ok bi rocho alwora. The issue has to be confirmed whether the Kenyan government that said cancellation is being done in a manner that would entitle the Adani Group to compensations in billions of taxpayers' money. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Apis Auditor General onyiso luoro mare ewi omenda maromo silings bilion 160 mane owinjore migawo mar omenda otigodo e chulo gope mano madhi e pinje maoko. Apis Auditor General Onyiso od bura ni migawo mar omenda osebedo kachulo kwan omenda mani malo kata mani piny mano mara mano ma opuodhi kod jaga budget maduong' mar sirkal. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jood bura onyiso luoro margi ni gope ma Kenya nyalo bedo kanyo e bur mano mar mibadhi machielo e pacho ka. Piny owacho kod migawo mar omenda oket e nyong'ong' kod apisi mar Auditor General ewi omenda maromo bilion 160 mane onego tigo e chulo gope mag pinje ma oko. E nyim komiti mar od bura mang'iyo kaka itiyo kod omenda mag jopiny, apis Auditor General oyango ni bengi maduong' ma pacho kae CBK osebedo ka chulo omenda mathoth kata omenda matin ka ipimo kod omenda mane opuodh kod apis jaga budget maduong' mar sirikal. The estimates of debt servicing payments were over budgeted by an average of 10%. Hik omenda mar 2020-2021, omenda ma piny Kenya ne onego chul gope mag pinje ma oko ne en bilion 235. Kata kamano, bengi mar CBK ne ochulo mana bilion 233. For the repayments of financial years 2020, 2021 and 21-22, the repayments were less than the COB approved amounts by 1,430,000,000 and Kenya shillings 83 billion. Mae kelo penjo ni omenda maromo bilion 1.7 ne odhi kanye. E hik omenda mar 2021-2022, bengi mar CBK ne ochulo bilion 255.7 kata odoko ni piny Kenya ne onego chul bilion 339. Okang' ma kamano nyiso sirikal ne ochulo omenda mamalo maromo bilion 83. In 2021-2022, again, the amounts approved by the COB was 339.046 billion. The actual amount paid by CBK was 255.741 billion, giving a variance of 83.305 billion. E hik omuom mar 2023, piny Kenya ne oketo tenge bilion 311.7. Kata kamano, bengi mar CBK ne ochulo bilion 388.3 ma kelo pogruok mar bilion 77. In 2022-2023 again, the amount approved by COB was 311.722 billion, while the actual amount paid by CBK was 388.807 billion. Wach ma kamae okelo penjo ni dibed ni ng'ato osebedo ka loso pesa kod oganda jo Kenya ewi chulo gope mag pinje ma oko kose. In situation now where the dollar exchange rate comes down, the loan must also equally come down significantly. So, because this could be a mischief for corruption. E duoko margi, migawo mar omenda wacho ni pogruok mar omenda makamano ikelo kod pogruok e kind siling ma pacho kae kod dola mar piny Amerka. Penjo machielo en ni ang'o momiyo migawo mar omenda ne ochulo pesa matin kipimo kod pesa mane opuodh kod jaga budget maduong' mar sirikal. Kuom ranyisi, e hik omenda mar 2021, jaga budget ne opuodho bilion 253 mar chulo gope. Kata kamano, migawo mar omenda ne ochulo bilion 233, manyiso ni bilion 19 yore ok ong'ere. Ripot mar Auditor General kelo penjo mathoth to dibed ni piny Kenya osebedo ka chulo gope ma bandia kose. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Seneta ma Busia Okiya Omtata oyango dwaro mare mar biro laro kom mar jatend piny e yiero mar higa mar 2027. Omtata ochuko komiti mar ji 10 mabiro konye e nono kaka oromo nono kanyo ka oromo biro laro komno. Komitino biro choko pach jo Kenya e gwenge ma pacho kae kendo chiwo ripot ne Omtata ewi dwaro mare mar manyo lemo mar jatend piny. And already there are indications that the Kenyans are going to do whatever they will do in their small spaces to make sure that this change happens. So the question of money is the least problem we have. And I saw somewhere somebody saying we require 27 billion shillings. I don't know how the mathematics was worked out, but we'd want to know where the 7 billion shillings comes from. Because if an individual can raise 7 billion shillings to put in a campaign, then something is absolutely wrong with this country. Kia reflects with all of us Gen Z. Whatever it is we are fighting for and whatever it is he's been fighting for. So he reflects with our desire and our fight for a better Kenya. And that's what we all resonated with. And I think from the response we've got after he announced the committee, you can tell how well everyone took it. Jokanyo mag ODM gwenge ma pacho ka ne ochopo mar timo yiero mar jotendgi kochakore e rang'iny mag kuonde luto ombulu kata polling stations. Moko kuom gwenge mane kod ng'ur gi kaka ne gin kuonde mamoko mane otime yiero e yo nyangafu. Jafwambo marwa Jo Juma miyo ler mar wachno. Lokruok mar tend ODM e pacho kae koro chakore ayanga ka okalo kuom yiero ma jotend duond burani mag kor gwenge ka ochaki kod kuondego mag luto ombulu kata polling station. Chenro mag go ombulu ne odhi nyime kuonde go ombulu mathoth ka moko bende oganda wacho ne gito yiero ni magineno ombulu. E kaunti ma Mombasa, moko kuom jokanyogo mag ODM ne ochwalo ng'ur margi ka otende kod yo mane otimgo yiero ni. Ayudo ka chamani nitiere gi wakora mapok aneno nyaka nene, nikech ere gimomiyo wamondo ka saa 12 e wang'e nyaka saa 3. Nyaka wane ni yiero nitie, to ka yiero onge to luongowa duto wadhi wabed e mesa. Wakwayo Orange House ni any list mabiro chopo e mesa gi reject those list mago jok ma ok oyier gi jopiny. Ka gidwa ni gi strengthen party to this election grassroots nyaka obed competitive ma ng'ato ka ng'ato imiyo nafas. To e kaunti ma Migori, chenro mag ombulu ne odhi nyime kuonde yiero buora, kata kamano ne ochakore molewo. Oganda mathoth ne omol e kuondego mag ombulu kar saa 4 mar okinyi kaka ne olandi. Kata kamano yiero ne ochakore e tok saa 5 mar onyango. Namondo ka saa 12 mondo mi nabigo ago kura mondo eka adhi e suguli mamoko. To kuom hawi marach wasebedo kae kuom seche modhuro ka report moro amora mwaseyudo onge. Namba tin kaluwore gi confusion moro nodwa bedo ni Suna West ne yiero samoro ne nitie kaka ni nyachor mbele. Apani mano e sababu momiyo thoth jowa ok ochopo ka. Kata bed ni luoro ne nitiere ni yiero ni nyalo bedo kod koko e gweng' kaka Suna West kaachiel kod Rongo, yiero ni ne otim kod kwe. Unit 50 me Suna West marito 2 kende modwa bedo gi ng'ikno mong'ikore matin to ne giduogo gibedo gi kwe, but 50 go wayiere gi mor kendo ji ama onge ng'ama ochwanyore gi ng'ato. Koko ne onge kaka jo party notimo election, kendo ne akwayo ni aduok ne jo Suna West erokamano maduong' kuom keto kwe. Kendo yiero motimore wang'ni otimore maber molo yiero duto te mwasetimo mag ODM e Suna West. Onge koko moro amora, onge remb ng'ato mochwer. Chuny mwatimogo nomination ne mwadhi watimgo e ward to wabwadhigo nyaka e constituency. Jaod ma Suna West Peter Masara mane otimo limbe mare e kuonde go ombulu e sub-county ma Suna West ne onyiso mor mare e yo ma chenro ni ne otim godo. Omiyo adwa wacho ni ODM noikore wang'ni nikech kidhi kacha tiyudo ka ni apply to nyingi nitie nyaka M-Pesa number manioro nitiere, officials be ni kanyo. Omiyo gini wang'eyo aneno kodhi timore maber. To e kaunti ma Homa Bay, jakom mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga, ma bende en gavana ma Homa Bay, ne olimo kuonde go ombulu mopogore opogore kama ne onyiso morne kod chenro ni mar yiero e Kenya mangima. The report so far is by and large we are having very peaceful elections at the grassroots. Our people here at Allara Korayo, you have seen, they have come out in large numbers, they know each other, they have elected each other with no fight. Wanga wacho ni yiero ni loso yo ma kad burano mar ODM moteno yiero maduong' ma pacho kae mar higa 2017 kama gigeno kawo kom mar jatend piny Kenya. ODM is preparing to capture power in 2027. George Juma, Ramogi TV. Board matayo yiero mag ODM olando ni oyawo thuolo mano mar yudo ng'ur motenore kod yiero manotimore odiochieng' manyoro mar jotend duond bura e kor gwenge. Board no ma oloso bang' chenro no rumo ayanga e kuonde mamoko mane ni kod mutni. Mano makage kacha jafwambo mara Walter Nyambaga ne olerno. E kinde yiero jotelo mag duond bura mar ODM e kor gwenge mane ogweng' weche kaunti ma Nairobi, ywaruok mapek onene e kind jochung' mane ng'uro okang' mane jota chenrono kata returning officers ne tayo godo chenrono, kendo tudo jotelo moko kod chwalo rowere mondo oketh chenrono e kuonde luto ombulu e kaka Olympic Primary e kar chung' od bura ma Kibra. Weuru ketowa gi list ma ok wadwar, list mwakia kama oaye. Wakwau jowadu, wewauru gi list. Kibira Sarang'ombe ka, ok en wa returning officer di achiel kende, to wan kod polling station di auchiel ma ok anyalre. Tayudo gi kobet na kod dhano 10 kod list mare moorne kod mbunge marwa maka mok wanyal yie. Na nilikuwa mbele kabisa, ground yangu ilikuwa safi, lakini hakuna election imetendeka. Mtu mmoja anakuja ofisa ati anasimamia yani anasimamia 42 na anasimamia yani. Sasa tunashangaa ni corruption gani hiyo imekuja. Wawacho ni ka ODM nong'eyo ni ok gidwar yiero ni gin gi list mar gima giloso, to de gibiro gi list no, ok de gichando ji ni mondo register waoro pesa wa e chama, chal ka gima en collection mar money. E kuonde kaka Makena, Woodley, to onge tulo mane one ka moko kuom jok mane itudo kod seyo rowerego okwedo weche ma kamago. E kar chung' od bura ma Kamkunji kod Makadara bende onge midhiero mane onene mak mana Embakasi West to kod Embakasi East e kama tulo owuok Kariobangi to kod Umoja 1 kanyakla kod Umoja 2 e kama dhano e odhanjore adhong'. An onge kaka anyalo ketho yiero. E nitie inspector, awuoyo gi inspector mar polis ogona simu mokona ni MCA ma Sarang'ombe miluongo ni Lawi odhi mo gi yudhe mo ogo o harass presiding officer ma inspector gi polise emo evacuate presiding officer. Ma gino kaka jo ODM ok wanyal yie ni ng'ato ketho yiero mosechan gi party. Sisi kama vijana tumeamua tunataka kuchukua position zetu. E kuonde mamoko ma tulo ne onene oting'o Hospital Ward made kar chung' od ma Mathare e kama ojende owuok tung' mosu kod returning officers nyaka e tesend obila ma Mathare ma gikone to ne giwito oko chenro mar yierono. Kata kamano, Utalii Ward e kar chung' od bura ma Mathare e kama Michael Okach to kod Lange mane oyier ka opuoyo rang'iny ma ODM otayo godo yierono. Ni wach mar ODM osedhi e nyanja mamalo kaluwore gi structure mar ODM ma ODM okenge ma ODM oketo. Amorgo kabisa, oyiera gi youth leader ma en Shabarang, ochako oyiera gi chair lady ma en Nyangi. Amor sana gi structure mar ODM. Kendo aneno ka party wa mar ODM ochako yudowa piny e grassroots kae. Jo ODM okel mashinde mang'eny manyalo miyo ng'ato ka ng'ato yudo nyinge. Kenye naweza sema ni like the activity yenye imeconductiwa leo ilikuwa free and fair. E kar chung' od bura ma Westlands, jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna e kind jotelo mamoko manoluto ombulu Loresho osiro yore manyasani to kod kwe mag ODM. Shughuli ambayo imetuleta ni kuhakikisha kwamba tunakipa chama chetu nguvu. Watu wanajuana, wanajua watu wa ODM, wale watu wa kuyumbayumba mnawajua. Bod mar yiero mar ODM itayo kod Emilia Wita e korka kore to lero ni giseyudo ywak mag tulo kod lweny mane ochocho yiero kuonde mamoko kendo gikoni nonro dhi nyime mar kawo okang' mar chik ne jomoketho. In instances where violence was witnessed, we have launched investigations and action will be taken against the preparators, regardless perpetrators, regardless of their position in society. Gilero ni jok man kod ng'ur e wi yierono nyalo chwalo ng'ur margi kokalo e mbui kendo chulo siling 3,000. Wale ambao wana malalamiko yoyote wanaweza wakafanya akata rufaa kwa chama na watalipa shilingi 3,000. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi. Gi ripod no koro Ramogi makelo e giko mar weche manyien. Abiro ka kor gazet. Kik idhi mabor nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar Mokio Nyakach Sango. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial star 487 star 5 hash. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. Wan wan wan. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, dhow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers, and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from 875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lynn Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Kolo Call Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warom e chenro mar thum dag mor. Atieno, tanimaliza Atieno. Nyakoro mogi jwang' machiegni okinyi ma kawuono chenro mar gazet ma kawuono. Chakore ayanga adhi bedo kata ka nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango to ngeno mar nichiewe makare. Ayudo simbe moko kawuok Nyalenda pok amako gi nikech an ka akia ni pi omuomou kendo koso chal nade jogo mantie alwora mar aora ma Wigwa ka puothe gi nanga donga un e yo machal nade. Mano wantiere kodi kachiel kachiel an ka kod Boniface Otieno mondo mi watwagane kwarango chal mar piny Kenya e gazet okinyi ma kawuono. Boni oyawre kendo machiegni. Oyawre, Cleophas, agoni erokamano. Paro nyalo wacho ni nyaka Ramogi Ajwang' ni an tachiewo maber, ageno ni gibende kuonde ma gintie gichiewo maber okinyi machalo kamae. Kendo giseyudo gima gitimo. Awinjo ni koth mburore kabisa e gwenge mopogore kaluo kocha. En wach maber kendo wagono mana Nyasaye erokamano. Otherwise nyalo wacho ni amor gi gwel makende ma kawuono gokinyi. Ber ber nyaka Ramogi Jwang' mano kama wantiere kodi kar kae wacho ni chenro mathoth ahinya ma bende bedo kaka warango neno warang gazet ite mokwongo gazet mar Daily Nation sigana mantiere kae ite mokwongo ma bende wadhi yudo thuolo mar rango kar ka Daily Nation wacho ni Adani deal koro sani doho dwaro neno moromo ni deal ni nowito oko adier kaka jatend piny Kenya ne wacho kata Adani noba kata nomawo ragni omiye pek e ite ma iye ite no mar ang'wen. En adier, nyocha wang'eyo ni Adani liekore ni odonjo e winjruok gi sirikal mondo gitimnwa contract moko pacho kae. Ne gidwaro medo gero paw ndeke ma Jomo Kenyatta, ne gidwa losonwa transmission lines moko pacho kae. But koro nyocha wang'eyo ni during the State of the Nation address mar ker ma nyocha otimo chien kacha, nowacho ni wan kaka jo Kenya ama nong'isowa ni gie seche machalo kamagie deal no obedo cancelled. Adiera makende mar wachno pok ong'ere nikech samoro nyalo wacho awacha ni deal no obedo cancelled, but e paper e karatas mane gindikore ka nitie samoro adieri ama maling'ling' ne gindikore. Koro ok onyal wachonwa ni o cancel deals to maling'ling' samoro wacho ni ne gisendikore. Ok ang'eyo ni deal ni nosebedo signed. Jo Kenya mang'eny be ok ong'eyo ni deal ni nosebedo signed. Omiyo gima doho wacho en ni nyiswauru e andike ama miwauru evidence e andike nikech gik muwachonwa gi wan kaka doho ok wayiego. Kendo aparo ni doho wacho ni kes to biro dhi adhiya mbele kata kaluwore ni ker nosewacho chien kacha ni deal no obedo cancelled. Oripo wapenjre ni to ang'o momiyo doho okawo lain mokawo ni. Dibed ni doho for example ok oyie ni gi wach ma ker nowacho chien kacha ni ooyo pressure ng'eny kabisa ng'ani be mibadhi moko oseyudo US kocha emomiyo koro an to ago bada piny ni deal ni to koro adwaro ni obed cancelled. Aparo ni direction ma court okawo en direction maber nikech seche duto Kenya kae adier ma kende ama transparency ok osegabedo e weche mag projects mosetimo pacho kae. Omiyo aparo ni court is on the right track kendo gitemo mana nyiso sirikal ni kuwacho adier ni u cancel deals mag Adani gi to miwauru oboke manyiso ni en adier ni deal ni osebedo cancelled. Erokamano. Haya, nyakoro moja mano ka nitiere kar kanyo achiel kachiel wacho ni piny kar ka nitie sigana moro madani mondo mi wane ipenjo ka ni en chal mar wach mane mano mantiere kar ka ka wamedo mana luwe iwacho ni end of Azimio koso chal nade mano kama nitiere kar ka mano picha manogo chon ahinya kar ka to koro yangore ni ka Martha Karua koro wuok e Azimio kata kochako chenro mar wuok mano e coalition mane oting'e kanyo kodhi e yiero mar 2022 tiende nang'o mano e giko mar Azimio ko jok moko be osekawuok giling' aling'a. Anyalo wacho ni weche to osebetie mang'eny e party mar Azimio la Umoja One Kenya kendo anyalo wacho ni ng'ur osebetie. Gima nyaka wang'e ni jakom baba noyie ni koro aparo ni biro tiyo gi ker mantie pacho kae kendo aparo ni winjruok mare gi ker no osekelo weche mang'eny kabisa. Wang'eyo kama ni moluor na Kenya Party leader Martha Karua ne en deputy mar baba kane gidhi e yiero 2022. But osegabedo kowuok oko publicly kowacho ni chal ka gima baba nowegi e mudho seche ma baba koro ne dhi winjore ni odwa tiyo gi sirikal. Akia ni gikokore noparo ni for example gin kaka coalition partners gibed piny to mondo giyie ni gibiro tiyo gi sirikal karachiel, amo feel ni ka the opposition oyiene mondo oti kod sirikal to in a way jopiny biro bedo exposed nikech kata gi e seche machalo kamagi jopiny mang'eny penjore ni pacho kae gi e seche machalo kamagie be wantie gi opposition to ka waonge gi opposition ng'ano madwa tetea ni japiny ma samoro feel ni sirikal diye, ma samoro feel ni sirikal ok miye pi maler, ma samoro feel ni sirikal pok omiye ot malong'o moripo bed nodakie. Omiyo aneno ka Martha Karua to koro chal ka gima osego bade piny kendo dhi bedo gi National Delegates Council meeting kawuono maparo ni odhi lando ayanga ni en to tudruok mare mane en go gi Azimio la Umoja One Kenya cha to koro rumo. Kalonzo Musyoka be osebedo ka wacho madhoge chien kacha. Moluor Kalonzo Musyoka ma en Wiper Party leader osebedo ka ywak malich kabisa. Owacho ni baba chal ka ng'ama noweyo gi e taya. Ok adwa dok ni ng'ato, magi ne gin nyithind ng'ato achiel seche mane gidhi yiero 2022 ne gibet piny, ne gitimo coalition agreements, ging'eyo what it entails mondo mi ng'ato owuog e coalition gi seche machalo kamagie. En siasa, kila ng'ato nigi interest mare, Raila is pursuing interest mare gi seche machalo kamagie. Waneno kacha kamoluor Kalonzo Musyoka Wiper Party leader ochal ng'at ma koro oseriwre gi jogema kendo gichal jok madwa form another coalition. Nawacho ni chien kacha kana biro e studio kae ni riwruok mar baba gi number one bro kelo weche mang'eny kabisa, realignment wawacho kamano gi kizungu. Kendo gima nyaka wang'e ni as we go kwadhi e yiero mabiro ma 2027 gik mang'eny dhi timore politically kendo personally where I sit kaka jafwambo I'm not surprised. Gik mang'eny dhi timore mbele kae, realignments dhi biro kendo nyaka wang'e ni new formations ni winjo ka liekore chien kacha ni Okiya Mutata bende koro dwaro mondo ochung' yiero ma 2027 kaka president. Former minister ma interior Fred Matiang'i bende olape ndong' ni komno. Omiyo gik mang'eny dhi timore. Jokenya obed abeda patient, an anyalo mana advice gin ka wadhi e yiero 2027 useneno gik matimore pacho kae koro wati gi wiwa matin ka wadhi e yiero. Seche duto dongruok midwaro kata mar shinani go nyaka iyier mana gavana maber, weri gi party. Party kik chuni gi candidate mok idwa, make informed decision kaka jago kura. Kamano. Koro mano mantie ite mar 7, bathe kanyo nitie ite mar 6, mano ma bende Boni olieko kar kanyo warangene kama iwacho kar kanyo ni ero Akamba admitted into Gema. Wacho jatend piny to osebedo ka chung' kendo wacho ne oganda jo Kenya ni kik gibede opara manyime mar loso dho siasa, riwruoge mag siasa kod dhoudi. To aneno kar kae en gima Gachagua kaachiel koda ka Musyoka, Kalonzo, mago jotend piny, jolup jotend piny machon duto ma pacho ka. Koro gibiro kumoro achiel mar oketo kamba kata dhood Akamba e blok no mano mar Gema. Tiende nang'o ka wantiere kar ka korango chal mar siasa Boni? Anyalo wacho ni en adier ni number one temo kwedo wach mar formations mag political parties on tribal lines. But Kenya kae gima nyaka wang'e ni watemo ga reason kaka jo Kenya kendo seche machalo kamagi wan very sober. But kata jok modhi e school wigi weyo giga kwachope koro okang' mogik 2026 yiero maduong' mwabro bedo go pacho kae bro bedo 2027. Kendo kata jomolony, professors, daktari, professionals anyalo wacho kamano. Samoro kiwinjo kata kaka gi reason to ibedo surprised kabisa. En adier ni siasa mar dhoudi pacho kae to ok en gima ber nikech Kenya osegoyo hatua mabor kabisa. Kendo anyalo wacho ni the moment ma ubro form coalitions on tribal line, it means ni ukelo akwede nikech ok en gima ber, anyalo wacho kamano. But siasa ma pacho kae, mano te gima osebedo katimore kuom higni mang'eny kabisa. Ibro yudo ka for example jo Kikuyu bro ungana gi jo Gikuyu to giungana gi Wakamba. Nikech giseng'eyo population of voters for example, giseng'eyo ni jok machalo kamagie, numbers gichalo kamagie. Ok apar ni en the right direction to move. Wan kaka jo Kenya oripo bed ni wariwore karachiel, dhoute duto wan gi more than 42 tribes aparo pacho kae. Kendo anyalo wacho ni seche duto ma wariwore e paro ama ma wawinjore ni koro to chopo, aparo ni Kenya kae ochopo time ma koro to nyaka wawere kod siasa mar akwede, siasa migoyo on tribal lines, nikech magi gik mosebedo ka duokowa chien kabisa. Gima nyaka wang'e ni seche duto wan kaka jo Kenya mondo mi wago okang' moro amora e weche mag maendeleo, nyaka koro wa think kaka jo Kenya. Asewacho chien kacha ni sani amor kabisa, kendo election madhi biro 2027 dhi puonjowa so many things. Nyithindo matindo gi dhi go kura, kendo kura ma gidhi goyo ok en kura mar party lines. Nyithindo gi dhi rango candidates, to gidhi assess candidates mantie, to gidhi neno ni anto ng'anie kata okele gi party mar UDA ama okele gi ODM, aparo ni ok anyal gochone nikech ng'ani an kaka nene nyocha entie od bura kacha to gimotimo no ok aneno. Nyithindo gi dhi go kura, kendo gidhi go kura mariek kabisa, kendo gin ma gidhi determine ng'ama biro yombo election mabiro. Kamano. Nyakoro mo joma mago mantiere iye ka wayudo thuolo mano mar rango ite mar ariyo gin wechego mago mag debed ni en nonro mapod itimo mane kaunti ma Narok. Ang' isome kar kanyo wacho ni en lowo ma eka ne romo 4,702 mano mantiere kar kanyo ma koro sani kaunti koro dwaro title deed mare mano mantiere Masai Mara koro mogi jwang' mano koro gima nitie kar kanyo wacho ni owadgi gavana bende koro wacho ni en e wuon lowo ma kamano higa mar 1992. Mago weche mantiere kar kacha matimore e doho bende nitiere kar ka ite mar adek drug trafficker nyamo bedo ka keyo yedhe mag mero ji. Joyce Akinyi ne en gi jaode moro mane ja Nigeria iluonge ni Edu Chinedu, mano Anthony Chinedu, mano kama gintiere kar kae. Higni 4 osekadho ka nonro ni pod dhi nyime. Tinende iwinjo kanyo koseyude ni entie kod ketho kendo ng'eto mare ibiro gol tarik 10 dwe manyien mar 12 higa mar 2024. Iwacho ni en bura moseyware e doho. Kinde ka koro wach ni en gi gima nyaka oduoki, osemiye thuolo, sani koro doho ema dhi golo ng'eto mare ni to idhi kume e yo machal nade. En adier ni Joyce Akinyi osebedo gi ywaruok maduong' gi sirikal. Ka sirikal tude kod ketho mar keyo yedhe mamero matek kaka heroin, cocaine, gin yedhe ma chik wuon to wacho ni koyudi kikeyo pacho kae to the full force of the law biro kawo okang' mare. I mean, uchunguzi osetimre, aparo ni doho biro yudo kama kete kor wach ni nikech miyo ni osetud kod keyo yedhe mamero kuom muda malach kabisa. To dibed ni en adieri, anyalo wacho ni ka dibed ni en adieri to I mean, the full force of the law biro tiyo tije, but anyalo wacho ni en wach makwedo nikech yedhe machalo kamagi gimero nyithindwa matindo, kendo gimiyo gi gibedo ok gibed active. Ng'ama tin ja 25, ja 23 years, mano ng'at ma pod kizungu wacho ni onego obed productive, onego obed ng'at matiyo matek mondo oyud kaka okonyo uchumi marwa. To seche ma nyathi matin ma ja 20 years osechamo cocaine, to gima nyaka ing'e ni gima obiro timo en mana uhalifu. Obiro dhi turo duk ng'ato, obiro dhi bambo nyathi ng'ato moro matin, pache obiro bedo ng'atno ma pache ombachni. Ok obi bedo gi clear focus e ngima mare, onge gima long'o monyalo paro, kata ni oyaw kiosk mare moro mondo ous kata mana alot or something, oket kata dukane moro mondo oyud kaka okonyorego. Shida mar keyo yath mamero pacho kae osetud gi jok mopogore opogore, kata nitie jotelo moko kadwa luongo nying gi e yamo kae chien kacha aparo ni wang'eyo ma sirikal osetudo kod keyo yedhe mamero. En biashara, kendo en biashara maduong' kabisa pacho kae. Sirikal osetemo kedo kode. Wageno ni at the end of the day gibiro yudonwa solution mar problem machandowa ni. Yes. Kamano. Nyakoro ok adana wuog e ite ni mar adek kapok amiyo Boni thuolo mar mondo mi ochiwe puoch gi pak ne jatende. Ang' waridre mana piny kar ka. Mano ma bende ne achiel kuom jotelo mane wantiere godo e Ramogi TV ka kendo kambi marwa ka. Sani to koro entiere kodu Joe Ageyo ma bende koro oyudo thuolo mar bedo e board no mano mara World Editors Forum. Okete kacha kaka achiel kuom board members mantiere. Puoch gi pak. Iwacho ni gino mosebedo ka otimo e chenro duto bende mag tayo chenro mag fwambo kod keyo kendo tekogi e piny Kenya mangima kuom higni moloyo 20 oriwore kod mamoko bende mawuok e pinje mamoko mantiere kanyo mawuok e pinyno ma Ingereza kod mamoko bende ma otudore godo e chenro machalo kama. En puoch gi pak ni jatelo kendo anyalo wacho ni Joe en ng'atno matiyo matek kabisa kendo en ng'atno ma tije nenore. Oyiere as a board member e duol mwaluongo ni World Editors Forum. I mean, osebedo kotiyo matek more than 26 years, more than 20 years aparo in the media. Magi pioneers mag weche mag fwambo pacho kae kendo kiluongo wach fwambo pacho kae kok iluongo nying Joe Ageyo to ok apar ni ing'eyo gimiwacho. Wanyalo mana wacho ni Nyasaye biro telone, wageno ni Nyasaye biro telone e tich ma kendo yudo ni kendo wageno ni obiro dhi maber. Kamano. Otherwise, puoch gi pak ne Joe Ageyo. Puoch gi pak ne Joe Ageyo ka en e kinde gi nyakoro mogi jwang'e ni geno ni obiro medo chwalo chenro mopogore opogore mag bero lwasi mag jofwambo e piny mangima. Nyakoro mogi jwang'e dhi ne ite mar abich, ite mar abich gazet mar Daily Nation kae. Boni, isebedo kiluwo weche gi mag ohala kendo chenro mar sitima en gimoro matayo uchumi marwa ma pacho ka. Nonro ma itimo sani makoro ponono okelo e lela gimomiyo nengo sitima osebedo ka idho pacho ka. Sani ni koro nitie nonro ma itimo kendo tudo mana jogoro mongirore mopogore opogore ma koro nitiere kar ka ma bende osebedo ka tiyo are higa mar 2003 nyaka 2012 ma bende osebedo kata ka ema no approve gik mathoth ahinya miwacho ni chenro mane medo nengo mano mag sitima. Nyinge gi oket kaka achiel koda ka picha mano moting'o Mr. Patrick Nyoike, Mr. Joseph Njoroge kod Mr. Mugo Kabati kama gintiere kar ka. Iwacho ni sani koro komiti mar od bura dwaro EACC duol mochung' ne kedo kod mibadhi pacho kae mondo mi onon ji adek gi kendo chiw report e od bura kuom ndalo kata dweche 6 mano ka gisetieko kanyo mondo mi oket report no bende tim ma gidhi bedo kata ka girango. En nonro ma pod iwacho ni kochake en gimoro madhi kelo ler koso pod en achiel kuom nonro midhi tim tipando. En wach mapek kabisa nikech jotelo gitudo kod anyalo wacho ni mibadhi nikech ne gidonje contract gi Lake Turkana Wind Power Project mondo mi ginyiew Kenya Power onyiew ga sitima aparo kowuok kuomgi but ne nitie red flags mane nyiso ni deal machalo kamano ne dhi miyo jo Kenya lal maduong' nikech gima timore kae en ni for example kapok ne gidonje e andika machalo kamae gi Lake Turkana Wind Power Project noru bed ni gitimo gima kisungu luongo ni due diligence. Gitimo ane nonro makendgi mondo ging'e ni to deal mwadonje ni odhi miyowa benefit machalo nadi. Liekore kae ni jogi ne odhi botimo andike kod Lake Turkana Kenya Power nodhi botimo andike gi Lake Turkana Wind Power Project on power purchase mondo mi ginyiew sitima kowuok kuom Lake Turkana Wind Power. Despite kata ni Treasury ne dwaro ni otim nonro makende. Treasury ne wacho ni miwa thuolo matin mondo wane ane ni to orak mudwaro miyo jo Lake Turkana Wind Power mondo mi unyiew stima kowuok kuomgi ni be obiro miyowa value kwa invest kuomgi. Omiyo aneno ka jok mobedo indicted kae gin former Kenya Power MD Mr. Njoroge be notiyo kaka Kenya Power MD kendo chako tiyo kaka PS. Amugo Kibati mane tiyo Vision 2030 kendo sani aparo ni en e board chairman mar Lake Turkana Wind Power Project. Omiyo Parliament wacho ni gidwaro ni jogi obed probed mondo one ni to ne nitie ketho moro amora mane gitimo. Nyaka Ramogi Ajwang' gima nyaka ing'e ni ka jogi jo EACC onono boyudo ni nitie ketho moro amora mane gitimo ba report no obedo adopted gi National Assembly to magi jok ma inyalo kaw ni okang' ma ger kabisa. Anyalo wacho mana ni kendo abro mana tude kod gima asewacho chien kacha. Seche duto pacho kae jogo ma are responsible e weche mag contracts orak ma wamiyo kata mana foreign nationals mabiro pacho kae manyo tich. Gin ga orak mag pesa mang'eny kabisa. Omiyo sama pok i commit in kaka the procuring entity, in kaka permanent secretary, kapok imiyo ng'atno madwaro orak kuomi tich, seche duto penjri ane ni to tich madhi miyo ng'ani odhi konyowa ama wadhi yudo value for money ama dibede ni nitie mibadhi moko kapok wamiyo ng'ani tich. Nikech aseneno pacho kae contracts ma jo Kenya chiwo sana sana to foreign nationals ok abi wacho kaluor mibadhi nitie iye nikech ibro yudo ka public participation ok otim, the process oter ng'wech ng'wech, omiyo ja Kenya dong' ka penjore penjo mang'eny kabisa. En challenge maduong' kabisa ni jogo machiwo orak pacho kae ni contracts mopogore opogore, timuru gino ma kizungu luongo ni due diligence. Problem ma koro wan go ga dani seche machalo kamagie, ne bed ni wan jogo ma hore, ne wabed ni wan jogo ma timo due diligence mawachono. Dende akwa yie kata mana romo ga dani mondo mi wachak wacho weche ma koro nyocha timore. Omiyo en challenge maduong' kabisa. Ageno ni parliament biro tiyo, sorry, EACC biro tiyo tije mondo one ni to jogi nitie ketho moro amora ma gibedgo ama gionge go. Haya, koro mogo joma dhi ane ite machielo, ite mara 8, nawacho kanyo ni low turnout delays ma ODM grassroots election yiero chopo otime nyoro okon-gi ni ka in gi ng'ur moro amora to ichwal ne duol mochung' ne weche mag yiero ka ODM. Nitie counties moko mane yangore ni yiero kanotim, nitie moko mane chopo kacha kaluwore kod winjruok mano kama ne girango gi achiel kachiel. Mano jotelo ma bende ne loso odiochieng' manyoro, Boniface, kendo en gimoro mane gidwaro ng'eyo ni jopiny to nowuok oko e yo machal nade. En ng'ur moneno county ma Nairobi ka, Mathare nyaka tulo nowuok. Nitie jogo mane ohinyore manoter Orengo nyaka osiptal, mano kane gintiere e hospital ward mayudore Mathare. Seche ma ODM timo grassroots elections to waneno ka nitie gik moko machalo kaka low turnout. Mano nyisowa nang'o ka jopiny? Jopiny oseol gi party ama samoro nitie mana achiel ariyo ma japiny e timo. Ing'e ni dala kucha for example dhano ok mond gi e gik machalo kamagie. Samoro odhi e orak mare moro nyaka odhi ogo kura e grassroots elections. An anyalo mana kwayo hawi maber ni party mar ODM kendo anyalo mana nyiso jotendgi Gladys Wanga paro winja kama entie ni watimuru yiero, wang'is jowa mondo watimuru yiero e yo mokwe nikech mano is the only way mabro goyo go okang'. To yudhe be nyaka ung'e ni mae ok en opportunity mar dhi kata kawo beti to ng'ogo nyawadu ka nitie dispute moro ma untiere go. In a civilized nation gima nyaka wang'e ni ka wadwaro timo gimoro amora to nyaka wabed jogo ma sober. Vijande bedur jogo mariek, gonuru jogo kura muparo ni biro represent u maber. Ng'ato kik chuli pesa mondo mi ikigone mondo mi oyak igone kura nikech sama ochuli pesa mondo igone ng'ato kura to kisungu wacho ni ilalo conscious mari, ibiro bedo ng'ano ma confused ma ionge msimamo. Dhano maber en ng'atno man gi msimamo ma kinen ng'at monyiew sana sana gima chandowa pacho kae en kura mar anyiewe. Kura ma jasiasa biro pacho kucha gi milion kata 10 ama 20 odwa poge apoga to koro kata manifesto mare kia. Gik machalo kamago koro nyaka wawe. Akwayo ni ODM party hawi maber kendo ang'eno ni gibiro conduct kura e yo ma okwe. Erokamano. Kamano nyakora Muja, mano kama intiere kar kanyo ina mondo dhi e ite machielo kae kama wadhi yudo sigana ite mar 10. Wachako wadhi nyime kod ndalo 16 mag kedo ne ratiro mag wacho jogo makale midhiero mago mag lwenje mag kit chwech. Sigana mondiki kawuono e gazet ma Nation kae nitiere miyo moro ma hike ni malo alwora ma Kilifi. Wacho ni Kilifi granny rebuilds life after sexual assault 1 year ago. Mano mantiere kar kanyo nobambe ka owuok e duka mare nouso mana e geng apaya. Wuok e geng apaya nyaka dalane dakika 15 kendo mano kama sigana no nitiere. Iwinjo kanyo dakika 15 no kane osechako wuotho mana dakika 5 kende, jal moro nowuok toke. Omake gi ng'ute to ywaye mana e bungu mantie kanyo to timone timno ma ok ni kare. Noseloso omenda mare odiochieng'no maromo siling 1330 mane nie bagne. Bagne no bende noywaye go mosoye go kar kacha. Higa achiel bang'e, jolony e weche mag hocho kata johocho yango ni kata bed ni itimo ni counseling kata ng'ato biro biro mondo mi ohoyi ka ikale midhiero machalo kama, oyudo matek mondo jok moko ochang mapiyo kata e paro kende kama gigo duto kadhe. Oganda ikwayo mondo mi obed kod luor kod hera e kindegi modak kaka oganda mana achiel kachiel kama nitiere kar kanyo. Nowacho ni koro sani entiere gi kwe nimar duka mineno ma en go kanyo no, duka no koro nitiere dalane. Ok chune mondo odhi mabor ahinya. Bende ok onyal kata dok kama ne masira ma kamano otimore higa achiel bang'e. En ni hawi marach ni pod wawacho weche machalo kaka mag bembo ne joma mine kod mahundu mopogore opogore ma joma chuo timo ne joma mine. Anyalo wacho ni an gi kokora mago gik madagi. Wan kaka joma chuo nyaka wadag kod joma miyo maber. Joma miyo gi gin megewa, joma miyo gi gin nyiminewa, gin nyithindwa, gin cousins wa. Omiyo nyaka warang kaka wadwa dak kodgi. Aparo ni cases mosebedo go pacho kae mag gender based violence sana sana ni joma miyo. Omiyo ng'ama miyo sani en ng'at moluor kabisa. Kata interactions margi kod joma chuo gin jogo moluor kabisa nikech aparo ni higa ni ema wanene mahundu mang'eny motimore kabisa ni jogo mamiyo. Anyalo wacho ni the male society ni nyaka ung'e ni magi jok manowuok e ng'et maru kendo un gi responsibility mar ritogi. Joma chuo moko Cleophas ma wan go gin jogo ma anyalo wacho ni chunygi rateng' kabisa kendo gik ma gitimo ne joma miyo en gik ma anyalo wacho ni ok awinjo ka ok mora kabisa. Seche duto ka wadak gi joma miyo maber, kaka bende wabedo gi mor e gigo duto mwatimo. Omiyo wawe kuru timo mahundu ni jogo mamiyo, warit gi uru maber kendo aparo ni mano is the only way ma wanyalo bedo kwadak go maber kaka oganda. Gender based violence cases osebedo mang'eny kabisa pacho kae higani. Kendo en gigo maricho kabisa. Cases ng'ato ng'ado lwet jaode, ng'ato akia otimo ang'o. Aparo ni ochopo kama koro wan kaka joma chuo oripo wapenjre ni to wadwa dak gi joma miyo e yo machalo nade. Aya, nyakoro jong'ono mantie kanyo ite no ma iye. Ite mar 14 kanise koro wuok oko bende mar medo kwedo sirkal kata piny owacho kuom rem chopo singo e yo makare, gope kod gik mamoko. Gichiwo paro e ite ma iye kanyo, ite mar 14. Aneno arang ite mogik kapok arango machinglo kae katieko mar mondo mi ang' warang kamachielo madhi bedo kaka warango. Nitiere riwruok moro ma koro nenore kar ka, jood bura oriwore e kwedo paro mar mondo mi ochung wechegi mag Harambee. Iwacho ni ero kama gintiere ka, Senators unite to reject bill seeking to buy MPs from Harambees. Harambee ni gimoro machiegni kodgi, gitiyo ga kodgi e yo machal nade. Ma nyaka sani nyakoro Moge Jwang' bill mano chwal e od bura, mano kaluwore kod ng'anyo mano mag jomatindo mag Gen Z dwe mar 6 kod dwe mar 7. Owacho nobody is stopping fundraisers, they will be allowed. Mano Cheruiyot kane loso. Wacho ni ng'ama chungo wechegi mag Harambee, Harambee gibiro yienegi kendo ka gibiro dhiye. Gima gipenjo en mana kaka itimogi. Wacho ni how they are conducted is the question at hand. Mano mantiere kar kanyo. En wach matek kabisa nikech gima nyaka wang'e en ni jabura ok nyal yie ni fundraising obed stopped. Ok ginyal yie ni ochungi wach Harambee nikech seche duto mae is the only way ma gifeel ga ni ging'iso jopiny ni gitiyo. Seche moluonge for example e Harambee dala kucha mondo bi okony e wach gedo mar kanisa to obiro kaka chief guest to golo kata mana 200,000 moro. Ofeel ni in a way osway the voters kendo paro ni mano miye mijing'o maduong' kabisa mondo mi onenre ng'atno matiyo. Omiyo sirikal biro bedo gi tich matek kabisa e wach mar chungo arambe. Mae bill maonge kama dhi, anyalo wacho ni kamano. Gibende nyaka koro an to giriwre ariwa mondo gine ni to ginyalo dhiro executive to the wall to what extent. Gima ang'eyo ni ok ginyal yie pitisha bill machalo kamanie. Kamano. Yeah. Boni, nikech wach mantiere machiegni locha en mano waselosi, mano mar Gema gi jo Akamba, kama Akamba koro riwre gi jo Gema. Miya wach mari mogik ka watieko kar kae. To ang'e ni nitie weche mag tuke bende mantiere kanyo monego bed ni irango. Gazet mar The Standard ite mambele kanyo wach ni en fresh split its review of varsity funding model. Mano mantiere kar kanyo mimiyo pek wechego mag somo. Kamachielo en medics call work boycott after intern doctor's death. Mano mantiere kar kanyo mabende nigi lose. Mae twak mabiro godo ka kod jalup jagoro maduong' mar KMPDU, Dr. Dennis Miskela mosedonjo e studio. Kata ka ok idhi thuolo mar wuoyo kode ka wantiere chenro kar ka, wach mari mogik kata gimoro madiher mar mondo mi KMPDU okonwa ni gin to dakteche gidwaro ang'o ka watieko. Anyalo wacho ni duol mar KMPDU osebedo ka kedo ni ratiro mar daktache pacho kae. Concerns margi are very genuine nikech onge kaka for example inyalo keto daktari ama intern doctor mondo otini for dweche auchiel ama dweche 10 pok ichule. Ng'ano biro bedo mentally disturbed. Ng'ano biro kawo ngimane. Seche mokawo ngimane, min ode, nyithinde, jok manyocha depend kuome biro suffer. Omiyo anyalo kongi mana ni gimed kedo ni ratiro mar daktache magitelo nigi pacho kae. Ok oyot nikech debed ni gionge gap ma gintie no. Duonyo daktache winjo matek pacho kae. Gise negotiate CBS mopogore opogore kendo nakwayo gi mana hawi maber. Sirikal mantie sani tich tek kabisa kendo gidak mana ni gionge pesa. Gidak ni gionge pesa to gifuyo gi private jets left, right and center. Aparo ni seche moko miyo priority payment mar doctors for example pacho kae. Gima nyaka ung'e ni ubiro bedo gi a sick nation. Jok matuo kaka ka in gi a sick nation, ka population mari joma nitie mang'eny gin jogo matuo. Gima nyaka ing'e ni ok ubi bedo productive. Omiyo an mana jiwo gin kik gilegeza kamba kamoro amora, gi fight kabisa mondo giyud ni dakteche ma pacho kae yudo kaka dak maber kendo chulgi maber. Otherwise wachna mogik adwa mana medo nuoyo ODM party wageno ni uwip jogu maber, leaders magu mantie mashinani kucha wan wadwaro mana neno a peaceful grassroots election. Ka un gi a peaceful grassroots election nyaka wabedo kod yie maru. Aparo ni gone are the days ma sama watimo grassroots elections mag parties pacho kae, ok mana kata ODM kende. Nyaka wane ni to wadwa conduct gi e yo machalo ka nade. Party officials mag jo ODM aparo ni uwinja kuma untie, awacho ni un fight uru matek kabisa mondo unen utimo yiero mantie gi kwe, mondo u restore confidence. Party mar ODM ok adwa noneno kama en mana party mar hooligans. Osegabedo associated kod hooliganism mahundu kwa muda mang'eny kabisa. To kutimo peaceful elections, to nitie kata voters manyocha gin jo ODM ma koro ubiro woo mondo bi odonje party. Otherwise agoni erokamano, Nyasaye ogwedhi kuom gwel makende, ibed gi odiochieng' maber. Erokamano in bende odiochieng' maber ka imedo luwo weche mopogore opogore kuonde mopogore nyakoro mondo ijwang' yud thuolo mar somo gazet mar Daily Nation kod mar The Standard. Laktar mapuonjre mane nitie kaka wacho ni Dr. Intern mantiere jahigni 29 nowito ngimane chieng' wuok tich. Mano kano okawo ngimane en owuon. Mano yor deruok nyakoro mondo ijwang' Francis Njuki Gashimo mane nitie kacha Thika Level 5 Hospital Sigande ondik kanyo kaachiel koda gino ma lakteche nowacho. Aduogo kod daktari Dennis Miskela kik idhi mabor to ka iyawo gazet ite mogik mar The Standard idhi bedo gi mor ka ija Man U kata ka ija Arsenal. Ondik kanyo ni Man City are fragile, frail and weak. Mano romo nyakwar Ramogi Jwang'. Anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Chango ma jahera mar Manchester United oriti masani. Sasa juu kuna goodie bag, Acha tukupee check. Unaona ni shilingi ngapi ziko hapo Christopher? 1,000,000. 1,000,000. Ongelesha watu wa nyumbani, waambie vile wao pia wanaweza cheza wajipate. Nawaambia kuna Mungu juu mbinguni, wakiwa na tumaini, wakicheza wakiwa na tumaini watashinda. Chak wuoth materi kama ber lilo ema nitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kit wi tado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 07 08 357 281. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa Wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash, chagua Quickmart, then chagua Okoa Wiki, lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Malaysia Truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from 1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Anyiso laktar mondo otimnu normal check up to ma gik mutimo ka an akia. To koro un, en ang'o muchano timo? Let's open big doors that harbor progress in all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarkokitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili Kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakora mogi jwang' machiegni kendo wantiere kar ka chenro mar piny dhi nyime ka warango chal mar piny Kenya to ahinya korka laktache. Lakteche dwaro ang'o? Nyakora mogi jwang' nyaka sani nitiere ng'ur mopogore opogore mosebed kaka ichwalo kod riwruogno mochung' ne laktache ma pacho kae KMPDU ma bende oloso odiochieng'no manyoro kendo twak margi makende kod ute fwambo ma pacho kae ne ginyiso lakteche ma jopuonjre kata doctor interns mondo mi owuog oko mar ofis kuondegi mag tich kendo kik gidonj e tich are nyoro. Ng'anyo ma kama tiende nang'o? Gidwaro ang'o gi sirkal kata e kinde ma wantiere sani? Achiel kachiel mar mondo mi ang' wang'e ni piny Kenya bedo kadhi kama chal nade. Antiere kae kod wendo ma gin ang' ami thuolo mar mondo mi ang' omoswa to motelo ne mano wadwa ni wawinj ane kaka ne giloso odiochieng' manyoro mano kane gintiere ka kaunti ma Nairobi kane gichiwo twak margi achiel kachiel kotel kanyo kod jagoro maduong' Dr. Davji Atela odiochieng'no manyoro. Wawinje kaeto bang'e ang' ami wendo thuolo mar mondo mi watwag godo achiel kachiel. Wan kaka dakteche wan gi lit mang'eny nimar nyoro nolalo daktari mar intern mosetiyo kuom dweche 4 e osiptal mar Thika level 5 mapok ochul kata mshahara. To ma biro bang' dwe achiel dweche 2 kane walalo daktari Desire be Kiambu County embe kane odere. Koro sani wan gi dakteche 2 mag interns mosedere dweche 4 gi e wach mar chudo. To iye kanyo be dakteche moko 5 mag interns notemo nokawo ngimagi ni ka interns gi omedo dhi e tich ka gionge pesa moro amora michulogi to wadhi bedo gi midhiero mang'eny nikech thothgi wanyalo bedo ka ji mang'eny lalo ngimagi. Koro kawuono wawacho ni jopuonjre jo interns te e Kenya mangima osiptende te odhi ot. Pesa mane wa-agree ni mondo gichul mar higni 7 gowi mane gin go pok gichulo. Pesa mane giketo e msach dakteche pok giketo. Wach mar thieth pok ging'iyo. Wach mar interns pok ging'iyo kaka nowinjore. Koro wawacho ni ok wanyal medo rito ka ji medo lose ngimagi to sirikal oketo miriambo mbele. Nakura mungi jwang' kanyo kama wadachake twak achiel kachiel antiere ka kod jalup Davji ka jalup jagoro maduong' mano mar KMPDU an kod Dr. Dennis Miskela oyawore daktari kendo machiegni Ramogi TV. Mano e chal mar wach kama untiere. En ang'o ma lakteche dwaro machiegni? Erokamano Cleophas. Koro kaluwore gi kaka ne watwak gi jofwamb weche nyoro e ofiswa, ne en wach mane litwa ka ne wachiewo chieng' wuok tich to wayudo ripot ni nitiere achiel kuomwa kata achiel kuom dakteche magwa mag chama mane mito kawo ngimagi kaluwore gi achiedh nade gi midekre ma gisebedogo e kar tich. To ma luwore gi ka jopiny nyalo paro ni kane wachako higa dwe mar 3 ne wachako ng'anyo kaka dakteche. Ng'anyo manobet ndalo 56. Kane en achiel kuom gik mane okelo ywak kata ng'ur ne en ni dakteche ma nose graduate ma koro neno ni dhi e osiptende mondo ochak timo internship ne pok ochako tich. Ne gilewo chako internship. To interns gi kane wadhi mondo wasud sirikal mondo oorgi kuonde mag tich, ne sirikal otemo tamre kane ochako. To bang'e sirikal obukre abuka to ong'ado msachgi. E winjruok mane wasewinjore gi sirikal higni 7 mosekadho, Kendo gisebedo ka gichulo interns gi pesa osachgi makare mane en siling 200,000. Koro kane sirikal obukre chak higani to owacho ni ging'ado pesano nyaka siling 70,000. That means ong'ado salary more than half. To penjo gi to ng'ado pes jogi nang'o? Pesa mosechul for the last 6 years gi sirikende mokadho gi. Un ema udwa chako ng'ado pesa ni. To nitie winjruok kata gi contract mane wasign kodu. Mano miyo strike nodhi otimre gi weche moko kaka ne nitiere promotions ne onge, medical cover bende kata okumba mag thieth bende waonge godo and all that. Yeah. Koro kane oromo gi sirikal ne ginyisowa ni giwinjo ywakwa kendo ne giyie ni gibo timo gigo te. Mano dong' mana ni ne giwacho ni wach interns gi to wamigi ndalo 60 mondo gilose ka gichak chulo gi pesa gi. Lakini ka ginyalo yie to gidhi gichak chako tich e osiptende gi jok piny ne thagre. Koro e kaka nwawuok e ng'anyo mwadok e tich ma be wadhi waromo nyaka gi ker mar piny ka wadhi State House mo omiyowa assurance kendo nyisowa ni wach mar interns ne wadhi loso ndalo 60. Yeah? Nikech no, kane pod wan e strike to nyisowa pile pile ni chikuru strike mondo ubi wago mbaka kaka wanyalo loso gini long term. Koro wan nwang'eyo ni koro wach ni kwaseromo gi ker to dong' weche dhi dhi maber ma interns dwe mar 8 nochako internship. To nyithindo gi kosetiyo dwe mar 8, dwe mar 9, dwe mar 10, dwe mar 11 koro rumo dweche 4. Kaka mana siling 1 pok gineno pesa gi be pok ochulgi. To sirikal kwa dhi waromo go to ok en romo mochomo yo kata waziri ok bi. Iketo mana ofise moko jo afisa moko matindo tindo e migawo. Ng'eni ikelo to keto kata gi story gi chai to onge. To daktari, ka idhi nyime kod lero chenro gima okwako midhiero gi, uduto kendo nwakava ka achiel kachiel e Ramogi TV, e sirkal mosebed ka iseyo ni kata singo ma gichiwo ok gichop kare, sirkal mantiere kod miriambo, nuyie nade mondo mi uchop e winjruok ka gigi pok oket kare? Imiyo un dweche 6 mondo mi doctors interns kata jopuonjre ma lakteche gi mondo mi ratiro magi ochop kare, nikech osara kama duong' kar osara mar interns ema nodong' oko. Kendo kindego niseyou kaka telo mar KMPDU kuom rem mar chopo kare kata kedo ne ratiro mag interns mondo mi omenda gi at least omedgi kama gintiere. Uwuo ni midhiero ma gikale sani ok duog iru kaka jotelo kuom rem keto sirkal tesre e weche mag chulo jotich gi e weche mag thieth. Ing'e ni sa asaya ma daktari dhi e strike, ok wadhi e ng'anyo ni wamor. Ng'e ni japuonj kodhi e strike kata lecturer odhi e strike, ineno ka gitieko strike to ja osiepna ma wasongo wacho ni gidhi wuoyo gi lecturers go mondo opuonj nyaka extra time mondo gi cover kama ne syllabus kama ne dhi rem ka nyithindo pok otieko. Sasa mineno kata ka jok matiyo kata mana e barabara kata jok matiyo e hotel kata jok matiyo e airport kogomo. Nitie measures minyalo tim mondo gi cover lal mosebedo. To gin daktari ng'ama kodhi e gomo ma ng'ato otho, bang' gomo korumo ok diwach niya ni koro wadhi wamany joma notho mondo wachier. Momiyo wan gomo ok wadhi e gomo mar aoyaye, ok wamor amora gi wach gomo. Omiyo kane wadhi e gomo mwa romo gi sirikal, ma iromo nyaka gi ker momiyi assurance niya ni wachni wadhi loso. To wan ok wan josiasa, to wan joma ong'iyo gi joma rotero. Ng'e ni daktari e kitwa gi sombwa en wach mar honesty gi trust. In kidhi e osiptal kiromo gi daktari konyisi ni in gi malaria to in gi yie ni malaria mowacho ni yath mondikona ni dhi thiedha. Kidhi e osiptal daktari onyisi ni in mamani nyaka dhi mondo odhi otimne yeng'o. Ibed gi adier ni daktari onyisa ni idhi timna yeng'o mondo akonyra. Emomiyo kane waromo gi sirikal ginyisowa ni wachni wadhi loso. Trust mane mwang'eyo mwa pile pile training wa ema ne wamiyo ng'ani. Kare ne wakia niya, kare wadili gi sirikal mar miriambo mane bishops mag jokopere wacho ni culture of lies. Kata mar Rigathi bende nobedo mana promised to nowuonde. Koro wan wakia ni kare jogi ne wuondo awuonda. Emomiyo kane koro Desire daktari mora mane okwongo otho Kisii moiki kapok noneno msache notimre. Nochako nyisogi ni a wachni koro nyaka losi. Mochako go mbaka kendo ni dhi los wachni. To no lit no kane koro waneno ka daktari Francis Njuki bende odhi okawo ngimane. Koro wacho ni a yes seche ma jo Kenya hinyre ka wadhi e strike lit no kabisa. Lakini wabende wan jo Kenya seche ma nyithindwa gi seche ma dakteche gi be hinyre ka seche ma sirikal ok oritogi bende ok wanyal ling' aling'a. Omiyo ochuno ni koro nyaka watim strike. In fact for the first time e piny kae wadhi bedo gi strike mar dakteche mar national for the first time twice in a year. Ma sirikand Ruto Koro nyaka ng'e niya ni ofail kendo en sirikal ma nyaka jopiny siem wang' kabisa ni in e sirikal mokwongo chakre ne yud independence mobedo gi dhi bedo gi strikes ariyo mag jothieth mag thieth Kenya kae. To bende gima strike ni timre ka wacho ka ka pile pile ka ka ja, jo, jo sirikal kata ker omako microphone ting'ise ni oh, UHC UHC ing'ise ni wach SHA ni wadwa miyo jo Kenya thieth manono. Thieth ok nyal bedo e osiptendewa. Ok nyal wuondo jo Kenya mondo ochul SHA. To pile pile jogo madwa thiedho jok matuo gi ok irito. Ichalo ng'at ma odhi okawo ndege to ng'isi ni ndege ni aseketo mafuta e iye en gi tiende en ndege maringo maber. To ok onyisi ni pilot ma en daktari madwa riembo ndege ni ng'ani tuo ng'ani nigi dwa dere kata gi tuo mar pache gi midekre nitiere to ng'ani ok onyisi ni ng'ani nyalo kata go ndege ni piny. Koro in ndege miluongo ni UHC airline ni idhi donjo adonja donjo adonja en to be ok oidhe. Mano e gima inyiso jo Kenya ni wawuoth uru e ndege ni to ng'ama dhi riembo ndege ni to nyisi ni anto pok ochula ni pok achiemo bende ok anindo winjo an ada, ada kawo ngimana. Koro jo Kenya nyaka tamre kendo nyaka wasiem matek wenge sirikal national government to jo county bende a blame governors bo blame nikech doctors gi intern doctors gi tiyo e osiptende mag counties. Kidhi Njuki ne tiyo Thika level 5 mano nitiere under Kiambu county. France Desire Mora mano bende nokawo ngimane ne tiyo Gatundu. To osiptende gi gin osiptende mag governors ema run. An onge chieng' mane asechopo kaka governors oluongowa e meeting niya ni to interns ugi dwa gikonyowa kendo githiedhonwa jotuowa ma e county wa. Dwa tim ang'o mar konyogi? Wamigi ute mag ok gichul rent koso wamigi chiemo kata waternegi e osiptal gichiem seche ma pod waloso wach osach gi. They have not cared. Gin ging'eyo ni oh magi mag mano weche mag migawo mar thieth mamalo. Ko governors be nyaka wa blame ni un dak ung'iye hali mar joma rito jothuru. To migawo mar thieth be nyaka wa blame ministry mar health. Nikech kane ndalo mane watimo strike mokwongo cha ne wa blame moluor Susan Nakhumicha. Ma be noriembe e tich ne wachni. Omiwa jatend migawo manyien miluongo ni Deborah Baraza. Na ng'atu ma daktari. Ma daktari. Kara nwakia ni kara nitiere level moro miluongo ni incompetence, ng'ama kia tich. Chakre ne ne yier yiere nyaka kawuono pok waromo. Kata meetings mane owachi mondo warom walos wach pesa ni pok onyono. Kata kaka weche gi kama osechope pok pok ong'eyo. Koro ni kara mana incompetence ema nomiwa. Ma be in fact kaka daktari wacho ni ok odware koro. Afadhali odwok kata Nakhumicha, nikech Nakhumicha ne biro kata e meetings, nyalo nyalo kata ibet kata meeting go debate. To kata meeting ok onyal kata bet e meeting. Iwinjo? Mano ema osekelo thagruok kendo jo Kenya sani nyaka ng'e ni tho mar dakika ariyogi waketo e wi sirikal. To kendo kata tho mar jo Kenya mabotimre ka wadok e ng'anyo ka sirikal ok oloso wachni kapok ochopo ngeso, mano bende wadhi blame sirikal squarely for all those things where they don't care. Daktari, sirkal yudo seyo maduong' ahinya mantiere iye ka. Kaka union mano mar KMPDU, utimo ang'o mondo mi urange ni lakteche mapuonjore, lakteche mosendiki, giduto nikech kata mosendiki bende pod kara chiedh nade ma ka gi ka. Kama gintiere mondo mi gibed kod paro moro makare kata dangni mag paro kik makgi. Support machal nade ma uchano ponono kokalo e apiseu mopogore opogore mutiyogo kaka union? Ya, ing'e ni Clovers, dhano ka dhano nitiere gi dangni mag paro, mago apaka mag piny kata apaka mag dak ngima nitiere piny kate. Kendo nyaka wamed nyiso ji kendo wamed jiwo ji ni sana sama iwinjo ka ibet gi depression kata ka pachi bet tuo mar paro kata midekre in go nyaka imany thieth. To ng'e ni weche kaka jothieth wan paro ni bet mang'eny zaidi nikech ing'e ni seche midhi e osiptal chakre idonjo e osiptal gokinyi nyaka iwuog godhiambo en lit ema ineno onge mor nikech jotuo te biro ka ywak gibiro gi rem mochango chango kochango to pod oywago bill to motho be otho jopiny ywak wede ywak osiepe ywak koro in sate sate pile pile kidhi tidhi e weche mag lit to itiyo sache sirkande mag counties bende pok ondiko jothieth moromo koro itiyo kata leave ok idhi itiyo odiochieng' gotieno itiyo weekends gi holidays ineno koro that work life balance onge emomiyo kaka chama mag dakteche wacho ni the first motivation minyalo timo ne jatich mar thieth mokwongo en ni nyaka ichule msache makare e sa mowinjore. To king'iyo kata kaka wasebedo kwathagre ni counties ok chul ji mshahara e sa moromo. Counties ok chul ji mshahara makare. Koro that's the first thing mane waketo e CBA, iluongo ni collective bargaining agreement. Nwatimo singo gi sirikal mamalo gi sirikal mag gwenge counties. Mwawacho ni e wach mag pesa mshahara maboka chulo ji bang' tarik 5 koromo ni e ok kal mapok ochuli. To pesa mane idhi chul ji bende wawinjre godo. Ema aneno ka koro no, ne, ne sirikal ok otimo kamano mokelo strike, mokelo wach strike. Mar ariyo nowacho ni ng'ani ka tiyo kama nitiere tuoche, nitiere infections, onyalo kata chuore gi sindan kata moyudo infection mag kute mopogre opogre. Wacho ni jogi nyaka mi medical cover gi risk allowance. Koro ichuli risk allowance to imiyi medical cover ni kituo kiyudo tuo idhi thiedho ng'ama nigi tuo mar TB miyudo TB tidhi e osiptal bende iyudo thieth. To sirikal pok omiyo ji both county gi national pok omiyo doctors gi medical cover. In fact interns miwinjo ni interns gi gin risk allowance ok chulgi to gin bende medical cover gionge godo. To sasa midhi e osiptal mar level 4, level 5, level 6 ng'ama ibo neno mibo kuongo neno most likely en intern. Gin e joma ikuongo romo go kata kapok ong'e ni tuo mane mathagi. Emomiyo nyaka wamigi that medical cover. Mar adek ne en ni seche ma sirikal okawo dakteche oduoko e skul mondo tiegre kata mar masters. Nonyiso ni kigolo ng'ato igolo ng'ato Migori ikele University of Nairobi mondo otim masters mondo ong'e kata thiedho kansa, ong'e kata thiedho ong'e kata timo surgery. Nyaka ichule msache to ichule school fees. To sirikal dhi to kawo jogi gisi ni o sponsor ni bisom to msara mane gichiki ni ok gichuli to school fees bende ok chuli ok chulni ka ka isomo gidhi timo penj tiloro ni dhoot ok nyal timo penj. Mago e achiel kuom gik mane wakelo chandruok gi. To union wa waketo support kendo wan gi program mwaluongo ni caring for the carer. Ni ng'ama ng'iyo maslahi mar ng'at ma ng'iyo. Ichalo kaka ka in gi boss sa iwuok idhi tich kawuono tiwe maybe iweyo jatich e ot japidi e odi. Imiyo ni japidi ni obed en comfortable. Ok onyisi ni chak mimiyo nyathino orumo onyisi. Onyisi ni ah ni nodwaro mondo inyiewne kata mana t-shirt mane en go cha oyiech to inyiewne. To ok diwuog niwe nyathini migeno ne jatich modenyo mi kata gima odhi chamo lunch onge. Ni ni nyathina ni pod dhoth chak emiweyo lunch to ok iwe ne japidi. Sirikal ok nyal ketowa ni wan jopidi wapiro jopiny to wan to onge ng'ama ng'iyo ni wadhi chamo ang'o lunch time. Mano is the biggest problem. Daktari, mano winjore kendo ni kare. Ang'e ni jopiny oro ote magi kaachiel koda ka penjo ma gintiere godo, ioro gi SMS line oyaw en 2 3 6 0 0 ka Facebook wantiere live Ramogi TV yudwa kacha achiel kachiel kaeto bang'e warangane kaka oganda biro kendo kaka watwak kodu achiel kachiel kama wantiere kar kae. Sirkal osebedo ka rem chopo gigi e yo makare kendo ka wadwa warangane ting' ma sirkal osebedo godo. Singo ma sirkal chiwo ok kata ni dakteche kende, wano kata jopuonj mbalariany gi jopuonj mamoko. Singo ma sirkal chiwo ok chop kare. Iwuon ang'o miyo sirkal osebedo ka nigi rem abila ni? To ere kaka unyalo donjo iye ka mondo mi ubuge? En rem mar telo makare koso rem winjruok mano kodok korka kinde ma iketo agreements ma kamagi nikech macha kane uchopo e winjruok ni undi kacha kod Susan Akumicha telo manyien obiro oloke sani chak nitiere tungni. Cleophas, gima kelo problem e sirkal mar Kenya Kwanza ni ok kata mana weche mag thieth kende, en e weche mag kata mana weche mag somo, en ni wan gi sirkal mopong' gi mikoche gi jomiriambo. En sirkal ma from day one nobedo founded on lies. Iwinjo? Emomiyo sa asaya ma udhi turomo gi ng'ato to uwinjoru. Ichalo ng'at ma iromo gi nyar ng'ato to inyise ni anto abiro kendi kendo wabo dak maber. Kendo an kata nyathi aonge go oko kacha be kata kong'o ok amadhi. Ma nyar ng'ato odhi moyie mobiro mowe mama gi baba gi mobiro dak kodi. To kochopo ni i to owacho ni kata ng'ani first iketo in gi dhako moro gi nyithindo, kong'o be imadho, angum be igoye. Kong'e ni ok inyal chako blame miyo ni kuom believe ng'at mane kaka ng'ano no promise. Sirkal ni kok okawo hatua mar chung' e adiera. Jo Kenya gin joma beyo kendo jo Kenya have been very patient. Kendo kata workers mag Kenya sani, kane sirkal ochako ng'ado pesa mar housing levy, Ji noling' aling'a. SHA ka ning'ado, ji noling' aling'a. Onge workers kata jomoro amora piny ka jotich Kenya ka mosekwayo kata mondo omedgi omenda. Nobody osekwayo pay rise. Nikech wang'eyo kaka ne sirikal ni noyudo economy mar Kenya ka. Nong'eyo ni the other sirikal mokadho cha nokawo loans mang'eny manoketho the economy. That's why pok wakwayo kata any increase. But wanyiso gi niya, ni kata kok imedowa msara, lakini we wawe kaka niyudowa, we ketho manitiere. Wach SHA ma koro kelo koko ni nyiso niya, NHIF ok lazima mondo ilosnwa NHIF, we had no problem with it. We tungowa. Onge ng'ama osewacho ni wadwaro mondo gernwa ot. Onge ng'ama osechandogi. Wach interns gi, onge ng'ama owacho ni mondo omed interns pesa moro amora. Gin mana gidhi giduoko pes interns piny. Koro gin ma gikwinyo jo Kenya, gin ma gikwinyo jotich mag Kenya. To ka ok ginyal rito singo ma ji obet piny, kata ka nineno lecturers jo mbalariany ka, gima ne kelo problem mogik e mbalariany ne en ni winjruok mane gitimo gi sirikal, sirikal ne ok ochopo. Mar ariyo ni bang' kane gisedhi e strike motimo return to work formula, chieng' ma gi call off strike ni chieng' ma ichulo gi pesa no, sirikal ok ochopo singo no. Koro sa asaya ma sirikal bedo ni en sirikal ma jamiriambo, sirikal ma ok nyal chopo singo. Ok en ma sirikal kende, e piny kaka in dhano ma ok nyal chopo singo, iluongi ni okora, iluongi ni conman. To kisebedo conman to ji ok nyal believe kuomi. Ka in gi gopa, ting'isa ni abo miyi go, abo chuli Monday. To Monday kochopo ing'isa ni adhi chuli Friday. Koro kadhi akawo ni atua Friday kok ichula kendo, ok inyal blame ato in jagopa. Koro wan miriambo to emotamo wang'wa. Ma keto jo Kenya kama jo Kenya ni kadhi mbele moving forward, nyaka wadil gi sirikal mar Kenya Kwanza ni. Kwang'e ni wadil gi jogo ma jomiriambo. To mano be miriambo mane oolo bishops mag jokopere, nikech jokopere ka bende nitiere pesa mag ma NHIF mane nitiere Mission Hospital mane gidhi mong'isgi ni dhi chulgi pesa gi. Kochopo chieng' michulo to ok ochulgi, ochako migi date manyien, ochako ochulgi kendo. Ema nowang'o i jokopere mowacho ni ah, stop this culture of lies. Miriambo no boketho sirikandni. King'iyo kata ni WHO kata gi International Labour Organization wacho ni jogo ma iluongo ni essential workers, jogo matiyo e migepe ma very manyalo kelo lal maduong' ka jothieth mag health, jogo matiyo kata e paw ndege, jogo matiyo e security kaka polise, jogo onego bed ni sa asaya ma gidhi e strike kata ka gikelo ywak moro amora kata ng'ur ni nitiere tabu machandogi ka tich, ywak gi nyaka winji mapiyo piyo kendo singo nyaka chop mapiyo piyo kendo singo no be nyaka time. To sirikal to ginyisi ni un essential workers ok unyal dhi e strike, ji bohinyore, to sa asaya mudhi nyisogi ni bas chopuru singo to gitamore. Mano ema kelo problem to mano ywak ma kawuono nyiso jo Kenya ni we are dealing with a rogue government, we are dealing with a conmanship, we are dealing with liars. Kamano. Daktari, wan ka gi thuolo manya wacho ka ni en kaka lakteche oluonge ka untie ka kod ethical dilemma kata pogruok e paro ka uda time e yo machal nade. Mokwongo un gi ng'anyo ma uda luongo giko mar dweni kaachiel koda ka doctor interns kata lakteche ma jopuonjre mondo owuogi kuondegi mag thieth. Pogruok uketo kama chal nade kama uda rango ni ratiro mag lakteche owinji kendo oket kare kaachiel koda ka jotuo ma ponono nyalo wito ngimagi e kinde ma ung'anyo ni dhi nyime mondo mi oganda duto osudi ka giwacho ni onge ngima malal e kinde ma lakteche bende nitiere ng'anyo. Cleophas en achiedh nade maduong' kuomwa ka chuno ni nyaka wadhi e ng'anyo. Nang'o awacho kama? Nikech e piny kae daktari ok en Nyasaye. Daktari en dhano ka in. Daktari be bet matuo. Kendo waluongo ni all of us are potential patients. Iwinjo? To wabende dakteche gi ok gol e polo ma ok kwanygi ok kwanygi e bungu. Dakteche gi wuok mana e gwengewa. Manyiso ni kama abete ni abete gi mamana Pamela Nyagem sani ang'e ni otuore obo dwaro thieth. An gi nyamera odwaro thieth bende kata mana babana moro. To jogi te sibane ng'anyo ni to ng'anyo ni bende affect gi. Ineno? Koro sa asaya ma wadhi e ng'anyo wabende kata ka wabet matuo, wabende ng'anyo ni affect wa. Koro ok en morwa, ema nachako ni ok en morwa momiyo wadhi e ng'anyo. Emomiyo ka waromo gi sirikal motimonwa singo, kata ok gichopo singo, wasebedo ka warito dweche 7. Nikech kane watimo singo tarik dwe mar 5, tarik 8 higani, to waserito sani dweche 7. Kwasayo gi asaya gi meeting ni waromuru walos wechegi, waromuru walos wechegi. Kane Desire otho, wacho ni ya, ne nyathi ma nyako mathin ni otho nikech wachu, walos wechegi, ok giwinjo. Sani koro nyathi mar ariyo be koro otho. Kwani nyaka dakteche tho adi Eka sirkal owinj ywakwa. Emomiyo wawacho ni aa, kata ka debe ni jopiny dhi hinyore, waserito dweche abiriyo mondo sirkal ochop singo. To gidagi chopo singo. What more can we do? Nikech koro the only option mondo niya, ni gi, jogi dhi, nyithindo gi dhi medo tho. Sani apart from ariyo manothogo, abich ma jo mako kadhi hinyore motero osiptal. Mantie moro ne wamako gi yedhe, moro ne wamako kosetwere gi tol mosechako liero. Manyiso ni ok wanyal bedo ni waling' aling'a to nyithindo gi hinyore. Ok wanyal bedo ni waling' aling'a to nyithindo gi tho. Nikech the risk mwatimo ne watimo ne Kenya ni soon kidhi neno daktari ma nigi depression, daktari ma dwa kawo ngimane, tibet ni notere surgery kendo jodala ulemo kendo jodala osechako chulo pesa ni idhi e pala idhi yudo thieth. Ang'o mondo daktari mondo bende othiedhi marach ohinyi kata mana omiyi yath marach? Because a doctor who is sick cannot take care of you. Koro jopiny be dhi yudo kit thieth mok kare. Be momiyo kata seche jopiny ywak ni ka gidhi osiptal to giyudo ni maybe onge dakteche. Ni ka gidhi osiptal to giyudo ni maybe ni jothieth kia okwalo yedhe because ng'ani pok ochulo rent, ng'ani onge pok ochamo sapa. An ibed nade e osiptal kitiyo to nyithindi ma oriemb ni school fees. Ineno? Koro the quality mag thieth ma jopiny yudo e osiptende wagi is going to get low because pilot mariembo ndege miluongo ni UHC airline ni, pilot ni odenyo. Daktari odenyo. Mano e the biggest problem. Ma we are not even doing justice to our patients. Ma kawuono adwa kwayo jopiny ni kiwuok kaka ka jatuo midhi e osiptal kawuono, penje daktari mobet e mbele ni daktari ichiew nade? Ngimani chal nade? Ng'e hali mar jamani ni chal nade kapok i trust ni ng'ato mobet e mbele ni en sawa. Kamano, daktari, ukwayo jopiny mondo oriwre kodu e ng'anyo. Japiny ma sani nigi gik mathoth ahinya ma thago wiye moting'o pek mar ngima, thieth ma ok ni kare, rem mar tiyo SHA, mbalariany ma nengo ne oidho, kod gik mathoth mantiere kar ka. Japiny ma sani nyalo bedo ni rango kaka uchumi mare nyalo bedo makare. Uda luongo gi e ng'anyo. Udhi tiyo gi thuolo mane mondo mi uconvince japiny ma kawaida ni mondo mi oriwre kodu e chenro ni. To bende e kinde ni mane kama untiere kaka nyore milome maru ukwayo jo Kenya mondo oriwre kod ja Kenya ni kale midhiero mare mopogore kata gi weche mag thieth ponono thieth ni bende achiel kuom midhiero ma okadhe. Uda luonge nade mondo uwuog oko? Ing'e seche moko ji giwil ni dakteche gi gin nyithiwa. Daktari ni en nyathi mane osomo Tulu Primary Kabodho Nyakach mokadho penj moting'o mopak e TV mutero odhi osomo Maranda mouso dhok mosomo medicine University of Nairobi wacho ni ah ma e wuodwa kende Kabodho kae nyakawa ka mosesomo wach mar thieth ni mopake. Daktari en gin nyithindo moting'o e TV moketo e news kinyiso ni otimo ang'owa neurosurgeon pediatrician. Daktari ni e nyathi nyithindo mogone arambe e kanisni nyithi kiye uketo negi sponsors gin nyithiu gin nyithindo mane gin head boys mane otimo mane nyithindo mane giluor e ngimagi. Daktari ok wuok e piny ma libamba kata piny maoko magi nyithiu. Koro seche ma koro daktari kawo ngimane ibani wazazi winjo nade? Fees mar puonjo daktari in one year e university en milion achiel. Higni auchiel mano milion auchiel ma familia kata sirikal otiyogo mondo opuonj nyathi. To miyo ka nyathini koro oserwako osesidho kondo mar graduation ni ma daktari en mor ni malich kendo gweng' luongo arambe ma kanisa pile pile inyiso niya daktari bi chung'nwa arambe manyiso ni daktari en a pride and joy of the village to sani koro nyis nyathini manie form 4 sani ma jotiyo KCSE niya work hard yud a plane in this team laktar to gima nyathini kosomo gino dhi mana dere in fact sani kipenje ka buso nyithindo ni kik isom medicine to question niya ni ka osetamre mok osomo laktar ni chiemo ka ti ka an jahigni 70 ka Nyasaye omeda ngima ng'a bo thiedha ineno manyiso ni magi nyithiwa kendo kinyiso nyathini ni be disciplined bed nyathi ma jaluor nyathi ma tiyo matek mondo chieng' mbele kae ine mit mar sombi mano ema kelo problem thurka nyaka wang'e ni these are our people and we must work hard and find a way of standing with us mano jopiny nyaka koro support wa Kamano. Erokamano ahinya. Adhi yudo thuolo mar duogo ka asekawo yweyo masani. Odong' dakika achiel kata kawo yweyo. Nitiere ote madonjo kar kae nyaka Ramogi Jwang'. Kendo ka umedo oronwa ote, iwacho ni warang ane gik matimore kar kae. Nitiere ote madonjo kar ka, wakaw yweyo mondo mi waduogi nimar Dave Jaluo wacho ni TV onge voice yawa. Kae, uwuoyo mana kendu. Ka wantiere Ramogi. Aya, wawuoyo mana iye ka kendwa. Wach ma kamano bende ikona kod Ruth Nyathi Ochieng' ni signals mag Ramogi TV onge. Do something. Wan gi sirkal ma tije tek. Gik ma gimiyo priority ok kony jopiny. Donge aparo ni wach lakteche ni ne osebedo addressed koso macha ne opogore gi ma. Aduogo kod mathoth ahinya nitie penjo mawacho ni penjana daktari ni gidhi loro nyaka osuptende mek ji giwegi koso nikech wang'eyo ni thoth lakteche ma Kenya kae nigi private hospitals kendo giketo maino e osuptendego mohingo mek sirkal. Kanyo to wache ang'o? Ang' aduog ire daktari mondo wakaw weche mathoth mapod nitiere kar kae. Orit masani. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial star 487 star 5 hash. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds. In seconds. Kubali kuomoka na virtual games na shabiki.com. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Akiinua hakuna atakayenishusha, akibariki hakuna atakayelaani, akikubali hakuna atakayeka. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 447 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wazani wote. abich ka tich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Jowajawa untie kik ubed mabor nyakoro mganya nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okang'e gimoro tawinjo. Roma ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yuda kanyo gi kafaya gudi gudi. Local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Nyakora mag jong machiegni wantiere kar ka dakika osekalo 50 tok saa achiel mar okinyi ma kawuono. Watimo mos nyakora mag jwang' gin wechego mag ng'ikruok mag wacho ni masindewa mag keyo wechegi mos ahinya ka ok isebedo ka iwinjowa e TV mari kama intiere kar kanyo. Wasebedo ka wadhi nyime kendo wasebedo ka wawuoyo. Daktari osewacho ka gik mathoth ahinya. Ka ok iwinjo gi mos, mana mondo mi akoni gik ma daktari owacho. Mokwongo owacho ni lakteche ma jopuonjre kalo e achiedh nade maduong', sirkal ok winjgi, sirkal ma jamiriambo. Machielo duogo medo kar kanyo ni bende nyaka sani achiedh nade ma gikadhe, jopiny onego wuog oko kendo oriwre kodgi. Pek mar ngima nitiere to pek mar ngima ni bende nitiere kuom lakteche. Lakteche gi gin nyithindwa, gin owetewa, gin nyiminewa, gin jogo mane wapako, ne wating'o gi malo ka oganda mathoth tok duoko mag piny mag KCP kod mano mag KCSE ogo harambee e kanisni kaachiel koda ka e kor gwenge giting'o nying gweng' malo. Daktari mwantie go kawuono en wuod Nyakach Kabodho. Mosomo mana Tolo, mano Tolo Primary. Tolo Primary. Tolo Primary kanyo. Ma bende jo gweng' aluora mare kama entie, gi jogo ma oting'e gi nyadhi maduong' ahinya kama entiere. Laktar ma kamano chopo kama otiye to ok oyud lwasi makare nikech sirkal po nono ok omiye osara makare, chudo makare kata lwasi makare mar tich. Mano e gima wasebedo kwa wuoyo ano achak kawuono saa achiel nyaka sani. Kendo koro e kindeni waneno wago okang' machielo kendo warangi kaka wabedo kae ka wasudo kindwa kaka oganda. Adwa penjo daktari penjo machielo mantiere kar ka. To ang' iriwe po nono gi penjo mopenj kata kod Ruth Nyathi Ochieng' e mbui marwa mar Facebook. Jomosebedo ka pingo chenro mag KMPDU, mosebedo ka rango chenro achiel kachiel, depo ni KMPDU, riwruok ma itelone, tiyo kod sandruok ma jotuo nyalo sandore ka ung'anyo mondo obed kaka tool maru mar bargain kata mar negotiation e kindegi. Ji abila gi dukon gi nade? Nikech giwacho ni kinde ka kinde kwacho nung'anyo, ung'e ni jopiny dhi hinyore, jopiny moko dhi tho kung'anyo. Sirkal kowinjo ni mano dhi timre, sirkal luongou to wuoyo kodu to un imitiekruok kodu kanyo, kaeto bang'e udok kata ka singo moko ukia ni dichop kare e yo machal nade, daktari? Akia ni kacho ni sirikal koluongo ni otiekre kodwa kanyo, akia ni maanisha ang'o nikech an to pok otiekre koda kamoro amora. Koluongo e buora to madho chai, to tieko chai to tiengo. Sirikal kata chai ok dimiyi. State House cha wuok ga wuoka gi lwetu nono, koso gi bargain moro ma ochiny. Wawuok ga gi promises mok chopi. Koro gima en wach malit kabisa ka waneno ka jopiny thagre. Ka nachako wacho ni ji mwadhi e ng'anyo ok en morwa. Kendo anyisi ni wan potential patients, wabe wan dhano wabet matuo, kendo wedewa be bet matuo. Emomiyo ok en morwa. Emomiyo kane watimo singo wa higni 7 mokadho, ne warito higni 7 mondo sirikal ochop singo to nogichopo nyaka kawuono mobedo gowi. Kane wabedo jok mohero ng'anyo, dwa timo ng'anyo kapok ochopo kata higni 7 go. Kane wadhi e strike mane higa ni early this year, nomiwa mana promises dwe mar 5. Kendo waserito dweche 7. Manyiso ni bedo wan joma richo. Ok dwa rito dweche 7 ka jogi ok chop singo margi. Mar adek, en ni bedo ahero ng'anyo. Ok dwa miyogi notice mar ndalo 7 mondo gilos weche kapok ochako ng'anyo. Wamiyogi ndalo. Koro ka watimo gini ndalo 7 kaka Muma wacho, higni 7, dweche 7, ndalo 7. Wi wasemiyo jogi time moromo. Mande bed ni gin jok mojali ngima mar mwananchi. De giloso. Emomiyo nawacho ni ILO kata mana riwruok mag jotich piny mangima wacho ni jogo matiyo e migepe ma ka ng'ato odhi e ng'anyo to dhano nyalo lalo ngimagi kata piny nyalo bedo gi lal maduong'. Nyaka sirikal bed kata employer ning ni sama gin gi ywak moro amora Iwinjogi e sama kare. Kendo singo ka giloso singo no gi, gi employer to singo no nyaka chop duto mondo kik gidog gidhi ging'any. To sirikal ma higni 7 nochopo singo bang' ndalo 100 ok ochopo. Nja gichopo singo kendo dweche 7 pok gichopo. To ni gigi te idwa mana keto lawama kuom daktari mosebedo ka patiently waiting. Kata mana sani ma wadhi ng'anyo December ni, wasedhi e buche madhi mana buche 3. Kata mana minister ok bi, kata mana jagoro mongirore PS ok bi e meeting. Ikelo mana gi junior officers ma to kodhi e meeting niya ni our hands are tied, ni pod warito direction from above. So then what are we doing? The blame waketo ne sirikal. Ok nyal bedo ni victim, ni wane victims. Nyithindo mag nodere motho ariyogi, gin e victims. Ok dang' i blame ng'ato ni en ema okos ratiro mare to en ni blame ni no bargain gi ngima dhano. Mar adek en ni e labor movement kae kata e weche mag unions gi, iwacho ni ng'anyo no ok en kethruok mar weche. In fact, ng'anyo no e siro maduong' e negotiation, is a cornerstone of the negotiation. Ni seche ma ing'anyo ni e ka wuon tich kata employer ma tije tek, employer ma chunye rach, ng'anyo no ma chune mondo obi obed e mesa. Kok idhi e ng'anyo to ok nyal winji. Kendo wacho ni employer nyalo chungo msachi, employer nyalo riembi e tich, employer nyalo chuli nus, employer nyalo can do very many things to make you do what they want. But as an employee ka jatich, in ang'o minyalo tiyo godo mondo employer otim dwachi? Only one thing, you withdraw your labor. Ikawo tiji no, ok idonj e tich idhi e ng'anyo. Kata ok itim tich makare, idhi e go slow. Mano kende gima as an employer, employee kata jatich, mano kende power ma in godo mar chuno sirikal kata employer ma tije tek mondo owinji. There is no other option. In ionge msara midhi tuono employer, ionge boka midhi chwado employer, ionge police midhi keto ne employer. In the only power ma in godo kaka jatich en power mar ng'anyo tich mondo one ni lit ma jopiny winjo ni obe owinji. Ema ni jemo bende sirikandwa ni lit no ok giwinji, ywak jopiny ok giwinji. Gin sirikal counties ok winj ywak jopiny, national government ok winj ywak jopiny. But jo Kenya ba blame nikech jogo mwayiero bende wayiero jogo ma timbegi richo. Ng'ato biro miyi siling 1000 igone kura kaka MCA, omiyi siling 2000 igone kura kaka MP, omiyi siling 50 igone kura kaka governor. To bi ok ipenji ni to ng'ani bende jali maisha na. Dhi ka ang' wat nosetho ka ji ong'anyo, to ng'ani biro to golo siling 10,000 e liel, to umiye microphone owuoyo go 30 minutes to pamone to chako duoke kendo. Un ema utimo makosa jopiny. Wapuodhuru jogo manigi chuny mar tich ne jopiny. Mondo sa asaya ma ka osiptal ok ti, ka ji ong'anyo, tidhi duong'o dhood MCA, dhood MP, dhood governor ni osiptandwa ni ok ti nang'o. Dak usechulo jogi osara. Kamano daktari, nitiere ji mopogore ka. Lakteche unyalo dhi e ng'anyo ka ratiro maru ok chop kare, kata ka lwasi makare onge. Nitie jal miluongo ka ni jal matuo mantiere e osiptal. En ng'ama dhi loso e loye e kinde ma untiere e ng'anyo kar ka. Wan kaka riwruok mar dakteche wawacho ni e piny Kenya kae wan mwaloso e lo jotuo kendo wan ema we are the center of championing. In fact, nitiere strike mane wasetimo mana e osiptal ne onge yedhe gi machines mag pimo jotuo kendo wadhi mwatimo ng'anyo no. Sasa mwawacho niya ni wadhi ng'anyo ni employ more doctors kata employ more workers kata ndik ji jotich. Ok wadhi to wadhi manyo tich, daktari ok thiedhre kende. Wacho ni ndik ji tich nikech ng'ani kondiko dakteche moromo to jopiny ok dhi pango laini e osiptal. Kawuono osiepa Cleophas, nitie miyo mochiewo Kawangware maluoko lewni maybe Kilimani ka. Ineno? To miyo ni nyathine ne nigi liet kendo ne nigi fever the whole night. To en bende gi nyithindo moko bende madito. To mama ni chiewo okinyi niya, ni nyathiwa nigi fever ni atere osiptal koso adhi atimo raka ago tong'o Kilimani apidh nyithindo moko gi. Miyo ni ka ang' odhi amua ni otero nyathi matuo ni osiptal to girindo kech koduogo godhiambo. Nikech odhi bet e osiptal the whole day. To miyo ni koamua amua ni odhi go tong' Kilimani koduogo to nyathini otho. To nyathini oingore. Mano e achiedh nade ma jo Kenya nigo everyday kich amua niya ni to ang' nadhi Nyabodo kaleo nikech papo nitiyo gi dakteche. Koso ang' nakuong adhi ago peng adhi adhi Nyakwere adhi aus omena mondi. Kindiko dakteche moromo to jopiny bong'e ni ah we adhi osiptal 30 20 minutes atieko. Kata we adhi dispensary Nyabola kacha nitiere nurses odhi onena nyathini to awuok. Manyiso ni anytime mantie shortage no jopiny ema hinyre. Seche ma daktari pok ochulo mshahara ma daktari koro onge fare modhi go tich daktari ong'anyo. Mama mako muoch kanyo gotieno ni ang' odhi okonyre kanye? Ineno? To magi emomiyo jopiny nyaka wabed in togetherness. Sama japuonj nyithindo ofel e skul jo gweng' ting'o oboke mar riemb kata jopuonj e skul. Ok a support abiero but gitimo kamano. But sasa mamiyo kata nyathi mathin otho kata jagwaro ogore piny motur kata motho. To ni jopiny ok go kata ng'anyo ni ang'o miyo osiptal ok okonyowa. We must take charge. Mas ng'anyo mwadhi timo ni ada ni front line obed jopiny. An adwa mana bedo gi chien ka conduct wer. Lakini mbele kae to jopiny madwa oting'o oboke kawacho ni ni sirikal must go. Kok ginyal ritowa. To mogik en ni jopiny nyaka ng'e ni thieth kendo ngimani en gima achiel kende. Onge tek tu. Sani ka ng'ato osetho to otho mok nodug kendo. Walimo ni alima mondo oywe ngima mochwere. Iwinjo kwa kendo ni wanarom kode polo. Koro ngimani nyaka iket at the center. Kik wach ni anto wachno to ok ochuna nyaka we adhi an we adhi atim giga mano ok ochuna. Ok seche midhi idhi e tich no ngwara nyalo goyi piny mihinyri. Thuol nyalo kayi mi, mi igomb dhi osiptal. We are all potential patients. Omiyo wach thieth nyalo ni jopiny oket e chunygi at the center e politics marwa kadhi mbele. Any MCA, any MP, any governor, any senator, any president. Nyaka miwa mpango ma very clear ka gidhi sort wach mar ng'anyo mag jothieth kendo nitiere wawacho ni wadwaro health service commission walos kata mana mana duol moro mochung' ne ratiro kata mana weche mag thieth e piny kae counties tich otamo ministry tich otamo waket jogo molony e weche mag human resources mondo wawe bedo gi ng'anyo ma sate sate pile ka pile ji ng'anyo e weche ma basic ni pok ochulo ng'ato msara ka ng'ato ong'ad loan ne to ok oter ne bank bank okete e CRB magi gik watemo wacho Erokamano. Nitie penjo mopenj kacha koro ruodh odiochieng' kapok odhi e yueyo mana kinyalo mana duoke. Lakteche po nono ka ng'anyo ni timre, moko ni kod osiptende maggi, bende urango gi, gin girango ni mekgi otiyo, ji odhi e mekgi ma private to mag sirkal koni ema ji odong' ka thagre. Yes, gin osiptende wa mag giwegi ok wathiedh dhok to be ok wathiedh jo Uganda. Wathiedho jo Kenya. Magi seche ma koro osiptal mar sirikal ni ok nyal chulo msara, ok nyal nyiewo yath, ok nyal keto masin e laboratory, ok nyal rito ratiro mag jotich. Jopiny seche mathagrego, de bed ni ng'ato ok oyawo laboratory e gate kacha, de bed ni ng'ato ok oyawo pharmacy e gate kacha, de bed ni daktari ok oyawo clinic moro bathe kacha, japiny ne dhi tho. Nikech kibiro to niya ni pim malaria, to ing'e ni daktari adhi pim malaria kanye? Lab ok ti, lab onge gate, obodhi kanye? Inyalo ni oh, dhi nyiew Panadol, to kata dhi nyiew thuol okaidi, dhi nyiew antivenom. Tini daktari anyiew kanye to onge e osiptal ka, nabet akia. Kata ka miyo biro konyore gotieno to inyise niya ni waonge pamba, kata gloves waonge go kae. Debed ni ok oyaw pharmacy e gate kacha, didhi nyiew kanye? Iwinjo? Emomiyo sa asaya mineno ka ng'ato oyawo pharmacy kata clinic, ok en ni ok oheri, en mana ni lwasi mar tich e osiptal mar sirikal ok kare. Mana ka wacho ni seche ma bende kata kwagomo to wadhi e osiptende mag giwegi kata mana private no. Mano kende e yo manyalo konyo jopiny. Kata imagine kawuono Cleophas niya, ni watimo ng'anyo mwaloro nyaka private. Jopiny bodhi kanye osiepa? That option mar ni kotamre ni olor osiptal mar sirikal ni nigi option mar kata mana kata ka oyudo ni pesa mang'eny no to ibo yudo an option is a safety valve mar rito ngima jopiny. Otherwise kwa dwa loro osiptende te mano koro chalo jonek. Iwinjo gi ji giwegi gi maybe gin ok gikosoni. Koro iloro ne iloro nang'o jopiny otho nang'o to jopiny be ok okosoni. So nyaka imi jopiny bende option ni wan to ka to otamore. Lakini wamiyi option ni for now for the next one month or one week unyalo temo e gate kacha seche ma pod waloso wechewa mag osiptandwa ni. Kamano. Erokamano ahinya. Koro magi joma wakoni kacha mondo mi indiknwa yiena mondo mi akadhe e ote mamoko mantiere kar ka ka iwacho ni ero ma Ezron Obiero owacho ni an aseyo jotendgi mago jotend lakteche gitim kaka jombalariany notimo cha nene gichung' kar tiendgi ma giyudo gima ne gidwaro. Erokamano ahinya. Lasti Regina wacho ni pesa mar thieth e gima lakteche dwaro ahinya maduong' monego bed ni koro giyudo thuolo mar mondo mi owinjgi achiel kachiel. Erokamano ahinya Mwalimu Quinta Otieno maneno ka ntiere e county ma Kisumu gwenge ma Ndiru Seme county Seme Seme county odo matin to Seme bedo county owacho ka ni oneno chenro achiel kachiel ka nitie alwora ma Seme owacho ni mosna daktari kendo wantiere ka achiel kachiel. Erokamano ahinya Mwalimu Quinta Akinyi Otieno. Machielo nitie kar ka ni Emma Okelo mano ka an Nyangwethe Suba South. Ayie gi daktari. Sirkal owe wuondo lakteche. Sirkal onego rang matut weche mag free education, healthcare gi chudo maber mag dakteche kod jopuonj. Erokamano ahinya. Weche mag sound te wasebedo ka waluwogi kendo walosogi e yo makare. Oyawore Ramogi TV sauti maru olal ok wawinju oseduogo kanyo e yo makare kendo koro waluwou. Erokamano ahinya kuom ote mari kendo watimo mos kuom mago manotimore kar kanyo achiel kachiel. Mama Perez Adhiambo wacho kar kanyo luwo chenro ka entiere alwora ma Nanga Daraja kendo mor puoch gi pak ne daktari en mane samoro ka wachopo e osuptal to waonge kod thuolo mag yudo yedhe. Nitie chieng' moro ma lakteche biro ng'anyo nikech yedhe kaachiel koda ka rem mag bedo kod gik pim e osuptende mag sirkal. Mago paro mantiere kar ka achiel kachiel. Yiena mondo mi abiri kendo imiya weche kinya duoko penjo mantie kanyo ma ginyalo mulo kaachiel koda ka wach mari ma ogik ka watiyo kar ka. To ahinya ka ang' ichiwo wach mari mogik daktari, daher mar mondo mi ikonwa kaka jatelo mano mantiere KMPDU, kaka in iwuon kaka daktari Dennis Mskela, okenge mikawo in iwuon mondo urang ane weche mag advocacy kata mag go koko ni ma sirkal nyalo winjo ponono. To nitie moko ma unyalo loso kendu kaka KMPDU, mok ukelo jokanyou kendo chungo chenro mag dhi osuptal, utatwa gi kaka jo KMPDU kendu gi sirkal kata duogo kuom members mag wach ni wasetwak to mae gima wachopo mana kaka nodhi twak kod jatend piny Kenya e kinde mokalo. Kaeto bang'e return to work formulas mubedo ga godo gin ga mana short term. Nitie chieng' mwabo neno moro modhi mararieya kata mabor moro manyamiyo kata kodhi kata kuom thuolo mar higni 2 kuchako utimo negotiation machielo. Kimiyo kaka wach mari mogik. Erokamano ago akawo mos mar Quinta. An nadongo Seme bar korwa. Asora Ndiru ne mana somo e class 1 nyaka class 6. Kwa gweng' nang'e kabisa. Ber. To mar ariyo en ni jopiny wasetimo ng'anyo mar yedhe kata gig pimo osiptende. Kendo ng'anyo no watimo higa mar 2013. To nwashanga kane jopiny ok ojoinwa e ng'anyo mane wagore negi kendo pod wabobedo gore ne jopiny mane wan king'iyo motto wa mar union en ni healthcare is a right. Mano ratiro mari weche mag thieth. Kendo jopiny komedo jiwo wa kendo gimedo support ka negi support kendo ka gimedo support wa ni wabomedo gore negi. Wagore negi pile pile county weche mag thieth. Kendo sasa sama osiptal ok ti kata kaka Kakamega ndalo moko ja Kakamega osiptal ne onge kata gi yedhe gi gloves ang'o. Nwandiko barua mwandiko wacho ni koro wadhi keep off nikech we cannot watch waneno ka jopiny tho kendo sandre. Koro wabomedo tiyo kodgi. Mar adek ni nitiere weche mwasetimo mang'eny mwaseloso gi sirikal ka mok wadhi e ng'anyo. Wan kane wadonjo e telo gi osiepna ma Davji, nwawacho ni ok wadwa dhi e weche mag strike. Kendo nwatemo wuoyo gi sirikal kendo nwatemo keto meetings ma wan juma achiel ok kadhi osiepa kapok wabet e migawo mar thieth kata mana iluongo ni Ministry of Health oloso weche quietly. Wan counties gi wadhi e pile pile wan last week nyantie wantie Kisii County kwatemo loso weche gi quietly. Problem bedo ka koro sache mitie dhi romo gi ng'ato ji maonge ng'anyo mugo mbaka kata mumadho chae muwacho ni ai ma gima tin mwadhi loso to ok ochop singo. Kane SHA chakre ne jothieth ne onge gi medical cover. Mano wandiko ni wadhi dhi e strike. Ba giluongo ni wachni wadhi loso. Ne walose quietly without going for strike. Problem bedo ka seche midhi uloso weche gi quietly ni to ng'ani ok ochopo singo. Kata mana ng'anyo mane dwe mar adek higani nok ochakre achaka ni ji odhi ng'anyo. December nwaromo gi sirikal ok ochopo singo. In fact the whole of last year were in meetings negotiating nok gichopo singo. January ok gichopo singo, February ok gichopo singo. Mochuno ni March wadhi e strike. Sirikal ma winjo mana wach ni ma ji odhi e ng'anyo en sirikal marach. Kata ka in kata in kitiye ot Kata ki japuonj e secondary kata primary, ni nyaka nyithindo dhi ng'anyo ni kiwinjo weche mag nyithindogi. Mano in a bad leader. But yet, mano kete option ma wan go jadha. Mogik en ni mpangilio mar long term go wasetimo. CBA miwinjo winjo ni CBA CBA ni ne en singo mane oketi higa mar 2017 to ne ne otiyo for 4 years. Then every 4 years to nwadok to negotiate waketo singo manyien kwang'iyo kit lwasi mar uchumi mar piny Kenya ka. To ka in singo no kaka nokete higa mar 2017 pok ne gitime nyaka 7 years 2024 pok gitime. So anything long term ok nyal tiyo gi sirikal ma jomiriambo sirikal mag okoche iwinjo so you cannot have any long term plan kwenena pile pile en something ma kawuono wagore ne interns uloso wach interns kendo sani nitie interns mose graduate kendo e university kochopo December January next January kendo chako gore ni post the new ones that's the problem and I want to thank jo Kenya for the support and I pray ni chieng' moro achiel kae wanawinj mit mar telo makare ka Nyasaye omiyowa. Erokamano, erokamano ahinya daktari. Nyakura mujua mane makelo e gigo. To erokamano kuom ndikona kendo mar kona kani yudo yo machal nade. Kennedy Osano wacho kani oluwo chenro yo makare mos na mano classmate na Tolo Primary e Nyakach Kabodho. Mano Ken Osano. Wacho ni chopo ote achiel kachiel. Tabitha Wuor mano ma wuok Agiso Healthcare e county ma Homa Bay. Alwora ma Oyugis ooro ote mare achiel kachiel ka kaachiel koda ka Glorious mawacho ni imosna daktari daktari ya wanawake ma intie go kar kanyo. Erokamano ahinya daktari kuom twak kodwa achiel kachiel. En geno mara ni ubiro thuolo mar twak kod sirkal kendo uyud yo makare ma ukawo kaka lakteche e kinde ma ukale chiedh nade ma ka gi ka. Nyakoro Mujwa mane makelo giko mar chenro. Erokamano kuom ndikona kendo bedo koda achiel kachiel. An wachak chenro mar Rupi nyaka sani makoro wachopo e giko mar tielo mokwongo. Aduogo ka kod chenro mara mbaka oromo to sani pok opogore kelo kanyo kod Sharon Ong'aw. Warang'ane ni pok mane momanyonwa e alworawa ma Kaluo mabiro kelonwa kawuono e chenro mara pok opogore. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar mokiewo Nyakach Sango, oriti masani. Wan gi responsibility ma mondo wa empower locals. Wan gi that responsibility as an organization. Gima miya mor kabiro e chiro kar kaendi nyaka wang'a gi gimoro ma adok chamo oda. To kinde masetime osemiya mor nikech asenyiewo godo plot adake ma sani endi ok achul rent. Wa create employment ma number of jomanika gin joma wa source around. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto ma gikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag Luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag Luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Kawuono bagolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gwe to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni Ngeso ka Ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Mgajong kamoro amora mintiere machiegni ma en chenro mar pok opogore chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono chenro ma kama akeloni kantiere e gwenge mag Bondo e kaunti mano ma Siaya. Pok madwaro keloni Nyakwar Mgajwang' dibed ni ineno moko kuom wiye mantiere toka kae. Bende ing'e pogruok mano mar weave gi wig? Kikia pogruok ma kamano Nyakwar Mgajwang', ma e chenro manego bed ni ineno. Nikech okinyi ma kawuono abiro bedo kanyisi kaka iloso wig. To ok an ni ane jalony, antiere gi nyadendi ma bende osebedo katimo tich ma kama e kaunti ma Siaya, ahinya ahinya e gwengegi to ma Bondo. Arwaki ni machiegni, ma en chenro mar pok opogore. Kwachako, inyalo mana nyiso nyikwa Mgajwang' nyingi inya kanye? An iluonga ni Mary Odhiambo, anya Kisumo Kajulu, motedo Asembo, Nyagoko. An gi nyithindo adek. Kang'iyo ngimana ayudo ka an gi pok mang'eny, but ma major on gi sani en mar loso wig, yier wich ma mine rwako gieki. Mano ema aseyudo katime maber moloyo. To kopogre gi mano, be makeup mar jo arus gi batimo, atimo pedicure, atimo manicure, massage, kinyozi, mago te services ma offer. Kacho ni pok mari en loso wig to bende ang'e ni nitiere tije mopogore opogore ma bende itimo. Chutho chutho wabiro bedo kwang'iyo mar wigs. Nichako karang'o? Gima no inspire e tije gi eki, noyudo ka an e college Kisumu, to ne nitie nyamera moro ne nitie ga oko. Koro nyamera ni ka nohinyo ga biro, to obiro korwako wig. Koro ne mora ga, orwako wig, ber bo jaber. Koro gini no inspire kabisa. Ma nomiyo nachako penjra ni to gigi yier wich mirwako ga gi, abo kimiya ga kata achiel. Koro samoro nojamiya ga achiel tarwako. Koro abedo gi chuny mar gombo ng'eyo kaka iloso gigi eki. Koro bang' mano nayudo opportunity manadhi tiyo Nairobi gi jo KEMSA. Koro kanatiyo kodgi to nochopo kama koro ochungwa e tich. Koro nawacho ni yawa, ochungwa e tich, adwa timo ang'o? To kane pod an e tich to mama ne medo jiwa, nyathina, sani kik i depend kuom gimoro achiel. Isomo, lakini manye tich moro minyalo timo kopogre gi tij andika. Koro gino no motivate kabisa. Manachako, ayudo kachako loso wig. To nachake very funnily enough. Najabet ga piny, takawo wuoda maduong', takawo kofia tarwako e wiye. Kaseketo e wiye, tachako twang'o, ma samoro be najachuoga kata wiye gi sindan. Ka nyithindo loro, ka koro yawo skul, to nadong' ga koro maonge wich mananyalo tweng'e. Nikech ndalono pod naonge pesa mananyalo nyiewo kata dami mwatwang'e ogudu gi eki. Koro gi kamano achako chwe jwala kaka mpira. Tarwake kofia, tatwang'o. Natimo kama, manoyudo ka ne rusa duogo dala. Koro atweng'o kama tauso ne ji e town ka. To ndalo ne pod auso 1000. Osiepna moro mane med jiwa ne en Mbita. To onyisa ni Mary, adwa ni iloso wig tigoyo 1500. Kigoyo 1500, 500 mara in 1000 cha tikawo. Osiepa ne iluongo ni Sela Migaya. Koro nachako timo kamano endo, oyudona yudona market kamano kamano. Koro bang'e pacha nodhi ochiew. Kanayudo ni wig kara inyalo timgo gimoro. Wig nyalo kelo chiemo e mesa. Ma an be koro achako koro keto bei moro maber man badong'e gi gimoro. Koro mana gi matin tin kamano ema mano jiwa machako medo tiegra loso gigi eki. Dibed ni kaluwore gi sigana ma bende isenyisowa, gima nokonyi bende en tutorials mago mag YouTube mar neno kaka inyalo los wigs e yo makare. Tutorials be nang'iyo, but kopogre gi tutorials, gini en gimoro mane chunya dwaro ng'eyo. Koro gima ne medo miyo mondo amed ng'eyo ka samoro nagombo ng'eyo kata kaka itwang'o wig mar braids kata twist. Najadhiga Dubois. Nitie nyako moro kanyo ni Alice, but ne notho. Koro Alice ni kanadhiga e duka gi, to noyienaga gima ng'eny ji ok yie. Igolo wig, ting'iyo iye kaka chal. Seche go adhi nyiewo gik moko kaka wig cap, mo, sindan gik ainago. Koro noyienaga donjo nyaka e duka. Tadonjo tang'iyo gigi eki. Tang'ise ni Alice, gini, kiny nakelni gini kaloso. Koro gino be nomedo jiwa, nikech tutorial ayudo ka rema. Inene lakini gima koro naneno physically, omedo jiwa kabisa. To as time goes by, ayudo ka medo ng'eyo mang'eny moloyo e industry mar wig ni endi. Bende wang'e ni wantiere gi rang'iny mopogore opogore mago mag wigs. Akia ni gin types mage mag wigs miloso? Wigs maloso, wan gi types adek. Wantiere gi synthetic, wantiere gi semi-human, to wantie gi human. Koro mage e the kind of wigs maloso gi sani. Koro ibo yudo ka synthetic en cheap, but ok en durable, ok obudhi. Semi-human boteri gimoro kata higni 5. To en bende lifespan mare short. To human, en inyalo rwake miwene nyaka chi wuodi moro kata ng'at machielo be konyogo madog duokni aduoka. Koro mano e kaka types of wigs maloso to nitie nyaka mag braids, mag twist, mwakawo e local markets ma kuonde gi eki. Nitiere jok moko, nitiere mine, nyidendni, dibed kata mana chuo oko kacha, makiaga pogruok mag wigs gi weaves. Dong' inyalo mana lero negi pogruok e kind wig gi weave ni en mane? Wig en inyiewo idhi e duka tinyiewo yier wich mantie e packet cha mapok otwang'. Tibiro to in gi customer tikado ne lines titwang'o gini e wiye direct. To wig en gima idhiye e duka, ebe iyude mana e duka kamilose wig, to en ogudu, itwang'e ei ogudu. Koro in ikado lines ni ka, tirwake e wiyi. Koro sama iol kode, bigonye agonya tidog ikete mana kamoro. Kiny nidog irwake arwaka. Koro mano e pogruok. Koro weave, ok igol e wiyi, en otwang'e. To wig, en gima inyalo goyo sa asaya. Kaka isebedo kilero ni inyiewo weaves iloso gi mar mondo mi gibed wigs. Nitiere jomoko ma samoro nigi weave mare mogol e wiye, samoro mana kata mana monyiewo. Akia ni mago bende kokelni tinyalo loso negi koso meki kende miloso kiuso? Being ni lwedo te ok romre. Nitie ng'ato ma samoro osuko weave, to otiekogo kata jumbe 2. To gini kiyudo e ng'eny salunde, en ni kosetwang'e kamano, mogonye, to en gima idhi ga witi. Koro ang'iso gi ga ni kise itwang'o inyiewo weave itwang'o. Kiwinjo ka pod oberni, kelna. Abro luoke, watrite maber, aluoke, then atwang'e. Koro bedo gima medo dhi konyi mbele kucha moloyo wite. Koro kata jok man gi human e udi, ang'iso ga ni keluru, then aloko negi koro bedo kofia. Tayudo ka gino osemorogi kabisa. Bende sani ang'e ni wadak e piny mantiere gi lony. Thoth ji, nikech ang'e ni chon cha mana jomoko noluoro wigs. Tinde akia ni kaka jalno ero ma bende osebedo ka tiyo e saloon, ineno ka percentage chal nade? Bende ji pod ohero weave, twang'o weave, koso nitiere ji kaka koro twang'o wigs mang'eny? Percentage maduong' iyudo ka sani ji duoge wigs moloyo weaves twang'o. Nikech gi komwantiere koni liet. Koro sama itwang'e e wiyi no, liet no hinyi kata gotieno. Koro ji prefer mondo otwang' wig. Then gi time, samoro idich ija ohala, wuoth moro ojuki. Iyudo ka ng'ani ok obro hinyo ga dhi e saloon isuke. But oboga hinyo biro ka en gi wigs mopogore opogore okeloni, luokna ma, losna ma, ang' akaw godhiambo adhi e wuoth. Koro miyo ji tich mayot. Koro ng'eny ji odok e wig. Bende niwacho motelo ni nitiere kidienje mopogore opogore mago mag wig, synthetic, human hair kinde mamoko gi semi. Koro bende ang'e ni nitie ga arita manego bed ni ng'ato rito godo wigs ma kamagi. Akia ni kaka jal mosebedo ka loso gi, diwach ni irito gi e yo machal nade? Kang'iyo synthetic ng'enyne nitie gik ma en ng'ato nyalo luoke e ot. But for human, wa recommend ga ni mondo ng'ato okele e saloon mondo olosne gi expert. Nimar ok en aena luoko no kende. Wig ni ka ang' osekele ka, mondo miyo obed durable, arita makare mimiye, waluoke gi pi ma warm, to wadhi luoke gi conditioner gi shampoo, to wadhi treat-e. To nitiere gik moko kanyo be mwatiyogo kuome mondo miyo olast. Nikech wig human hair en yier wi ng'ato moliel. To ok oliele e yo moro marach, nyalo bedo ni oliele ne en gi chandruok moro, ouse. Oliele ni entiere gimoro mane odwa tiyogo. Koro chunowa ni nyaka mondo warit wigwa maber. To bende kiloso kotenore kod mag human kaka iselero, to mag synthetic bende ang'e ni samoro ok gimakre koluoki, bende ang'e ni wang' margi bende nyalo bedo mayot. Akia ni diwach ang'o? Koro king'iyo synthetic, synthetic wig en gimoro ma kata kitimo blow dry to wang'. Then pi be kiluoke go maliet to shrink mani kethe. Koro nitiere some room temperature heat mwamiyega mar pi miluoke go. Koro ng'ama kia to bro dhi luoke dala to kete pi moro maliet te kaka okethe. Koro mano e gimomiyo ng'enyne wakwayo ga ni mondo ji otim ang'o? Okel gi e saloon mondo oluoknegi nikech ok ji te man gi ng'eyo. Mary isebedo kileronwa kendo tipo mopogore opogore mag wigs magi bende wasebedo kwaneno. En mana ni nengo ka nyalo penjo ni itwang'o gi gi pesa adi? Nengo being ni an konyuola, adongo e familia ma ji ne timo biashara. To babana ne en ng'at moro ma en noloko oduma. Ka oduma sama iuse 80, en ouse 70. Sama ouse 70 ni, odhi yudo ji mang'eny. Koro an be nakwayo mano kuome. Koro wig, ei town ma Bondo ka wan gi jok maloso wig mopuonjore machiegni. Koro ibo yudo ni sama gin mar semi no, ouse 35. An abo use 25. 2500 abro use. Kaluwore ni an ema lose an awuon, to an gi target group mara madwaro. Mondo mi gini aus piyo piyo dhiyo mondo ause pile to I reach a good number of people. Nikech ayudo ni sama ing'awo beche malo, to idhi budho gi gini ka. Gimoro kaka synthetic, kibudho go e stock, to okethore ma ka ng'ato obiro yude kanyo, to penje ni, ii, tiusonwa nyaka gik mosetiyo. To ok en tiyo, en nikech niwuor itamri kawo pesa matin mar ng'acha. Koro ng'enyne yudo ka kawo 1500, 2000. To for semi, the highest manyalo ga kawo en 3000. For twist, akawo as low as 1800. Koro gini osemiyo apogora gi jo ohala moko ma oko mauso beti manie ohala ni. Nikech nitie jok ma be import-e oko. To an to alose awuon, waluongo ni custom. Ma I'm a member of a registered Kenya, wan gi group wa mar wig makers. Mwa wa register gi 500. Koro sama wadhi uso e social media, tiketo namba ni no kanyo. Koro ng'ani ng'eyo ni mae jauso ma legit. Ok en ng'ama dhi maya. Koro gino be osekonyowa. To bende nengo akia ni givary nikech ang'e ni nitiere wigs maboyo boyo, nitiere machieko. Koro akia ni nengo ka diwach nang'o gi length. For semi and human, iyudo ka semi human ng'enyne wakawo gi less than 1000. Koro onge tiende mondo adhi agone ng'ato 3000 kata bed ni en 22 inch or 26 or what. Koro en being nang'eyo durability mare, en aketega flat rate mar 2000 and below. Obed nobor, obed nochiek. Nikech durability. Ok ang'iga inches ahinya, ang'iyo durability mar gimoro. Iuso wigs gi machal nade? Marketing, ere kaka iusori mar mondo mi jopiny ng'e ni mae tich mitimo? Marketing mara, asebedo kuonde madhiega kata komiya platform. An awuon kadhi kuonde moko, tahinyoga dhi awuon karwako wig. Mondo sama ang' adwa nyiso ng'ato ni ee auso gima kama, todhi neno kuoma. Ang' ne miye chuny mar nyiewo gini kuoma. Then, Facebook bause. Aduogo ause WhatsApp, WhatsApp business page bende an go. TikTok badhiye, adonje. IG badonje, ause gi ka gieki. Koro mago e yore masebedo katiyogo e uso. Bende isenyisowa mbui mopogore opogore mintiere, en mana ni handles magi ema ok inyisowa. Koro inyalo nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni handles magi iluongori nade e mbui ma kamago, namba bende inyalo chiwo negi. Kibiro e Facebook, ibo yudo Mary Odhiambo kata Wigs by Mary, ariyo go eko. Kibiro e TikTok, ibo yuda ka Julu Finest. Mano ema atiyogo e TikTok. Kibiro e IG, bidhi yudo Mary Odhiambo. Koro mago e platforms ma ng'enyne iyuda. Bende kopogore gi mano, jok mantiere alwora mag Bondo, kaunti ma Siaya ka, nyalo nyisogi ni salundi ni kanye, location kata mana kuma salundi bende nitiere gi nyinge. Jok manitiere Bondo gi alwora gi, kidwara, an gi dukni ariyo mag wigs Bondo ka. Antiere gi achiel mong'ere, iluongo ni Nyason Beauty Parlor. En e bath Nyaoyoma Butchery, Bondo main stage. Then, mar ariyo, koro the ma, mar ariyo mare, moro ma town ema onyuolo moro ni, en iluonge ni Victorious. Victorious nitiere on your way to Usenge, opposite Nilotic Club. Koro kanyo ibo yudowa, wabo miyi services midwaro. Namba na en 0 7 1 7 7 9 2 6 6. Wigs a deliver countrywide. Wigs akowo nyaka oko. Nitie jok makawo tero dhigo nyaka US. Akowo kamoro amora, obed Kisumu, obed Nairobi, aoro gi gande. Tich ka tich nitiere gi ber gi achiedh nade mage, to geno mara ni ber bende osebedo ka neno e tijni kaluwore ni pod idhi nyime gi ohala ma kama. Wachak ane gi ber ma isebedo kiyudo e ohala ma kamae. Ber mar wigs maseneno en ni samoro nitiere chunje mamulo kaka jok man gi kansa. Nitie samoro ma adhiga kata e mtandao talando ng'ama nigi jatuo mar kansa. To joga miyoga wigs nono. To gina aneno ka osebedo ka konya yore moko achiel ariyo. Miyo abedo bedo gi customers. Mar ariyo, wigni ema osemiyo achal kaka chalni. Wigni emomiyo atero wuoda nyaka e school form 1. Wigni ema osebedo ka pidha. To emomiyo asebedo kakonyorago kata gi joga man go kaendi. Koro en gi ber mang'eny. To achiedh nade bende ok nyal kosa. Challenges man go, ng'ato biro to ng'isi ni adwa ni ilosna wig. Adwa ni ilosna wig ma kama. To kiseloso, in i advise as an expert maloso wig ni gima kama, nikech gigi dhi gi face mar ng'ato. Nitie ng'ama nigi long face, nitie gi specific wig. Nitie ng'ama nigi round, to ng'ato biro ni nodwaro mar ja long face, tikwere to ok owinji. Koro i end up ni ilosone modwaro no. Then odhi to okuno ni wig no endo. Mar ariyo, challenge man go kendo e wig ni endi, en ni e Bondo wa kaendi pod ok wahinyo, ok wayudo ng'ama usonwa genuine human hair. Wayudo grade moko mani piny ma ok legit. Koro chuna ni ng'enyne nyaka order from Nairobi. Obed wig cap, obed gik matindo tiyo matin, nyaka sindan matweng'o go Nairobi. Akawo Nairobi. Koro pok wayudo ng'ato area ni manyalo miyowa wayud gigo eko machiegni. E kit ohandini nikech pod idhi godo nyime nikech ma koro e bad ohala to nawach ni salundi mar ariyo kaka nisewacho. Inenori kanye e kinde thuolo mar higni mabiro? Wigni dwa yawona yore mang'eny. Aneno ka dhi bedo gi kamoro maduong' maber ma koro ging'eny ang'enya. Idonjo adonja to iyudo gima ready. Koro orders cha koro wawere go. Koro in idonjo tiyudo gimidwaro no to we deliver. Taneno ka mbele kuro be koro abo chako manyo kaka aomo gi oko human tatwang'o kenda. Mary bende wiwa kik wil gi weche motenore kod tiegruok kaka jal manotiegore mong'e loso wig. Akia ni tiegruok bende ichiwo ne jok madwaro ng'eyo loso wigs? Jok matiego gin jok man go matiyogo kama chiegni. Nimar samoro anyalo bedo ni aonge adhi kata e tijena mamoko to customer kobiro to gikonyo. Koro miya tich mayot. But maoko to pok achopo mondo atieg gi. To kata idwa tiego gi, king'iso ng'ato ni miya kata 10,000 mondo apuonji loso different types of wigs, to oneno ni mae. Koro mano be osechido chunya gi tiego jomoko. To kanyalo penji ni target market magi, jok ma iloso, kiloso wig, target market kata mana customer, i target jomage? Target market mara en jopuonj. Jopuonj odich. Koro ng'enyne market, jopuonj ema nyiewa. Then gi nyiri matindo tindo. Nyiri matindo tindo gi to bok inyiepo ahinya. Giwacho ni wig mag deye. But joma dongo gi eki to biro. Sana sana jopuonj gi mine madongo gi. Gin to ginyiepo. Kwadhi nyime, kapok inyiso nyikwa Ramogi Ajwang' kaka iloso kata mana wigs makama, adwaro mar mondo mi ilos gi joneno magwa mosebedo ka neno chenro makama. Wachni mogik debed ang'o? Ahinya ahinya kotenore gi kit pok ma bende intiere godo gi jogo eko ma bende nitiere koda pok maggi. Adwa wuoyo gi joma mine man oko ka. Obed miyo matin, obed miyo maduong'. Sani ngima tek. Ma kata e udi kaendi, sama dhako okelo 50, dichuo okelo 50, to kwe bet e dier odno. Koro, kik ibed abeda kanyo endo. Pokni matin min gono endo. Time. Kaka imedo time, kaka imedo advance. Te kaka imedo ng'eye. Koro kik ikaw ni gino tin. Gino duong' chaka chaka. Ipuonjo wachoga ni chaka chaka maduong' biro mbele. Mary wagoni erokamano ahinya. Kata kamano kapok aweyi mar mondo mi idhi nyime gi tijegi, nyaka nyikwa Ramogi Ajwang' nyaka ng'e ni in emiloso wigs gi, nikech ang'e ni gisebedo ka gineno kata mana tipo mopogore opogore mag wigs magi. Koro gi lak sechegi nyakwa Ramogi Ajwang' pok watieko chenro. Adwaro mar mondo mi Mary olosni wigs, bende ibro bedo kinyiso gi gik miloso godo wigs ka wan ichako. Koro mano e thuolo ma bende koro ada weyi godo nyakwa Ramogi Ajwang'. Ine kaka iloso wigs chakre chakruok nyaka giko. Ma e dummy matiyoga go e twang'o wig. Koro e dummy ni, nikech net mwatiyoga go e wig, ma en ma, orabuor. Koro mondo mi ine buche gi eki sama idwa tiyo gi sindan, nikech sindan mitiyogo ka, en sindan moro matin kabisa. Ma e sindan matiyogo e tweng'o. Ok en sindan ma kawaida. Sindan ni en ma kata kolwar kuomi kama, to kanyo idang'o gi wembe. Koro ibedo careful sama i handle sindan. Koro ewi dummy na kae king'iyo, tidhi neno wiye kamoro kae ka abuko. Gimomiyo abuko kaendi en mondo mi anen maber, ane burcha. Koro ng'enyne, akawo marker pen, tabuko go kanyo. Kasebuko go kanyo, koro akawo kofia na, kaka entiere no, mae dummy na. An gi stand, to gi sani stand ni itiyogo e yo mar machielo. Koro ang' ati kode kama yot nikech tich madwa tiyo ni ok inyal tiyo ewi stand. En itiye kibet kama tikawo gimoro tisiro go onding'i. Eka ibet tir kama ting'iyo kanyo endo. En gima inyalo tiyo seche 3 kin ikula kula wiyi. To en nyaka gi challenge. Kitieko kanyo to ok iwinj maber e onding'i kata gi ng'uti ka. Koro kisetime tiyweyo. Koro ibo kawo kofia ni kaka entie kama. Kofia ni nitie side ma iye to nitie side ma oko. Ng'eny ji samoro ibo yudo kotwang'e gi side ma ok ma mare. Koro ikawe kama, to hook ni onego bed ni iketega gi iye. Koro mano guide. Koro mae nyisi ni mae bet iye, mae bet oko. Jok moko bong'iyo ni otwang'e kama. To wig caps gi bopogore. Koro luwore ni idwa tiyo tich mane. Nitiere ma ng'ato nitie Ma inyalo twang'go gik mopogore opogore. Inyalo twang'o kode weave ma kawaida, inyalo twang'o kode twist. To wantiere gi moro machalo stocking be kuom wig gi. Mar stocking gi, wantiere gi wig moro iluongo ni pixie. To en iminyo ga make gi glue. Gimomiyo watiyo gi glue en ni mondo kik ochung'. Glue miyo onindo maber. Koro iyudo ka ng'ato orwako wig no to tok wiye onindo maber. Ma e kofia mitiyogo. Then wan gi kofia moro ka machalo mar goyo abal. En waluonge ni dome cap. Dome cap ni en kata iketo dreadlocks to kofia ni donjo e wiyi. En omako wich maber mok idog imed kendo gi gik moko mang'eny. Kiyudo ng'ama wiye tin, timedone gi blada. Nitie yore mang'eny minyalo duokogo gini obed matin maromo wich. To ng'enyne ka customer obiro naga, ka ng'ama obiro ira tang'isi ni kata e simu, ang'isi ni orna pichani. Taneno size mar wiyi. Koro e size mar wich, nitie kaka wapime nikech kaendi en nyaka kwan. Wig dwaro kwano. Ok en ena chiew to itwang'o gimoro. Koro ikawo tape measure mari. The normal head mar ng'ato en ga ni wagole obedo en ga 22 all round. Koro 22 ni pogo gariyo to miyi 11. Koro iyudo go measurement ma mbele. Measurement ma mbele 11 nitie gima waluongo e wig ka ni frontal. Frontal en mawuok e iti koni to bet gi koni. Koro wan gi dimensions mopogore opogore. Wan gi 4 by 6 kaendi. Matiende ni 2 by 4. Ikawo ipimo inji 2 tigoye gi by 4 borne koni. Koro nitie ng'ato mang'isi ni an adwaro laini mar wig cha obed mabor. Ng'ato be ng'ise ni aa, miyago mana machiek ok adwa ni ng'ato ong'e ni arwako wig. Koro mano e tij tape measure. Tape measure ni be bomiyo ing'eyo kaka onego bed ni itimo spacing mari mar twang'o wig mondo kik onen ni ok en balanced. Koro mano e tij gini ahinya. Ng'ama ni buti bowe ni ija tweng'o. But gi sani atwang'o wig gi lweta. Ne an gi machine, but machine nyocha okethore. Eka adwa nyiewo moro mondo mi atwang' wig e machine mondo miya tich mayot. Koro gima adhi timo gi sani ni en ok inyal twang'e e machine. En nyaka ang' ibed abeda mitime gi lweti. To kidwa nyiewo mar machine to be order nitiere minyiewo. But for synthetic gi semi human iloso gi lweti. Human tinyalo nyiewo kata iloso kisebedo jalony. Koro mae kofia na mwadwa tiyogo sani. En already en gi net. Net ni kadhi nyiewe mita. Mita achiel en 1500. To kakawo nus en 750 shillings. Kisekawe to an gi fundi na moro materone ga. Kaseterone tachule siling 10 kuom twang'ona gino kanyo. Takawo kofia na nikech adwa ni obed gima neat mondo kik net ni yiechne yot mondo kik be mondo oyieji. Koro akawo neda no taketo kanyo to ma atweyo gi piny kae kama. To nikech gini kata in iwuon king'iye tineno kowengni tidwa tiyo. Tidwa ka timo gini in gi customer moro onyisi ni saa 10 adwaro wigna. Ang' ikawo sindan, wan gi sindan moro iluongo ni T-pin. T-pin ni ikawo tidiyo go kama idwa twang'. Kanyo endo kendo koni. Gimomiyo atimo kamano aseleroni mondo mi abed gi an a working space maber. Kendo adog aywaye kodok gi chien kama mondo obed tight kendo adog adiye tadog achuoye. Ne jok mok wir mbele kanyo rangi tiyo gi imanyo surface marateng' otas tisoyo iye kanyo mondo mi inen nikech wig samoro aloso nyaka gotieno nyaka gimoro saa 9 otieno depending gi customer gima odwaro. Koro chalk be ka nyaka abedgo. Chalk adhi betgo mondo mi amak kaseloso ka tamak go 1 inch. Adwa twang'o weave ka mondo koro olokre wig. Adhi kawo gini endi taketo tape measure na ni taketo gi ka. Kama net ni ogike ka. Kasekete tadhi neno ni ogike 10 ka. Kama ogike 10 to koro being ni mbele ka wadwa ga ni opong' maber. Idhi miye half an inch nyaka kama net ni up to around 3 inches. Koro idhi keto imak kanyo tidog imak kanyo kamano kamano. Koro matiende ni area no dhi bedo modhigore. Koro chien ka timiyo just 1 inch. Nitie jok mohero wig mopong', nitie jok mohero wig maless. Koro idhi according to gima ng'ato dwaro. Koro kisegine kanyo to koro imake tu maber, line miketo cha dhi guide. Koro imake mana imape kamano endo nyaka itieki. Kisetimo mapping mari miyudo koro mapping ni ema dhi miyi shape mar gima idhi twang'o. Koro idhi gole agola kamano. Kaka koro asegolo kanyo endo. Koro wadwa chako tich. Wig ni kaka asepimonu kilose to nyaka ang' idiye mana e tie bamni ka eka idhi bedo gi tich mayot. Koro weave wantie gi gimoro miluongo ni weft e wig. Koro weft ni en mana yier mane weave cha eming'ado. Kiseng'ado tikawe kaka entiere no tibane. Kisebane tikete machiegni. Koro kida tweng'o tichako koro ichako kulo wiyi machiegni. Ichako ng'iyo buchegi achiel kachiel. Ibiro kaka burni isoyo hook ni ni kama. Imako bur achiel tisoyo kamano. Samoro jabuodho kaluwore ni sindane gi biro gi sizes mopogore opogore. Koro igole kamano titweye towuok kamano. Koro gini idwa twang'o kamano endo kidhi e bur ka bur ne mbele ne ka. Koro idhi kamano endo titwang'e. I make sure ni gini okwanyo achiel achiel ne dho wich mbele ka. Koro idhi kwanyo akwanya kamano nyaka itieki. Kichopo mbele kanyo to koro ichako kawo ariyo ariyo kata adek adek. Samoro iyudo challenge to sindane gi be nyaka ibed go kadha. Gi sani an gi sindane gi adek, wantiere gi 1 to 1, wantiere gi 1 to 2, wan gi 1 to 3, kamano kamano. Kaluwore gi gima idwaro. Kapo ni idwa ma gima timo ni iluongo ni ventilation. Ventilation ni ema ang' mi kineno wig moro tineno ka gima chalo pien ng'ato. Ineno ka opoge maber, obare maber. Koro gini medo ndiso wig. Koro tijni en tich mitiyo seche adek. Koro ibedo abeda patient enough, titiye tibedo kama onge koko nimar odwaro kwe. To odwaro attention, iketo pachi kanyo sama itime. Kigolo pachi kanyo matin, to mano e kaka ikethe. Kata sindan nyalo chuoyi. Mana kaka asewachonu, ni sindan ni kogore piny to kaka otur. To mondo mi oyude bondo, tek. Igolo siling 1000, ioro Nairobi, tikowoni sindan. Customer mane dwaro cha, mane dwaro wig cha, oseweyi mosedhi. Koro you have to be very careful gi sindan ni sama itweng'o. Koro anto asega ng'iyo time piyo piyo sama aketo pacha kokwe. Tatime atima piyo talose. Koro nyaka ilos ne customer gima en be kiny onyalo miye ng'ama chielo. Nimar gini bedo nalose maber kama, omiyo ng'ato kalosone to ayudo ng'ama chielo be biro tatimo ang'o? Nyiewo kuoma. Koro mae kaka abedo katime ga. Kae kawa seche 3 kang'eny. To kane atemo chako puonjra to nanyalo kata lose gi ndalo 2. Mabe samoro chunya ne chido ga kata mawe. But sani ok awe. Koro iendelea tu mana kamano. Samoro be gini nyalo tudre ni to kok in careful net ni be weak onyalo yiech. Koro idhi adhiya kamano. Koro sama ineno ka goni wig be kik mondo imin wach ahinya. Tijni ok yot. Tijni ketho nyaka wang'. Tijni ketho nyaka onding'. Ang'ama miyo to onding'ane ema timogo yore moko nyaka e ot. Koro yie ayieya mondo imiya pesa makare Mondo abe ati kamor. Kisegoye kamano michopo kanyo, idog ikwano lain achiel, ariyo mar nyiso laini cha. Ng'ato samoro dware maduong'. Koro idhi goye kaka an ahero ga keto ariyo nimar kastambe na ng'enyne ohero kamano. Koro onego bed ni awiche but ok adhi wiche, an aseng'eyo lose kata ok owiche. Koro adhi kawo kendo bur, akwano ariyo. Adhi kawo bur machielo tadog achako. Kamano. Sama iywaye no matiende ni itude. Wantie gi double knots gi single knots. To ng'enyne aja tiyo gi single knot. Koro nikech gini twang'e kaka asepimonu ni twang'e kawo seche 3, to adwa nyisou kaka bang'e kosetieke kaka ochalo. Koro kasetieke, watang'nu kaka oduogo mochal. Nimar isetwang'o iye cha, net no te, mae kaka obiro mochal. To king'iyo tidhi neno kaka nikwanyo yier kanyo. Mane kaka ochal, kikete gi mbele, to mane kaka en. To king'iyo kaka notweye, to en kamano. Koro e sach tweng'o kanyo, idhi tweng'o nyaka e dho les chande kanyo endo. Mondo miyo sama ang' onindo, to kik nen ni nochome gi kanye ka ng'ato orwake e wich. Koro this is the final mar gima natimo, owuok machal kamaendi. Maendi natwang'o dho mbele ka, mae kendo koro dwa chame sa ahinya, nimar kisetwang'o kanyo, to mbele ka kendo idog ichak itwang'o. But koro speed mari ema goli oko. Gi kama be environment mitiye. Kin kama koko ng'enye, to distraction bedo mang'eny. Koro ok ahinyo ga loso wig kara mar tich. Nimar nitie tije matiyo mopogore opogore. Koro ng'enyne atwang'o wig e ot gotieno. Then mar ariyo, nitie ng'ato ma gombo nong'e wig. To ok odwa miyi pesa mondo ipuonje. Obiro sumo rieko kuomi kia kuo. Ng'at aina no. Ng'wan wig ni, dhi lose e ot. Omiyi pesa mondo ipuonje tich. Rieko inyiewo. Koro this is the final one. Koro kaka ma, wig ni nyalo, en ma iluongo ni semi-human. Obor, ma is 22 inch. En wanyiewe in our local markets ka. Adwa tang'onu, wiwa nowil mondo atang'ni kaka twang'o kuondegi kasetieko twang'o net ka. Koro adwa pimoni kaka twang'e ga. Mondo mi obed owuog kochal kama. Koro nikech mae yier wich matiyogo, adhi kawo yier wijni tabane diriyo. Abane diriyo, takawe kamano. Kasekawe nikech nanyisou ni dhoge ka kosetiek timo ventilation, to onego dine maber mondo kik nen. Tadhi kawe takete kamano, takawo sindan mananyisi ni iluongo ni T-pin cha. Tadiye go kanyo. Kasediye, sindan mitiyogo e loso wig opogore gi sindan moko ma kawaida mwan go. An atiyo gi sindan ni. Sindan ni miya tich mayot, then o avoid wastage mar usi. Koro ikawe kamano, titudo dhoge piny kucha. Usi matiyogo ni en usi mwayudo kuondegi. Usi ni oyom yom. Koro wan gi usi types mopogore. Koro ma tiyo ga atiya, but kakete ga takete ado bane ding'wen eka obedo motegno. To kabane diriyo, to wuon wig boduokona wig ni yawa, jaber. Wig milosona, chot. Yie mondo ilosna. Tabadhi fwenyo kama natime makosa na no, talosoni. Kanyo e kama usi moro biro donjo e iye, usi ni otegno. Usi ni itiyogo nyaka, aneno ka jonam be tiyo kode. Usi ni, en ok inyal chode kata gi lweti, onyalo ng'adi. Usi maleny ni. Koro en ema ajahinyo tiyo kode. Sama itweng'o nitie gima ne wasomo e home science, an atimo home science. Iluongo ni hemming. We have running stitches. Koro mago te i apply e wig making. Koro ne ng'ama otimo home science, in gi added advantage e tweng'o. Sindan ni be ng'ama ok ong'iyo kode nyalo twe, inyalo tweng'o higni 3 kapo ni ok ing'e handle sindan ni. Nikech en curved. Ng'eny ji ong'iyo gi sindan moriere tir cha. Anto mano pekna. Mae aseng'iyo go e wig making ka. En ichuoyo achuoya to owuok awuoka kanyo automatically. Mondo ochuoyi ok bed mayot. Koro itweng'o kamano kidhi kamano. Kochopo kar go kona tigoyo tuendelea gi tweng'o kamano. Koro kichopo kama nitie line no kaka nitwang'e no, nitie kamoro midhi yudo ni line no gike. Koro e tie line no ibedo careful nimar kanyo nyalo ketho ni shape mar wig. Kae jakuot ga, kama chope ni, jakuot ga. Koro en kisetwang'e kamano, mibiro ne malo koni, tidog iduogo ne chien gi back stroke. Iduogo kamano, idog ichuoye kodok, koro sindan wuok gi kocha. Mondo miyo onindi, nikech kochung' to dhi chando customer. Tiji ok dhi neno tich maler. Kanyo e kama customer ringo wacho ni yawa, wadhi akaw wig mag duka moa China ka. Koro kichopo kanyo, matiende ni wig ni koro orumo, ti kaendi nikech sindan ni gini kok iketo maber to onyalo lolore. Koro idog iduoko chien, ka ng'ama dogo tweng'o gi chien, iduoke kamano. Kiseduoke chien kamano, tikawo makas mari mar tich, ting'ado. To weave ni cha, bing'ado kanyo. Koro kitieko kamano, to mano ema golo ni ma. Koro ji ohero rwako wig mopogre. Nitie ng'ama borwake sideway. Wig ni inyalo rwako kiketo gi diere. Wig no inyalo rwako kiketo sideway. Nitie jok makete gi left, nitie jok makete gi right. Koro ok ibiw konchiel, ibalance mondo miyo ng'ama ang' rwake cha oyud tich mayot. Kasetieko nyaka kanyo, koro gini ok abro weye at this stage. Gini abro twang'o gi mbele kucha nang'isou ni amak kuondego. Koro kuondego ema dhi twang'e nyaka orum, eka odhi bedo complete wig. Imiye half a half nyaka ka. Then piny kuro koro ichako miye 1 inch 1 inch nyaka piny kama ang' weave ni notimo ang'o? Orume. Mano eka bedo gima complete ma ng'ato rwako minyalo uso ne ng'ato. Mana kamano nyakwar Mgajwang', iseneno kanyo kaka iloso wig. Mary agoni erokamano, aneno kipuonjowa kendo chal ka gima ing'e timo marketing, iloso makare, nyikwar Mgajwang' ikelogi ma ging'eyo kaka iloso wig e yo makare. Nyaka kaka ikano, kopogore gi mano kaka onego bed ni ichano, kaka onego bed ni irito wig e kind mamoko. Koro penjo mathoth ma bende ginyalo bedo godo, ginyalo ywani tol, donge? Kaka ma nyakwar Mgajwang' gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro ma kama. Ineno kanyo achiel kuom wigs ma bende Mary oloso ka. Salon ni iwacho ni iluongo nang'o? Victorious. Victorious Saloon mantiere e wang' apaya mano ma Bondo kochomo Usenge. Koro ineno kanyo wig bende ondisore. To bang' ma kinyalo rwake to koro igole agola. Igolo gi mbele nyakwar Mgajwang' kisegolo bang'e to koro bedo kama. En wig minyalo rwako. To akia ni wig irwako gi mbele koso gi chien? Wig kichako rwako, tichako rwako gi chien kibiro mbele. Wig ichako rwako gi chien kibiro mbele. Koro mago gin puonj mopogore opogore ma bende Mary onyisowa kanyo. Kok kamano, gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro ma kama, nyakwar Mgajwang'. Mary bende nigi mbui mage mopogore opogore moyudore ma bende inyalo bedo ka ipenje penjo ne jogo ma bende dwaro nyiewo wig bende intiere thuolo. Wanere kendo e kit pok mopogore kendo juma mabiro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Orituru masani. Angalia ndani, hakikisha mambo iko fiti. Wacha nikupe cheki yako. Jina ni hiyo, Gladys Kanini. Ongelesha watu nyumbani at least wajue vile wao pia watafika hapa. Ningependa watu waanze waingie sana, waendelee kucheza huu mchezo kwa sababu ni wa ukweli, hasa watu wa Meru County. E kinde ma waikore ne nyasi mar sikuku, duka maduong' mar Uhuru Super Stores ni kema mifung'ruok gi uso midendo ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 29 dwe mar 11 higani, Uhuru Super Stores gweli mondo itim nyiepo mari kendo mondo iyud kit mwandu duto ma idwaro e nengo mogonyore. Wakoni mwandu duto ma inyiewo kodwa nono maonge chudo moro amora. Inyalo chudo kokalo e M-Pesa Paybill number 247247, account number 0766346250. Ne mathoth, ywa tol e namba mar 0111 161 500 kata or email e info@uhurusuperstores.com. Binyalo limo apis marwa mayudre Uhuru Complex Building mantie machiegni gi duka mar Safaricom JM Towers, Downtown, but bengi mar Credit Bank e boma ma Kisii. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili Kalo, kochakore saa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake, kitu kimoja kikubwa Christmas hii, kuwa familia yake ije na upendo, ije na furaha tele. Furaha hiyo ienee zaidi kote. Ilete tabasamu ya Krismasi kwa wote. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Acha mimi nikamwimbie Mungu. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Yesu okumba mara lwanda na maageno. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa Wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Chagua Quickmart, then chagua Okoa Wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Wan gi responsibility ma mondo wa empower locals. Wan gi that responsibility as an organization. Ne gin sigendni Lakini yani ngine za mimi ni bazuma ze najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbuwa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nodhi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa 2 okinyi, kik bai. Lesna buoyo mawiye, lesna buoyo mawiye. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono chenro mar mbaka romo chako sani kod chal mar fwambo wabedane kod ng'eyo ni piny Kenya to gik mage mabedo kae ka waluwo odiochieng' ma kawuono mano ka wantiere kae chenro achiel kachiel mano mar mbaka romo machakore sani nyaka Ramogi Jwang' bed koda ka nyaka giko. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Sango to sani wachaka ayanga kod weche mabende wamedo kae kendo daluwoni kachiel kachiel mago mag chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Gin gik mage mabende wan go kae ka wamedo luwogi nyaka Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono wakoni ni waluwogi e yo machal nade gi jok mage mabende luwogi kuonde mopogore opogore kar kae. Nitiere nyasi nyaka Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono romo mano mar dhialo higa achiel mano mar eCitizen kata first anniversary mar eCitizen kama nitie kanyo kama bende jatend piny Kenya dhi bedo kacha ka launch iwacho ni en third generation national ID card ma bende dhi bedo ka nyasi matimore achiel kachiel buore Nairobi ka romo mano mar KICC mano kama jofwambo magwa bende chope achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo bende nyakwar Mogi Jwang' warang ni weche mamoko mapod nitiere kar ka nitiere ng'ur mano mag jotich machon mago mag Standard od fwambo mar Standard machopo kanyo kiny ma kawuono ka ywak maduong' ma gidarango noriembgi e tich chudo mag omenda magi pok otim nyaka kawuono kata mago magiwacho ni gin unpaid redundancy packages mago magiwacho ni dhi ataro kod chike ma pacho kae nitiere osara mane pok ochulgi kuom dweche malach ahinya bende nitiere weche mag NHIF NSSF kod KRA kod private pension scheme ma bende ne ok ochwal e kinde mane gin kata kaka jotich mano bende nitiere ka kaachiel koda ka iwacho ni lack of accountability ma bende achiel kuom gigo ma girango ni onge adiera moro amora mantie kacha kata ng'ama nyalo luwo wechegi kotenore kod omenda ma koro nyaka sani omoko e sako mar kambino gikwayo kanyo jofwambo mondo ochopi mondo mi odhi otang'ane chal mar wach kar fwambo ma kamano. Ma en riwruok mar joma mine ma gin jood bura iluongo ni KEWOPA mano Kenya Women Parliamentary Association ma bende nitiere kar ka gino ma gitimo odiochieng' ma kawuono iwacho kanyo ni gidhi bedo kata gi thuolo mano mar loso kod jofwambo okinyi ma kawuono saa 3 sani sama waloseni kendo gima gimedo luwo kae en kotenore kod sir ma gichiwo ne paro mar chik ma bende ochwal kacha e od bura ma ochung'e kod jaod bura Gathoni Wamuchomba mano miluongo kata ni obstetric violence bill mano mantiere kar kanyo kendo gimedo luwe achiel kachiel odiochieng' ma kawuono gidhi bedo ka giloso Kenya Women and Children's Wellness Center medore Mirema Drive Roysambu e kaunti ma Nairobi mano waluwo ni kanyo bende achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang' nitie kamachielo ma otenore kod jogo modak kod ng'ol ma bende odiochieng' ma kawuono idhialogi kendo gidhialo ka gichiwo rapar mar higni 20 iwacho ni celebrating 20 years of disability inclusion in Kenya nyaka sani kidhialogi nyakwar Ramogi Jwang' higni 20 gi okenge mage moseketi mar mondo ne ni adieri ngimagi obedo e yo makare mano twak ma bende nyakwar Ramogi Jwang' dhi bedo kae ka ang' wayudo thuolo mano mar winjo e kindegi kaka wamedo mana sudo achiel kachiel e Ramogi TV mana kama wantiere kar kae koro kwayo mondo mi ibed kodwa ni mar ma achiel kuom sigeni mamedo luwo ni nyaka magi matimore e kor gwenge nyakwar Ramogi Jwang' odiochieng'ni ma kawuono yangore kar kae ni jofwambo bende moko dhi bedo ka luwo yiero mar ODM mane otimore odiochieng' manyoro pach jopiny to gin magi kotenore kod magi duto kendo dhi bedo kae opara manyime mar mondo mi wakoni kendo wakelni parogi achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang' aduogo kod twak e chal mar piny Kenya odiochieng' ma kawuono ma bende an ka kod welo wadhi yudo thuolo mar winjo ane pachgi kaachiel kachiel ni piny Kenya to chung' kama chal nade kawuono antiere kae kod engineer Rolex Wasonga ma en jasiasa kaachiel koda ka Florence Ouma mano MCA mogwel e County Assembly ma Homa Bay kaachiel koda ka Alo Danish ma en jasiasa wadabedo kae ka warango nyakwar Ramogi Jwang' ni piny Kenya to ringo kochomo kama chal nade bed koda kae nyaka giko ma ema kelo giko mar chal mar fwambo to aduogo kod chal mar piny Kenya e kinde mabiro kar kae koro kik dhi mabor ket mana Ramogi TV. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial star 487 star 5 hash. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Naitwa Francis Njoroge Wanjiru, nimetoka Thika na nafanya kazi ya madhri. Nilicheza na 99 shillings super jackpot, nikapata bonus ya 13 out of 15, nikapata 161,465. Nitafungua biashara yangu na kusomesha watoto wangu. Naweza ambia watu wacheze, hii ni kitu ya ukweli. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Not for persons under the age of 18. Anyiso laktar mondo otimnu normal check up to ma gik mutimo ka an akia. To koro un, en ang'o mutimo? michano timo? Let's open big doors that harbor progress in all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama onyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bayi. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. Unasema you don't have uchochezi. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore e saa 4 wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yoja wauntie kik ubed mabor gi Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okang'e gimoro tawinjo. Rumba ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi, local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Wayawore nyaka Ramogi Jwang' machiegni kendo en mor mare pod ikete kar ka arwaki ni machiegni chenro mar mbako romo ma kono warango chal mar piny Kenya. Piny Kenya to chung' kama chal nade odiochieng' ma kawuono magi machiegni kod dhod chunywa ma iye kendo kamoro amora ma intiere dakika osekalo 19 tok saa 3 okinyi ma kawuono. Antie ka kod welo adek mondo warang godo chal mar piny Kenya damiyogi thuolo mar mondo mi gimose ogandawa kapok wachako ayanga odiochieng'ni ma kawuono. Wadhi bedo ka wago tarubin bende e kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi wakelni ane gik magi ni gin to gin gik mage matimore e kor gwengewa ma kaluo kod alwora maggi. Adhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo Kanyakwal, Jakisumo Kanyakwar Mukeu nyaka Sango ka wantiere kodi ka e chenro ni masani. Ada miyogi thuolo mondo mi gimoswa okinyi ma kawuono. Gikora ni gwenge ma giaye kata ma gichiewe, ochiewe yo machal nade, adhi bedo ka kod welo adek. Achako gi man godo e studio okinyi ma kawuono, antie ka kod engineer Rolex Wasonga ma bende en jasiasa okinyi ma kawuono mondo mi omoswa ne okinyi ma kawuono. Rolex oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya. Amoso nyikwa Ramogi Ojwang' ni oyawore en okinyi majaber. Awuok e dala mar Awendo, Sakwa, Migori kocha. Lwasi ber, koth chwe, omiyo piny ber. Erokamano. Kamano. Erokamano kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kaka machielo nyako Ramogi Ojwang' an ka kod Alo Denish ma jasiasa oyawore kendo machiegni. Oyawore. Ago erokamano ne Nyasaye kuom thuolo momiyowa sani. Amoso nyikwa Ramogi te kumoro amora ma gintie ni oyawore uru. An awuok e dala mar Nairobi ka kawuono. Koro chal mar kor lwasi mana kaka inene okwe. Erokamano ahinya kendo machiegni wadhi bedo kaka warango chal mar piny Kenya kaachiel koda ka wendo machielo matudore kodwa e yor lony manyasani kata yono mano mar Zoom. Wadhi bedo kanyo koda Florence Ouma kata Nyaruoth mano kama entiere achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay mondo mi okonwa ne ni okinyi ma kawuono gin to gichiewo machal nade ka waseloso chenro mage mag tudruok achiel kachiel wadhi yudo thuolo mano mar winjo kaka odiochieng'ni dhi bedo kadhi. Nyakwar Ramogi Ojwang' ka wachako duond bura mar ODM ne obago yiero margi odiochieng' manyoro kendo nyaka sani Nyakwar Ramogi Ojwang' nitie gik mathoth ahinya mosebedo kae katimore ng'ur osegol ka gi kacha. Ang'e ni ang' wawere ne thuolo mar winjo kaka yiero mag ODM notimore odiochieng' manyoro. Magi gin sigendni ariyo ma bende wada winjo gi kar ka, pek manoneno, yot mane nitiere, twak mag jotelo. Sigendni ariyo gi achiel loso kanyo kod George Juma kaachiel koda ka nyawadwa Walter Nyambaga. Wadwa wawinj ane kama gintiere kanyo, kaeto bang'e ang' waduog ka e chenro achiel kachiel. Wawinj ane sigana moloso ka kod George Juma mokwongo. Lokruok mar tend ODM e pacho kae koro chakore ayanga ka okalo kuom yiero ma jotend duond burani mag kor gwenge ka ochaki kod kuondego mag luto ombulu kata polling station. Chenro mag go ombulu ne odhi nyime kuonde go ombulu mathoth ka moko bende oganda wacho ne gito yiero ni ma gineno ombulu. E kaunti ma Mombasa, moko kuom jokanyogo mag ODM ne ochwalo ng'ur margi ka otende kod yo mane otimgo yiero ni. Ayudo ka chamani nitiere gi wakora mapok aneno nyaka nene, nikech ere gimomiyo wamondo ka saa 12 e wang'e nyaka saa 3. Nyaka wane ni yiero nitie, to ka yiero onge to luongo wa duto wadhi wabed e mesa. Wakwayo Orange House ni any list mabiro chopo e mesa gi, gi reject those list mago jok ma ok oyier gi jopiny. Ka gidwa ni gi strengthen party to this election grassroots nyaka obed competitive ma ng'ato ka ng'ato imiyo nafas. To e kaunti ma Migori, chenrono mar go ombulu ne odhi nyime kuonde yiero buora, kata kamano ne ochakore molewo. Oganda mathoth ne omol e kuondego mag go ombulu kar saa 4 mar okinyi kaka ne olandi, kata kamano yiero ne ochakore e tok saa 5 mar onyango. Namondo ka saa 12 mondo mi nabi ago kura mondo eka adhi e suguli mamoko. To kuom hawi marach wasebedo kae kuom seche modhuro ka report moro amora mwaseyudo onge. Namba tin kaluwore gi confusion moro nodwa bedo ni Suna West ne yiero samoro ne nitie kaka ni nyachor mbele. Apani mano e sababu momiyo thoth jowa ok ochopo ka. Kata bed ni luoro ne nitiere ni yiero ni nyalo bedo kod koko e gweng' kaka Suna West kaachiel kod Rongo, yiero ni ne otim kod kwe. Unit 50 me Suna West marito, ariyo kende modwa bedo gi ng'ikno mong'ikore matin to ne giduogo gibedo gi kwe, but 50 go wayiere gi mor kendo ji ama onge ng'ama ochwanyore gi ng'ato. Koko ne onge kaka jo party notimo election kendo ne akwayo ni aduok ne jo Suna West erokamano maduong' kuom keto kwe. Kendo yiero motimore wang'ni otimore maber molo yiero duto te mwasetimo mag ODM e Suna West. Onge koko moro amora, onge remb ng'ato mochwer. Chuny mwatimogo nomination ni mwadhi watimgo e ward to wabwadhigo nyaka e constituency. Jaod ma Suna West Peter Masara mane otimo limbe mare e kuonde go ombulu e sub county ma Suna West ne onyiso mor mare e yo ma chenro ni ne otim godo. Omiyo adwa wacho ni ODM noikore wang'ni nikech kidhi kacha tiyudo ka ni apply to nyingi nitie nyaka M-Pesa number manioro nitiere, officials be ni kanyo. Omiyo gini wang'eyo aneno kodhi timore maber. To e kaunti ma Homa Bay, jakom mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga, ma bende en gavana ma Homa Bay, ne olimo kuonde go ombulu mopogore opogore kama ne onyiso morne kod chenro ni mar yiero e Kenya mangima. The report so far is by and large we are having very peaceful elections at the grassroots. Our people here at Alara Korayo, you have seen, they have come out in large numbers. They know each other. They have elected each other with no fight. Wanga wacho ni yiero ni loso yo ma kad burano mar ODM moteno yiero maduong' ma pacho kae mar higa 2017 kama gigeno kawo kom mar jatend piny Kenya. ODM is preparing to capture power in 2027. George Juma, Ramogi TV. Nyaka Ramogi Jwang' mano yiero mane otimo odiochieng' manyoro. Oganda moko ne ok mor, moko bende ne mor kodgi to idwaro telo manyien e duond bura mar ODM. Weche thoth nya mantiere kar kae. Iwacho ni e yiero ka yiero nitiere paro mopogore opogore mabiro kendo iyudogi ka nitiere tulo kata koko mapod wuok kar kae. Mokwongo paro mamalo motelo ne twak madhi bedo godo kawuono. Apenjo duto kama untiere kar ka mar mondo mi ang' wayude ang' wayude achiel kachiel. Kama intie achako di Rolex Osonga. Chal mar yiero mar ODM kaka ne luwo odiochieng' manyoro kaka nobedo nyaka kawuono oganda ochiewo. Moko mor, moko nok omor gi chenro kaka notayo odiochieng' manyoro. No, erokamano Cleo. Kamana kaka waseneno video motugino, en reporter mawuok Migori, George Juma. Kendo an bende ne an dala nyaka nyoro. To adwa wacho ni ODM e party maduong'. En achiel kuom parties madongo e Kenya ka kendo pile ka pile jodito mag ODM wacho ni en the largest in East Africa, South Saharan, manyiso ni onego bed ni obedo party motegno. Lakini mana kaka dhano oseywak en adiera ni ywak nitie kendo abro wacho ni gimoro amora manyalo timore onyalo bedo gi ber gi rach. To an owuon kaka kama e dala ne ok aneno yiero manotimore e polling station mara ma Saria Primary. Omiyo mano nyiso nyawo maduong' kata kobedo ni nitiere kuonde mane yiero otimore to wanyalo bedo joneno ni nitiere bende nyawo manobetie. Ranyisi en achiel kaka polling station marwa ma Saria onge yiero manotimore. Ka achako arango wang'a kuonde mamoko polling stations machiegni bende iyudo ni yiero ne ok otimore. To ibro yudo ni sama mano timore to mano e kama wanie gi jodito mag party kendo kanyo e kama wanie gi acting party chairman ma Migori kendo mano e od bura ma mare. Koro dwa kwagi kaka jopiny ni to en ang'o momiyo mano timore kamano, nikech japiny en ng'ama onego bed ni inyiso ratiro. Public participation en ang'o matimore, ere kaka koro idhi wach ni notim yiero, en list mane midhi tigo ka yiero manotim to onge. Omiyo mano nyiso ni nyawni nitiere party, nyaka koro wang'i ni to ere kaka wadwa fill that gap. Kamano. Erokamano. Manyiso ni yiero nok otimore e alwora mari kama Yiero ne intiere. ok otimore e alwora mara kama onego bed To ni jopiny kama nitie kanyo kam kuonde ma ilute ombulu kata polling stations ma kamagi odiochieng' manyoro nikech bende in jatelo e alworano. Ang'o ma giwacho? Nitiere joma nodhi kendo kineno ka giwacho kanyo to nitiere jok manomondo kinyi saa 12. To kimondo ni idhi e yiero to onge yiero mitimo. Manyiso ni mokwongo mano o discourage japiny. Ni to kare ang'o momiyo ne owuok malo gokinyi mochungo mondo mi odhi ogo kura. To kura kata ne ok ogo, list dhi wuok ni magi e jotendwa mag party. List no wuok koa kanye. Omiyo jopiny to timo margi mana ni koro the party leadership ema ok otimo makare mondo mi yiero no otim. Erokamano ahinya. Alo. Yiero mag ODM otimore odiochieng' manyoro. Ka wan watemo rango ka ni pa jopiny to ginade odiochieng' manyoro. Intie kaunti ma Nairobi ka. Yiero kapo ni iluwe ochal nade kapo ni ichopo? Kaluwo yiero ma nyo otimore, mokwongo en adieri ni ODM en party man gi chia kuom bedo party mosebedo kuom ndalo mang'eny kata higni mang'eny kata obedo ni pok gikawo loch. Nyadi mang'eny ibiro yudo ni parties mosebedo kuom higni mang'eny osebedo kamano nikech gin e party ma mantie gi loch e pinje mamoko. Kawuok kanyo to yiero mar ODM, gima nyo ODM temo timo nyoro en gima iluongo ni democratic elections. Kaka wang'eyo pile, demokrasia en puodho Ma kodhi makelo loch ipidho gi lwet oganda mang'eny. Koro gima ne temo timore ka matimore e ODM en gima kizungu luongo ni backdoor power struggles. Nitiere jok moko machal ni kodhi ni gidwa ni opidhe gi lwedo matin. Manyiso ni it is not pure democracy. Kokamano bende nitiere jok moko ma kong'iyo maber to ok gin sure gi gima dwach jo party, jo duond bura mar ODM dhi ng'ado. To jogi duto king'iyo maber kaka gini nyo timore, they are all influential figures, gin jok man gi duol e duond buch party mar ODM. Yes, koro gima duong' ahinya kanyo en ni jopiny onge gi makosa. Jok man gi makosa gin weg officials mag party man gi clashing ambitions kata dwaro mopogore opogore. Nikech kuonde moko nyiwinjo ni ballot ochopo modeko, kuonde moko ji orito moko neno yiero, to nyocha gilando ni gise dispatch everything in time. Mano nyisi ni gik moko manyotimore gi ok gin gik motimore gin gik motimore intentionally kata e yor hero mag jok moko. Mano e gima anyalo wacho. Ka ok kamano to en gima ketho sifa ma ODM osebedo godo. Kaluwore ni ok en gima timore mokwongo, en gima osebedo ka timore ndalo ka ndalo ma ODM dwa timo grassroots election. Manyiso ni they should address it with a tone of finality. Erokamano ahinya. Mano kama wantiere kar ka. Nimar nitiere e kaunti mar Nairobi ka yiero kane otim odiochieng' manyoro nyaka Ramogi Jwang'. Antiere koko kaachiel koda kakuku mar telo mar ODM ma ochung' ne weche mag yiero ne oloso. Sigana olosnwa kaka oduol Tanyambaga ne wawinje kato bang'e waduog kar kae koro ka waseyudo achiel kachiel wendo ma wadhi bedo godo e studio kar ka ma en Florence Ouma MCA county ma Homa Bay. Wawinj ane sigana ni mondi. E kinde yiero jotelo mag duond bura mar ODM e kor gwenge mane ogweng' weche kaunti ma Nairobi, ywaruok mapek onene e kind jochung' mane ng'uro okang' mane jota chenrono kata returning officers ne tayo godo chenrono, kendo tudo jotelo moko kod chwalo rowere mondo oketh chenrono e kuonde luto ombulu e kaka Olympic Primary e kar chung' od bura ma Kibra. Weuru ketowa gi list ma ok wadwar, list mwakia kama oaye. Wakwau jowadu, wewauru gi list. Kibira Sarang'ombe ka, ok en wa returning officer di achiel kende, to wan kod polling station di auchiel ma ok anyalre. Tayudo gi kobet na kod dhano 10 kod list mare moorne kod mbunge marwa maka ma ok wanyal yie. Na nilikuwa mbele kabisa, ground yangu ilikuwa safi, lakini hakuna election imetendeka. Mtu mmoja anakuja ofisa ati anasimamia yani anasimamia 42 na anasimamia yani. Sasa tunashangaa ni corruption gani hiyo imekuja. Wawacho ni ka ODM nong'eyo ni ok gidwar yiero ni gin gi list mar gima giloso, to de gibiro gi list no, ok de gichando ji ni mondo register waoro pesa wa e chama, chal ka gima en collection mar money. E kuonde kaka Makena, Woodley, to onge tulo mane one ka moko kuom jok mane itudo kod seyo rowerego okwedo weche ma kamago. E kar chung' od bura ma Kamkunji kod Makadara bende onge midhiero mane onene mak mana Embakasi West to kod Embakasi East e kama tulo owuok Kariobangi to kod Umoja 1 kanyakla kod Umoja 2 e kama dhano e odhanjore adhong'. An onge kaka anyalo ketho yiero. Nitie inspector, awuoyo gi inspector mar police ogona simu mokona ni MCA ma Sarang'ombe miluongo ni Lawi odhi mo gi yudhe mo ogo o harass presiding officer ma inspector gi police emo evacuate presiding officer. Ma gino kaka jo ODM ok wanyal yie ni ng'ato ketho yiero mosechan gi party. Sisi kama vijana tumeamua tunataka kuchukua position zetu. E kuonde mamoko ma tulo ne onene oting'o Hospital Ward made kar chung' od bura ma Mathare e kama ojende owuok tung' mosu kod returning officers nyaka e tesend obila ma Mathare ma gikone to ne giwito oko chenro mar yierono. Kata kamano, Utalii Ward e kar chung' od bura ma Mathare e kama Michael Okach to kod Lange mane oyier ke opuoyo rang'iny ma ODM otayo godo yierono. Ni wach mar ODM osedhi e nyanja mamalo kaluwore gi structure mar ODM ma ODM okenge ma ODM oketo. Amorgo kabisa, oyiera gi youth leader ma en Shabarang', ochako oyiera gi chair lady ma en Nyangi. Amor sana gi structure mar ODM. Kendo aneno ka party wa mar ODM ochako yudowa piny e grassroot kae. Jo ODM okel mashinde mang'eny manyalo to manyalo miyo ng'ato ka ng'ato yudo nyinge. Kenye naweza sema ni like the activity yenye imeconductiwa leo ilikuwa free and fair. E kar chung' od bura ma Westlands, jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna e kind jotelo mamoko manoluto ombulu Loresho osiro yore manyasani to kod kwe mag ODM. Shughuli ambayo imetuleta ni kuhakikisha kwamba tunakipa chama chetu nguvu. Watu wanajuana, wanajua watu wa ODM, wale watu wa kuyumbayumba mnawajua. Bod mar yiero mar ODM ita kod Emilia Wita e korka kore to lero ni giseyudo ywak mag tulo kod lweny mane ochocho yiero kuonde mamoko kendo gikoni nonro dhi nyime mar kawo okang' mar chik ne jomoketho. In instances where violence was witnessed, we have launched investigations and action will be taken against the preparators, regardless perpetrators, sorry, regardless of their position in society. Gilero ni jok man kod ng'ur e wi yierono nyalo chwalo ng'ur margi kokalo e mbui kendo chulo siling 3,000. Wale ambao wana malalamiko yoyote wanaweza wakafanya kata rufaa kwa chama na watalipa shilingi 3,000. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi. Mano sigana moloso kanyo kod Walter Nyambaga. Kinde nyako romo gi jaonye na mondo mi akele twak Florence Ouma Nyaruoth kantiere kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono mondo mi arwake twak ayanga omoswa kendo miwa paro kaka yiero mag ODM ponono notim e kaunti ma Homa Bay nobedo nade. Florence oyawre Homa Bay uchweyo machal nade to yiero mag ODM waneno sigana mogik kar ka tulo kaachiel koda ka koko kod moro mawacho ni oganda moko ok mor kaluwore kod yiero ma otimo odiochieng' manyoro. Homa Bay nodhi nade nyoro? Erokamano Cleophas oyawre nyikwa Ramogi. Iluonga ni Florence Ouma, an MCA mogwel kawuok e kaunti ma Homa Bay. An awuon na ago ombulu e polling station miluongo ni Anding'o Pala. Anding'o Pala nitiere South Kabuoch stroke Pala Ward, mano yudore e constituency ma Ndhiwa. Erokamano Cleophas, wan odiochieng' manyoro ne wayudo thuolo kaka an nayudo thuolo mar dhi nikech nadwaro ni mondo abed achiel kuom delegates mag ODM nikech aja chama mongirore. Koro e polling station wa ne bet wachako ne wachako kar saa 4. 4 kanyo kane wachako ne ji obiro ne wago ombulu maber. En mana ni kar saa 5 kanyo ema koko dwa bedo matin lakini ne wachako walose mwayiero maber. Bang'e no nayudo thuolo mar wuotho e polling stations mopogore opogore South Kabuoch kanyo mondo ang'i ane ni to yiero dhi nade. Cleophas anyalo nyisi ni kar South Kabuoch ne wabedo gi yiero maber kendo ne watieko gi officials mane jo ODM ooro ne watieko go ma kendo wageno ni duoko ne gitero kaka ne gigolo. Ka ok kamano to ne nitie kuonde moko mane koth chweye mane bet odeko ji matin nikech ji nyaka ne tieki nikech ne en aena gimiriedo ne onge machines. Kuonde mamoko kaka Homa Bay ne wayudo ka nitie kuonde moko ne nitie gi koko matin but thothne nitie kwe e Homa Bay ka nikech ne wakawo thuolo mwawuotho kuom ji mwawuoyo gi leaders mwanyisogi ni wadhi uru ei ji mwawuo gi ji nikech wan kaka Homa Bay ing'e ni wan ema wan gi party chairman nyaka ne wachiw example mar dhi maber ma picha maber nikech wadwa ni mondo telo odhi maber. Erokamano. Erokamano Florence. Kapok awuok kata iri kanyo, ng'o miyo tulo nyaka to wuoga wuoga e ODM? Iwacho ni demokrasia nitiere kar ka kendo ka oganda golo paro ma opogore opogore. Are higa mar 2014 chal ka gima ODM pok ohil e weche mag Men in Black mano monjo ji Kasarani. Ineno ka yiero mar tindo tindo kata matindo mantiere piny nyaka tulo gi wuoge. En ang'o matimore e kinde koso kamano kaka ODM lando demokrasia mare? Oyo mano to yor tulo, adieri tulo to osebedo. But wan wawegi watemo kabisa kabisa ni mondo tulo odog e chien kabisa. Men in Black to ne nitie kendo osebedo ka nitie yiero mosebedo. But Cleophas inyalo yie koda ni kaka wamedo dhi to tulogo medo dok chien nikech osebed king'iyo ni awa telo ni mit to mit to gima mit igoruokne en mana ni yo migoruokne mwadwa manyo niya tigoruokne e yo mane. En ni tulo mar goruok physical, physical fight cha ema ok wadwar ni mondo obedi uh, Cleophas. To gima mit, gima mit donge ilaro jokama. Koro gima ilare tema samoro dhiruok matin nyalo timore nade nyalo bedo. Koro gima demo, eh, demokrasia manitie ing'e ni ka bit ni siemo ji ne awach ni ng'ato kaka Florence odhi e polling station Manding tanyiso niya om, jo, jo Anding Opala an ng'ama dwa noyier en ng'ane gi ng'ane gi ng'ane gi ng'ane kata owachna ni ng'ane to mano ema onge koro sama ji nitie ni an ng'ane be riedna ing'e ni kaka for example nyoro ni kaka nye ji riedo to ji wacho acha niya an ing'e ni adwa ng'ane an idwa na ng'ane koro ing'e ni gala gala ma ng'ato dhi paro ni eh yata an ma ng'ane ok dwarane koso jogi ok dhi gochona koro ei wuoyono ema dhi kelo ywaruok matin ka gi kacha sama iiko i debe ing'e ni debe kiiko kata mana oduma emiiko iye to nyaka oduma moko dire matin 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 ok ni demokrasia demokrasia to nitiere mana kaka nyingwa nitie ni Orange Democratic Movement. Erokamano Florence uh, Ouma mano MCA mogol e kaunti ma Homa Bay. Rolex winjo kaka mheshimiwa uh, oloso koa e kaunti ma Homa Bay. Gima ber ilaro. ODM ka oselare gi kwe manyalo miyo jomoko bed kod paro nikech wacho ni otime e yo mopogore mondo mi oywaye jochama manyien jochama matindo mondo donjo e chama mano mar ODM. To kaka ilare ni ma e yo monego bed ni ikawo e yiero ka yiero kata obed grassroot kata mamalo. Uh, we amos Florence kowinja nyar ruoth ni ageno ni in maber lakini iwacho maber ni ODM un nutimo maber. Wan bende wawacho ni ber no timore to ok otimre kuonde te. Uh, gimoro amora maber nyaka bed gi rachne. Mano en gima nyaka wawachi. Uh, ok wa, ok diang' wawach ni berne ema diang' waket kende. To rach achiel nyalo ketho ber 100. Manyiso ni out of 10 iwacho ni kudni achiel ema towo ring'o. Koro ka gimoro achiel nyalo timore, oketho gik mabeyo te. To nyaka nende waseneno ka chama wa mwahero mar ODM tulo bet mang'eny to gini ok osekelo kwe e kindwa wan kaka jo party kata kaka jopiny and officials. Uh, kaka sani koro ni itimo yiero, en ikruok mane manotim ne rowere, mine kaeto gi jok madongo. Ageno ni Nyar Ruoth en achiel kuom jok mosebedo e party motegno. Ei South Kabuoch gi kanyo. Debed ni kargi kanyo kende ema nodhi maber, to kuonde mamoko kata sani ne koth ng'eny. Kane koth orocho chenro mane ok otim kamoro, bende party osewacho ni kama ne koth ochwe the whole day, nikech nyoro ne koth samoro chwe kuonde moko from okinyi nyaka godhiambo, ere kaka idwa dhi tim kanyo? Uh, gima anyalo wacho sani ni party onego bed ni atimo mondo mi gik moko bedi, mondo mi akwede owe bet, onego bed ni party marwa mar ODM o embrace lokruok. Jarieko moro miluongo ni Abrahams Maslow wacho ni ka ng'ato nigi nyundo kende to gimonyalo paro en mana ni onego oduong' kod ang'owa gimoro. Tamor ni wan kaka jotelo ok wa sani koro wang' wachiew ni yiero onego bed ni itimo e yo moro mararieya, ok onego bed ni wa solve problem gi solution achiel. Omiyo en sama koro onego bed ni ODM uh, obedo rabaw maduong' mondo mi odin kuonde moko mosetuch nikech en chama maduong'. Koro nyaka obed rabaw maduong' mondo mi kuonde motuch ma jopiny golo e nyawgi jotelo oa malo mondo mi onyiswa ni gibed jotelo moyie tiyo ne jopiny makelo kwe. Mano e gima dhi miyo mor kendo mano e gima dhi medo tiego chama marwa mondo mi obed motegno e gimoro amora madhi mbele sani. Erokamano ahinya. Alo Denish, mm. arwaki e twak kendo. Lweny ni ema dibed ni e yo kata kilare demokrasia ni onego chung' e yo machal nade? Nikech kama wantie ni ang'e ni jotwak mamoko bende ang', ang' gol pachgi kotenore kod wach mwantie go sani. Mokwongo en kaka jopiny nyalo neno ni chama ni mondo mi ogol part ma ji wacho ni oting'o mana jo, uh, jo, joma tiyo gi agoko. Wacho ni hooligans ema nitie kanyo biro rocho chenro mag yiero. Public image ODM onego rite e yo machal nade e kinde ahinya ma gin gi lek wawinjo kanyo ka gavana ne loso ma bende en jakom mar ODM e piny Kenya mangima gin gi lek mar kawo telo higa ma yiero mabiro mar 2027. Gibed kod sura machal nade kaka ODM mondo mi girwak ji mathoth kendo mondo be gichak manyo ombulu e yo machon. Erokamano. Mokwongo ayie gi engineer ni onge gimiluongo ni 100% perfection. Gima ber nyaka bed gi ng'ikni. Lakini bende ichak iwacho ni the room for improvement onge gikone. Koro kwang'iyo historia mar ODM, ok en gimokwongo kata ok wanene in its first round chaos. En gima osetimore. To kawacho ni ok ODM kende, historias mag party madongo dongo mwang'eyo, chaos is not unique to ODM. Gini ok timre ODM kende. King'iyo historia mar ANC South Africa, nitiere kinde mane bende ne giyware ma party no nodwa pogore. Kanye mane tek oteku mar ANC ochako dok e chien e kind Thabo Mbeki gi Jacob Zuma. Labour Party mar UK be kisomo historia ne ibiro yudo mana kamano. Kata the Democratic Party mar US. Kinde ka kinde nitie seche ma gisebede gi ng'ikruok sa yiero. Lakini gima wanyalo kwanyo kuomgi en gimoro achiel. Improvement in the succeeding elections. Ka ji dhi e yiero machielo, iyudo ka gima notimore cha ok nuore, kata konuore to ok onuore e kiwango manotimore e yiero mokalo. Ang'o ma ODM onego bed ni timo? En gima iluongo ni root cause analysis. Tulo ma pile ka pile ni matimore e ODM ni ketho geno ma jopiny nigo kuom ODM. Kendo geno no leny mana ka pe. Owanyore mana ka tho ma chieng' ogoyo sa onyango. Nikech ang'o? En gima gineno pile pile. Koro nitie perception ma gibiro wacho ni then ODM is not able to handle their internal disputes. Koro gima onego bed ni ODM timo en root cause analysis. Emomiyo awacho ni achiel kuomgi mabe nenore e lela en backdoor power struggles within high influential people in ODM. Manyiso ni jok makelo gini ok gin jok matin atina kama e ODM ka. Emomiyo gini bedo matek loso. Kasto nitie kendo shida mar akia naluonge ni inferiority complex. Nitie jok moko e rang'iny mar ODM ma who ka who ji te feel important. And therefore ng'ata ng'ata dwaro ni o exact onyiso tekune kendo nyiso teku mar jok modwa ni obed ang'o e loch. Ndio gigi eki ka ODM ochomo tir, gimiluongo ni facing the reality, to gibiro loso gini. To ka ok kamano ni pile pile gigi gineno to girito arita, en gima biro timore kinde ka kinde. En biro miyo tek oteku mar ODM dok piny ma kata na party matinde duond buche matinde kiyawo nyalo biro ma mayombgi go teku. Mano e gima anyalo wacho. Erokamano ahinya. Ang'e ni paro thoth ahinya mantiere kar ka, nitie chenro matimore e kaunti ma Nairobi kar ka kama Walter Nyambaga bende nitiere. Ang' wayud thuolo mar yude kanyo mondo mi okonwa ne gik matimore kar kanyo. Waseyudo Walter koso wanyarango kama chielo, ang' aikora kanyo ni pok oikore. Ang' wakaw thuolo mondo adhi ir Mheshimiwa Florence Ouma ka entiere Homa Bay. Florence, kama warango kar ka sani en weche mag tulo mosebedo kabiro kar ka e yore mopogore opogore kendo gi lony ma jolony weche mag siasa kata un musebedo ka untiere e siasa kuom kinde sani ma irango gavana mari ma bende en jakom mar ODM. So wacho ni ODM mondo mi okaw telo e yiero mabiro nyaka olose e yo makare. Ere kaka koko kod tulo maneno kinde ma yiero timre, chochni weche mag yiero nyalo ketho achiel mar chama kendo njawo picha mare ne jopiny e piny Kenya mangima. Tere kaka inyalo chan mondo mi oduoke lai kapo ni oselal kuom kinde mokadho. Flo. Erokamano Cleophas. Mokwongo yiena kawo mos mar Rolex gini ka gin e studio kanyo. Rolex wan ga achiel kuom jok ma wan ga ei ODM kanyo, wan e chama moro iluongo ni Orange Democrats. Koro amor ni wan kode kamoro achiel. Cleophas, en adieri kaka iwacho ni tulo kelo weche maricho kendo riembo ji e chama. To chama kaka wan wawegi wan gi dwaro ni mondo chama omed bedo gi ji mang'eny. Ma kata jok manye oseparo ni yawa, wan nitie kaka chama ne ok odhi kodwa maber, wadwaro ni mondo timruok nade, mondo wawe chama ni wadhi wamany kama chielo. Aa, mano e gima wadwa thiedho sani. To adieri mano e gima ineno ka election board, National Election Board otimo. Ineno ka sani election manitie mana mar polling station kende, pok wadhi kata e ward. Ing'e ni moro cha nwatieko polling station, to wadhi e ward, wadhi e constituency, wadhi adhiya ng'wech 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 kama kata ng'ama opo ni nigi pache moro nyalo bedo ni litne. Ibro yudo kata the other time niyudo ka nitiere constituencies moko mantie gi party list 2. Tiende ni onge thuolo mar thiedho adhola manitiego. To adieri nitie adhola, to adhola bende ka nitie to ichange mos mos. E gima ineno kwachako kani mondo watimre nade, mondo wang'i ane ni to ere kaka inyalo kony. Koro achiel kuom gik midwa thiedhego en ni wadwa ng'iyo ni to yiero ma itero ok tere matek. Itere mos ting'iyo. Mano emomiyo ne iwacho ni, wan, an kaka jachung', agombo agomba ni ka nitie ywagruok moro kamoro amora, to ng'iye maber ma gigo ji owinjre. Nikech ni wawinjore niya, polling station ka polling station nitie anyuola mopogore. Ji owinjre, anyuola ka anyuola, wahakikisha ni anyuola ka anyuola nigi representation. Koro magi ka party oluwo adieri, adieri kwe biro bedo. Ka kwe osebedo, tibiro yudo ka wadhi e next, yudo ka any difference oselosi. Ma koro ka ji dhi e ward elections, to ji dhi e ward elections ka gin gimoro adi? Achiel, ka onge ng'ama ywagore. Mano yo mar achiel. Yo mar ariyo, en ni to ka nitie ng'ama nigi ywagruok moro, kata ni ng'ato otero wach ni yawa, an to kara naneno ka yiero ok otimore nade, ok oterore maber. Kanyo jo National Election Board obed abeda piny gi ji maa kanyo, ma giwinjre ni tang'o manotimore mondo githiedhe maber. Mar ariyo, mar adek, mar adek, not mar ariyo, mar adek, wayudo ni nitie jok mohero kelo lweny. An akwayo kaka Florence ni ka nitie ng'ato ang'ata moyudi ni nitie kaka kelo lweny, ng'ano ng'ado ang'ada oko ma en kata kodwa dhi kelo konyruok e party machielo, odhi adhiya wan e ODM ka, wadwa loso ODM maber maonge e dhawo. Koro gigo kokaw stand measures, ineno, for example KFF, nitie kaka jotim kokelo dhawo ting'adi kata higni 2. Ing'e ni ka ang' timo parapara ni yawa, ka ang' wadhi tugo tidhi ng'adwa higni kama. In iwuon kijabatha midwa kelo koko to in ema deal kodi mondo kik ang' tim motimore nade ong'adi. Koro mano bende luwore gi gima dhi timore ne jochung'. Ng'ato ang'ata mokelo onego riembe, onego riembe ma kata kodhi kelo konyruok e party machielo, odhi adhi odhi okel konyruok kuro. Nikech ji biro ng'eyo ni jokama, ng'ani koluwo bang'e e party cha, kanyo be ibiro riembe. Koseriembe tidong' gi ng'a. Koro afadhali ibed jakwet ibed ka. Koro mago mikakati ma koketi, koketi, adieri ODM ka biro bedo maber. Erokamano. Erokamano ahinya Florence. Elere yo makare. Wacho ni joma kelo tulo oriembi. To bende oyienegi, bende oyienegi kata chike olos e yo makare. Ang' aduogo mondo mi ang' warang ka chike matayo yiero ponono ODM ema samoro nyayo weche machalo kamagi manyalo miyo jok moko ok chung' kata jok moko ok bed kod lek mar chung' e lemo mopogore opogore mag telo e ODM. Yiena mondo mi arang ane matimore e kaunti ma Nairobi. Walter Nyambaga akoni kanyo ni entiere kacha achiel kachiel mondo mi omiwa ne chal mar wach higa achiel tok e-Citizen chako tiyo ayanga. Wadani wawinje na kachiel kachiel Walter Nyambaga e nyasi ma ibago kanyo ka romo mar KICC. Ochal nade odiochieng' ma kawuono Walter Nyambaga machiegni e chenro mar mbaka oromo imiwa ne chal mar wach gik mosebedo ka katimore achiel kachiel okinyi ma kawuono. Igeno jatend piny Kenya ochopi, osechopo koso en kanye nyaka sani machiegni? Erokamano Cleophas. Adieri makar kende ni igeno ni jatend piny William Ruto biro chopo e nyasi ma kawuono mar yango chenro makende mar e-Citizen e piny Kenya ka endi kanyakla kod riwruok mago mag pinje mag Afrika, nikech nyaka bed ni inyalo yud chenro mag piny owacho kokalo e mbui en okang' mosego, kendo bende girango rang'iny mag lokruok mosebedo. Inyalo paro ni e higa mokalo ne gimiyo mbi migawo mar weche mag wuodh e pacho ka, kendo ka girango duol mano matayo chenro mag weche mag apaya NTSC gi e seche gi endi, koro pek mar wach ni ondi oketne migawo no mochung' ne weche mag le pacho ka, the Kenya Wildlife. To kata kopogore kod mano, en okang' midhigo mar rakruok kod mibadhi nikech en rang'iny. An ka kod Seth Olale ma bende en achiel kuom jafwambo mabiro mana miyo matut. Seth, e weche motenore kod kedo kod mibadhi. Koro ineno kaka sani sani mano Vice Deputy President mochopo sani mano en no mae Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. To kaka waparo ni kawuono Walter Nyambaga Jamigori Jaisebania wabro winjo kaka jatelo Rais William Ruto bro wacho e weche mag e-Citizen. Okay. Erokamano motenore kod mibadhi mano Seth Olale. Koro gi seche gendi ibiro yiena nikech jatend piny nyalo chopo thuolo moro amora kwa seche gendi, to bende mano modonjo kanyo kaka osekoni en Musalia Mudavadi oyogore kanyo kod jatend miga weche mag somo kanyakla kod jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo kanyakla kod jogo mochung' ne chenro mar e-Citizen mosebedo ka neno ni mibadhi kanyakla kod weche moko ma inyal tiek godo yore ma pesa lal godo pacho kaka nyineno lepot manyo kelni kod Chris Owino manyo oyaro matut lepot mar ogai mar jogo magoyo magayo budget pacho ka kanyakla kod jo non buge mag omenda pacho ka manyoro olieko ni maingo bilion 160 lal e kinde ola kanyakla kod tayo chenro mago mag piny owacho kanyakla kod budget wa pacho. Koro yiena mondo amiyi mathoth mosebedo ka dhi nyime kendi e yor picha nikech jatend piny osebedo ka nigi chenro makende mar loko lwasi makare mar neno ni weche mag mibadhi kanyakla kod yudo chenro mag piny owacho kokalo e yorno mar mbui manyalo kaka kopo ni idwa ni mondo iyud opande manyasani kanyakla kod oboke mag nyuol kata birth certificate, to bende idwaro ni mondo iyud gigo machalo kaka otiko mag riembo pacho ka, the driving license kanyakla kata jogo madwaro passport kata otiko mag dhi e pinje ma oko, gitiyo kod e-Citizen kata mana lwasi no makare mar oro kwayo, to kapok odeko tibiro yudo oboke mapuodhi. To koro pogore kod mano, jogo ma seche moko dwaro rak kata mana tenda e counties kanyakla kod piny owacho donjo e mbui mar e-Citizen mondo mi timnegi puotho makende mondo giyud lai makare mar biro neno ni odo kendo go kogno kendo kapok odeko to oboke ma kamago giyudo kokalo e mbui. Yiena mondo mi ine mana pichni madhi nyime ka nikech wabiro dhi nyime kod migi weche kaka timore nikech jatend piny ochiegni chopo kandi Cleophas kaluwore kod kaka lwasi to kod keloni gigi ka okalo e Citizen TV kanyakla kod Inooro kod Ramogi TV. Koro bi yiena mondo duol niendi bende oke kuondego duto. Erokamano. Walter Nyambaga, picha ma kamano wayudogi kaachiel kachiel kendo mago picha mineno oko kod iye mano mar KICC e kar romo ma igeno jatend piny ka dhi bedo kata kachope. Picha mineno kanyo koro mag jwang' gin mago mag jotend migepe ma bende osechopo kar kanyo achiel kachiel. Gin mana pangruok ikoni kanyo ni ikri jotelo biro mano kama nitie ka jatend piny Kenya ni chopo kanyo e kinde moro amora ka gintie sani. Jotend migepe osechopo mano kanyo picha mar Musalia Mudavadi, antie picha mar Rebecca Miano kaachiel koda ka jotelo mamoko mantiere kar ka. Kit kaka gipangore gi jofwambo man kanyo en ranyisi nitie jatelo moro mosechopo kar kae monego bed ni yudo thuolo mano mar riwre kod jowetege e nyasi machalo kama achiel kachiel. Jopicha wa bende chanore achana kanyo achiel kachiel. Igeno ni jalup jatend piny Kenya kochopo to joge bende ka odonjo kanyo jatend piny Kenya kod lange duto wadhi bedo ka e thuolo manyime ahinya mar neno ka irwake mano jatend piny Kenya ma koro kinde moro amora nyaka sani ang' ochopo kanyo mondo mi oyaw ane romo ma kamano. En hango higa achiel mano mar e-Citizen. Musalia Mudavadi jatend migawo mochung' ne weche mag limbe kod jatend jotend migepe osechopo kar kanyo. William Ruto jatend piny Kenya ochopo, jatend migawo mochung' ne weche mag ohala bende nitiere kar kanyo, mar somo nitiere kar kanyo, jagoro e cabinet mare nitiere, Salim Mvurya kaachiel koda ka jagoro mongirore migawo mano mar arita kaachiel koda mano mochung' wechego mag immigration bende nitiere kanyo, jagoro mongirore migawo mar somo bende nitiere kar kanyo achiel kachiel. Gin mago mosedonjo mar mondo mi girwak jatend piny Kenya e romono mano ma ibago KICC odiochieng'ni ma kawuono. Igeno ni kinde moro amora nyaka Ramogi Jwang' wadhi bedo kanyo ka wayudo pichnigo ka twak ma kamano dhi bedo kachakore kinde mabiro sani ka wantiere kodi kar ka wadhi bedo para manyime mar koni chal mar wach ni to en mane. Iwacho ni nyaka sani bero chenro gi duto mago mag tiyo kaka sirkal tiyo kendo tayo chenro mag e-Citizen osebed kata kitimogi e yo machal nade. Yuto ma gisekelo, lal ma oseneno, jatend piny Kenya koro keto koke wach ne achiel kuom welo moduogo kanyo KICC kendo mar mondo mi warange ane kaachiel kachiel. Ka picha gi pok watieko kata ang'e ni ayudo ane paro Kanya yudo kapok wakawo yueyo kata kwawuok kar kae, Rolex chenro machalo kama e-citizen higa achiel ka koro idhi ale, tiende nang'o kama wantiere ni nyaka sani kaka waloso ber mosekelo yot mosekelo chwalo tije mag sirkal? Erokamano. E-citizen osekelo ber kendo anyalo medo jiwo ni en gima ber. Chon kane ng'ato dwaro gimoro manyiso ni inyalo wuok dala mondo mi ibi Nairobi kane idwaro ID. Lakini sani inyalo timo gimoro amora kama intie. Manyiso ni kata mana ong'we yamo ka in go tidhi adhiya e portal mar e-citizen ise login i apply gimoro. Omiyo ne an kata kobedo ni nikech en gima nyien ma koro eka watimo ne implementation, nyalo bedo ni ng'ikruok moro en godo. To en gima ber mosemiyowa kaka jo Kenya thuolo, osemiyowa kaka rowere thuolo, osemiyo kata mana jok man gi lony e weche mag IT thuolo mondo mi giket tijwa obed mayom. Omiyo agone rais erokamano kendo gi jok moko mose hakikisha ni mondo e-citizen omed bedo maber. Nyau mantiere gin gik minyalo losi. Kamano. Omiyo an to anyalo wacho ni berne aseneno. Erokamano ahinya. Alo, kotenore kod wach mar e-citizen kapok wakawo yueyo bende awinjo ane paro. Jatend piny Kenya dhiale kacha kaachiel koda ka weche madhi bedo kilose weche mag duoko piny mibadhi mantiere kar ka. Nowacho ni omenda mathoth ne lal. Noduogo los paybill achiel. Ma bende nokoro ochiwe e-citizen kacha. Kida chulo chenro duto kanye kama ikete. Mano wach ni bende osekelo omenda mathoth ahinya ne pacho ka rode mag mibadhi kod din kokalo e yoregi. Erokamano. Mokwongo lokruok ok en gima dinyal geng'o. To lokruok maber en gima owinjore ji te rwaki. Matimore ni ok en mana lokruok kende, to en lokruok maber. Kwang'iyo sani Cleo, the entire world wuok e analog dhi e digital. Onge piny moro amora sani ma digomb ni odong' e analog era. To mano e gima sirikal temo timo sani. Ng'ato ok ochuno ni ng'ato nyaka wuog Malindi sani mabi Nairobi mondo mi olos gima onyalo dhi e mbui to losi. Number 2, omiyo gik moko otimore mapiyo. Matiende ni you can serve very many people at a go. Chon kane udhi Huduma Center, ne aparo ni kane isedhi kanyo nineno riedo mane ji riedo kanyo cha ma ger nyaka tent seche moko oko, Nikech gimoro amora nitimo manually. Koro en change monego bed ni wa embrace, to gima onego bed ni watimo ne ni onego bed ni wa perfect loopholes mantiere e seche ma kamagi. Otherwise en a good progress and en gima is so beneficial for us as a country and us as citizens. Erokamano ahinya. Ayud pacha Florence kapok akawo yueyo kotenore kod chenro mar e-citizen. Ang'eyo sana mar kawo yueyo ochopo. To dayud thuolo mar yudo pachi kotenore kod thuolo mar chenro mar e-citizen mosebedo ka. Ang'e nang'a duogo kod twak mar ODM bang' kawo yueyo, to ma en chenro mane waluwo kachiel kachiel. Imiya ane mana pachi kotenore kod chenro kosebedo kichwale e-citizen, ber mare kodhialo higa achiel. Ang'o ma pano osetimore e kanyo ma ok omori? Florence, gi momori bende imeda meda. Erokamano Cleophas. Mokwongo ni an amor gi sorry. An amor gi e-citizen. Okelo yot mana kaka jowetega osewachogo. Mak mana ni onego bed ni giduoke charges chien. Gidwa chajo gigo mang'eny ahinya. Ing'e ni chon gima notemo gima otemo geng'o en niya, ng'ato dwa wuok Kabuoch kama antie ni dwa dhi Homa Bay dhi loso gimoro. To e-citizen okelo ne ni onyalo loso kama obedi. To mak mana ni ka koro idok e e-citizen, awach ni idwaro certificate of good conduct. Mano gima tinde idwaro kata ng'ato dhi mana manyo tich tidwaro ni mondo ibed kode. Actually, en gima idwaro ni ji te bedogo ma kata imanyo tich kata ok imany tich, in ina gi certificate ni no. And certificate no, en certificate mabedo for 1 year, en valid mar dweche 12 kende. Tibiro yudo ni bang' dweche 12 no, idwa ni ichul siling 1,050. Aparo ni mane mwaduok piny. Ne jok matiyo ka wan to ber ber. To joma ni piny kocha monego bed ni kode, kaka chik dwaro, taparo ni mano to ni malo ahinya. Bech gik ma gitimo monego giduoki nikech ji te koro manyogi. And kata ka en choko for those services, giduok ane bei. An beche no kende. Otherwise, en service maber kabisa. To mana kaka owadwa osewacho, nitie gima ber, nitie change kabiro. Ok ji te mor gi change. En mana ni sama obiro no ok ing'e ni to ber mane modhi biro godo. Sama nodonjo ji nopinge. to ji ne kia ni nodhi kelo ne ji yot kabisa. Sani apani koro ji oseyude kendo ber, en mana ni koro efficiency ne gi beche cha ema oduok piny Cleophas. Erokamano. Erokamano ahinya Florence. Wakaw masani kaduogo kaduogo mondo otiek ane twak ewi duond bura mar ODM, yiero mar ODM. Kod mathoth mantiere kar kae, wakaw masani kik idhi mabor. I'm pursuing my bachelor in pastoralism, pastoral studies. Nilikuwa nimepata Sunday message, next Monday tunarudi shule classes kufunga second year third semester, na sikuwa na pesa. Nilipoangalia runinga, kitu ikatrigger tu my interest. Unatafuta pesa na pesa ndio hii. Nikasema no, let me try, and that was my luck. Shikilia cheki yako pia. Confirm the amount here, Mr. Joseph. Nilimulika kitambo sana. Sina mamilioni, mamilioni. Kathome mane chwanyowa, muleva madepoga kodi, wacho thum abiro weyo. Masi Eric. Kawuodho otieno chwanyowa, nyasembo made miweya. Mondo mi yud Skiza tune mar Milly Nyarasembo, D star 8 6 0 star 4 1 6 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Citizen Duka, the home of discount. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa Wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash, chagua Quickmart, then chagua Okoa Wiki, lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e Ohala gi Mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Nyakora moke jwang' erokamano kuom kete kar ka machiegni kendo chenro mar mbaka oromo dhi nyime. Watimo mos waonge mbui mar Facebook kacha live. Nitie gigo ma ok nyal geng' motimore kar kacha. Ng'e ni jowa temo kar nyalo gi mondo mi oduoke achiel kachiel e mbui. Kata kamano nitiere chenro mathoth mapod nitiere kar ka. Waseduogo kendo ikona ni wantiere e mbui dakika 34 mokadho. Wantiere kae yiero mag ODM ma nyaka sani oganda medo golo paro ma opogore opogore. Yiena mondo mi akal e ote moko ariyo adek kaeto bang'e awinj ane pach Rolex Osonga engineer kaachiel koda ka Alo Danish koda Florence Ouma. Nitie ote madonjo kar kae mano mara Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni ODM election ne very chaotic Nairobi ka. Akia ni gigi timore nikech ma party man kod high stake ji laro gi teko koso en obed koso en obedo held ransom. Owacho ni kod cartels mago ma odich mana kod their personal interests. Welfare mar party ok gidich go totally. Owacho ni owadwa Tom Mboya Nyambok mano Sokomawe ma bende owacho ni osebedo ODM chairman Kariobangi branch for quite long, lakini yo manyoro one of the parliamentary aspirants owacho ni ne obiro kod a prepared list magi milieko mantiere kar ka omako dhoge mapok owuoyo nyaka kawuono. Owacho ni list ya ntiere koso chal nade, ichane kure? Aya, owacho ni aspirants kod jok ma already nitiere e parliament ema omako party kata omako party mateka kod their political interest. ODM ok oikore ne changing this scenario. Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Nyamaguje Kanyada East mano pache mantie kanyo. Engineer Raji Otoyo Ng'aw Jakagwa an tune in from Uyoma Kagwa kendo watch keenly. Erokamano ahinya. Wachna moso jowinjo duto te ni jambo. Erokamano jambo ahinya ka intiere kar ka. Nyaragweng' wacho ni following live ka Kabuoch Republic Ndhiwa East constituency. Aya, Ndhiwa East osepoge. Aya, wada winjo mathoth. Owacho ni Florence Ouma anytime any place entiere kodu kaachiel kachiel. Wuod Nyamwalo neno ka entiere Ndhiwa Kanyadoto. Owacho ni Nyowila the third en kodu kaachiel kachiel kendo wamedo mana luwo chenro mana kama wantiere kar ka. En duond bura ma oganda mathoth ohero. Dipo ni era maduong' ma oganda nitie godo ni ema miyo gigi duto timore. To interest mantiere gi nyalo bedo ni gibedo served from angle machal nade. Jomoko wacho ni gin gi luor nikech ok gida wuoyo ka higa manyien dwe mar ariyo podi. Akia gima ichane gi dwe mar ariyo, en weche mag AU kose en chal nade? Osiepa Molo, achak kodi. Erokamano Cleophas. Mana kaka wawacho ni siasa kata politics en about the interest. Gima nyaka jopiny ng'e en ni jasiasa kata ng'ama oyier nigi interest. To ok ni ODM ji ohero ahinya. Mano e girwa. Ing'e ni ong'ero ok inyal nyiso ni ni honey mit moloyo rabolo. Ong'ere nobro ong'ero ng'eyo mana ni honey is sweeter than banana. Wan bende mane kitwa kaka oganda, mae odwa, onge giminyalo us mopogore gi ODM no. To nikech democracy omiyo sani wanyalo yudo ni party mamoko bende nitie, UDA nyalo biro Homa Bay, onyalo biro Migori nikech lokruok mar piny. Omiyo lokruok en gima ng'ato ok nyal dag ni lokruok ok timre. To gima neno ka chandowa ODM ahinya ahinya en ero iwa wan kaka oganda ni ng'ato en odwaro mana kare mondo mi odhi maber. Jatelo dwaro mana ni kare ma mondo odhi maber. Tago adwa go erokamano ne jotelo manotimo ranyisi maber miyudo kaka the party chairperson mar ODM nodhi mondo mi onyis kata one kaka itimo yiero makare. Migori kacha waneno ka moluor Masara bende nodhi. Jok mamoko gi to ne timo ang'o mondo mi odhiyo? An akwayo ODM ni it is high time mondo mi giyier young vibrant leaders ma ok ng'i akweda mag dhoudi, ma ok manyalo reach ng'ata ng'ata mondo mi party ni odongre. ODM en kama wacho ni gidwa tego nyithindo kata yawuotwa ma en kama wacho ni gidwa tego mi gidwa ni mondo gitieg mine, gidwa ni tend mine mondo medre. Idwa time nade to siasa en aena mar ng'ane ng'atwa, in ok ija ODM, in ija kanye, in ija kanye. Omiyo an apogora kata mana e paro mane Moluor Florence owacho ni ng'ama kelo koko oningo riembe. Ok oningo riembe. Oningo bed ni chike miwacho ni oningo wang'i ka. Ka ng'ato otimo chik ma ok kel kwe ODM, oningo gole. Ranyisi machielo momiyo anyisi ni jotendwa ok gin serious, nyoro ni timo yiero mar grassroots. Leaders ma magwa gokinyi kana winjo redio Ramogi to ni gonegi mana sime itimo ang'o dak gikaw self initiative mag-gi mondo gidhi e ground gitim mobilization. Official party meetings kitimo nyaka jotend ODM mamalo chuth lew. Mano nyiso ni leadership jok motelo mbele kata moseyudo thuolo mondo mi otel ok gin ready to lead but they are ready to serve their own interest. Ok gidwa serve interest mar jopiny. Omiyo jotendwa ema osefelowa. To an akwayo baba Raila Amolo Odinga ni konyalo winja kaka nyien mapod tin ma bende dwaro ne ODM mondo mi odongre. Ng'ato ang'ata nyalo bedo jatelo. To thuolo mar ng'ato ka ng'ato mondo otel ema tek. Opportunity no ng'ato achiel kende ema yude. Kata mana in ka diang' goli e studio ka nidhi telo, inyalo telo maber kabisa. Omiyo gimi jok ma osea malo thuolo mondo mi gin bende kata kapok one tend ng'ato to ng'ato owacho ni an bende anyalo telo. Ng'ano mi thuolo mondo mi otel. To ahinya ahinya akwayo jodito mag ODM baba gi party officials mamoko giyie mondo gimi vijende mar very young and vibrant manyalo a malo to dhi e dhoot moro amora mondo mi otimre nade mondo mi okwa kura. Ranyisi mogik en ni e sikul wan gi jopuonje mopogore opogore kendo wan gi class teachers. Ka ng'ato en class teacher mar class A kendo class B ok mone mondo mi odhi opuonj e class moro. Mae kaka wanyalo tego ODM niya, jok moyier onego bed ni rich kamoro amora. Koyieri kata mana ni in youth leader mar kata mar e polling station ma mara, gima nyalo moni biro lando ODM Nairobi ka onge. To waseneno ka jok moseyier e ODM mana kaka Lazaro wachono, ok gisetimo mano. Ng'ato ka ng'ato dich mana gi mare ni ka in e polling station A to in isiko mana e polling station A. Ok idwa ni land ODM ni. Omiyo aparo ni magi e gik ma nyaka ODM tim kendo jotelo mosenyiso nyawo ma leadership osetamo, mariwo wi oganda osetamo, gin jok ma koro onego bed ni igolo oko to ODM yudo a new structure mondo mi obed motegno e Kenya kendo mokalo tong'. Erokamano ahinya. Mondo ODM obed motegno e Kenya mokalo tong', iwacho ni duol manyien, duond ojende nyaka bed ni winjo. Bende iwuo ni telo mar ODM kata yiero motim e grassroots, bende iwuo ni rowere oyudo thuolo mano mar nyiso lony margi kendo giyud telo. Alo. Erokamano. Kaduoki kanyo, nitiere jatend revolution e piny India ndalo mane India dwaro loch, dwaro yudo uhuru, mane iluonge ni Mahatma Gandhi. Nondiko gik moko miluongo ni richo 7 madongo e piny. To achiel kende ema adwa kawo kanyo. Nowacho ni politics without principle. Politics without principle no classify as a one of the 7 social sins of the world. Manyiso ni richo madongo e piny. King'iyo maber, iwinjo pach jopiny in iwuon kaluwore gi kaka isomo. Ng'ato owacho kanyo maber ni ODM, jotend ODM chal ni ok oikore mar kelo lokruok ma gitemo wacho. Iwinjo? Jalendo Cleopas, an gima ang'eyo ga ni dhawo maduong'ie moloyo kata lweny maduong'ie moloyo en lweny marumo kapok ochakore. Ere kaka lweny rumo kapok ochakore? Non-violence mechanism of solving issues. Ineno dhap ODM sama ji dhi election, ji osekata ng'eye kapok election otimore. Kasto iyudo ka the party officials still do nothing about it. Kata ka iwinjo ndalo moko mokadho go, tungni nosechakore achaka gimiluongo ni Cold War, to nok gitime gimoro. Mar ang'o? Nikech nitiere jotelo mosebedo kanyo mang'eny, to nitie kaka gidwaro ni jok ma gidwaro ema mondo obedie. Mano wacho nang'o? Duond vijende pod ok dwar kanyo. Gidwaro vijende sama gidhi campaign to vijende luwo bang'-gi to they are being used, itiyo kodgi. Kendo itiyo kodgi kuom rocho yiero no, lakini ok migi telo. To nitie gima moro mawacho ni kama rieko mar jodongo gi teko mar vijende romoe, oganda no chopo e amidimidi mar lokruok. Gima timore e, e, in our, e, e, e Kenya ka sani kata e ODM kata e party mamoko ni rieko mar jodongo gi teko mar vijende ochiko yore mopogore. Ok gidwa ni girom. Iwinjo? Jodongo seche moko dwaro ni oti gi ojende kaka gidwaro. Ojende bende dwa ni oti gi teko ma gin godo mondo mi gikel lokruok e Kenya kae. Koro gima dwaher mar kwayo ODM ni gibed transparent, gibed fair, gitim gima iluongo ni root cause analysis. Giyie ka en democratic election kaka giwacho no, gisewacho ni gidwa miyo jopiny mondo otim democratic election nikech ka de ok en kamano to de giyiero ne nwa to gikelo nwa ni magi e jotelo mwaseyiero. To ka koro gisekelo kuom jopiny, giwe kuom giwe jokanyo mag ODM, members of ODM oyier jogo ma gidwaro, manyiso ni gitime in a free, fair and transparent way so that they eliminate any possible source of violence. Yes. Erokamano ahinya. Tulo ni miyo oganda mathoth bedo mabor kod chama. Flo, adani mondo mi aduoki e twak, Mheshimiwa Florence Ouma, mondo mi ilernwa kar kae kama wantiere. Nitie jogo matindo madwaro telo kendo giyudo thuolo mano mar chung' e lemo mopogore opogore. Wadwa chiwo mana kuom ranyisi, oyot machal nade e gwengewa, to adani miya paro, oyot machal nade e gwengewa yudo jaod bura manya bedo ni wuok e duond bura momako ogandawa ahinya, oganda ma joluo man Nyanza kaka ODM, mar yudo jaod bura matin mar ma jahigni 32, jahigni 35, jahigni 29 ma pache ler manyalo telo. Bende iwuoyo ni chama oikore mara bedo gi lokruok machalo kamae? Ponono ka mbi mar ng'ato dok piny to ng'ato oyudo thuolo mar chung'. En ang'o mirango kar ka ponono manyalo bero kata manyalo keto chama obed kod mbi motegno? Duond rowere gi duto. Bende en gimoro manyalore? Erokamano Cleophas. Mano gima nyalore kabisa. Adwa miyi example ma very practical. Kibiro e Homa Bay County Assembly, wan gi joma tindo kabisa. Wan gi wan nyaka gi jahiga 26 moyier Kasipul West Ward. Iluongo ni Honorable Vikins. Wan gi ng'ama tin kabisa ma is around 27, 28, iluongo ni Honorable Victor ma Kaksingri West. Wan gi Victor Buya. Wan gi joma tindo mang'eny e Homa Bay County Assembly. In fact, almost 80% of members of County Assembly, MCAs, jood bura mag County Assembly ma Homa Bay gin joma tindo. Ibiro yudo ka kanyo e kama ji gole e paro mochiek kabisa. Kiyudo ka debate dhi mbele, kendo gigolo paro kendo gidok e gweng'. Ibiro yudo ka jok manoyiero gigo bende oherogi kendo gitero parogi. Ndalo moko wach moro nowuok ni joma tindo koyier to gibiro bedo gi raha mang'eny ma mano ok timre e County Assembly ma Homa Bay. Koro paro mar ni joma tindo inyalo yier, Cleophas adwa yie kodi ni sani ji oseneno ni joma tindo. To mana gima Lowo wacho ni teko mar joma tindo koriwore gi rieko mar joma dongo to mano gik moko wayudo gik moko maber kabisa. Koro joma tindo akwayo joma tindo ni gimed dhi. Paro moro mar ni joma tindo ok bi yienegi mondo giyier. Aa, mano ok adieri. Dhi Kabuoch North buta ka. Ng'ama oyier kanyo en kijana matin kabisa, Honorable Boaz Kiri. Mano ng'ama tin. Koro ibiro yudo ka paro odhi okikore king'iyo kata ing'iyo kawo jodongo, ikiko gi joma tindo, paro biro. Koro ng'ama tin kik luor ni ibiro tame e telo. Ok bi tam ng'ato ang'ata e telo mar joma tindo. To sana sana wan, emomiyo bende wawuok kaka Orange Democrats. Orange Democrats wang'iyo ni to ero MCA ji nyalo yudo matindo. To MP, Senate gi governor be ji nyalo yudo joma tindo. Homa Bay County donge wan gi governor matin. Nyawang'aya pod nyako matin, age ne pod en e nyako matin. So kik joma tindo ling', kik joma nyiri ling' ni nitie kaka otamgi ni ok ginyal yiero. Ji osechung' moyiergi. Omiyo wan kaka Orange Democrats be wachak wawuok ni wang'i ane to joma tindo gi be ginyalo dhi e positions mag MP mang'eny, be ginyalo dhi e positions mag senator mang'eny mondo wang'i kik ng'ato ang'ata matin chung' niya ni joma tindo ok yier. Dhi e county assemblies gibiro yudo joma tindo kabisa. Actually wan ma ng'ama tin mogik ja higa 26 wakili Honorable Pickens. Tin kabisa kanyo. Koro kik ng'ama tin, omiyo kipenja ni ng'ama tin be inya yier. Inya yiergi kendo an ayalo kodgi kacha. Kuonde mopogore opogore. Actually oket kata yiero me county assembly ka, kata kuonde modong' e sectors moko, joma tindo wuoguru oko. Kik ng'ato problem ma wabedo go en ni joma tindo nyalo wacho niya, an we adhi abed piny, ang'eyo ni joma tindo ok bi yier. Ah, ah, ng'ama biro biro yieri e odi kanyo onge. Wuog oko mondo inyis ji ni nitie kaka inyalo telo mondo oyieri. Koro ato kar yierono, to kendo e od bura ma Homa Bay en ODM lilo. Koro onge ng'ama dang' wach ni ODM ok oyie ne joma tindo. Joma tindo yienegi kendo akwau ni wuoguru oko. Erokamano. Erokamano. Yiena med gimoro e wach joma tindo. Kamano Rolex. Ada siro wach ma osiepna kendo wadwa ma Dennis owacho kendo ma nyaruoth owacho. En ni wakili mowachono en osiepna ti wa discuss ODM. Wakili noyier gi independent ma kendo kata cases oduogo make bang'e ka jo ODM ema yalo kode. Manyiso ni thuolo to nitiere mondo mi jok matiso yier but it is very hard or difficult mondo mi yiergi e yo maratiro. Sani kata ka wan jok matiso kwago mbaka, rieko jok madongo gi teko jok matiso koriwore to nyalo kelo ber. Lakini jok machon wacho ni jok matiso nyalo wuotho wuoth mapiyo. Lakini wuoth mwawuotho no jok madongo nosewuothe. Manyiso ni kwadwa wuotho 100 miles, ng'ama duong' to nosewuotho wuodhono. To jok madongo gi ema koro dagi mondo mi onyis nyithindo yo maler monego giluw. And shida matimore en ni e Kenya ka kata sama wawuoyeni nyithindo ne timo penj. Ja higa 18 kata manotimo form 4 kotho tiwacho ni nyathi matin otimore nade otho. Kendo lit moro bet. Sano koro en nyathi maduong'. Kata kiwito nyathi ma ja higa 24 koro ineno noduong'. Lakini challenge bedo ni koro ka ja higa 27, ka ja higa 30 ka an dwaro laro kom moro, tibi nyisi ni in pod itin, rit ang'owa? Rit mbele. Magi gin gik mathirowa kaka oganda ma nyaka wawachi, omiyo ok osebedo mayot. Kia malo ni in nyathi matin, ja higa 30, ja higa 29, nyaka rowere weteni monego bed ni sapoti nyisi ni in pod riti, ng'ane pod tiyo. Omiyo akwayo vijende wetewa kata mawinja kata manenowa en niya, nyaka wa embrace leadership marwa mar vijende. Po nono to ka ok watimo kamano, to kata mana jodongo gi bende ok nyal weni nikech nyang' ok inyal mayo gima nie dhoge mayot. Omiyo jogi gin bende gima nie dhoggi ni tek mondo mi oweni kaka kijana ne dwa dhi. Omiyo mano en narrative ma nyaka wagol ni kwatis ni kidwa laro gimoro to pod itin. Lakini ka gimoro dwa timore to ng'ama tin ni koro duong'. Mano en narrative ma nyaka loki. Omiyo mano e point ma adwa medo ni ok osebedo mayot ne rowere mondo mi oyud thuolo e positions magwa mag kaluo. Mag chama. Erokamano ahinya. Alo gino mida medo kaka nitie ote ma adasomo kane Mheshimiwa Florence Ouma mondo mi ang' oduok bang' kisewacho mari. Nadwa medo ni kata an ing'e ni arwako gute mang'eny Professionally an a scientist Kasto yieno be an a literature guy kineno kaka naoro ni donge. E yiero mokalo na ne an a contestant kamiyo kachiwora kaka example Kendo nalaro nadhi laro kom od bura ma Suba South. Gima ODM notimo kwanza was a discouraging factor. To the last minute ne ginyisowa ni koro giloko. I know ni en part mar options ma ODM nigo. Giloko ni koro ok gidhi yiero, gidhi timo survey maybe through Infotract. Kasto gichiwo ginene. Polls. Seche gi eki oyudo ka wase print poster, ng'ato kaka an nase print poster, asekwayogi. Unaona? Koro nikech iyudo ka ok in a favorite, kokamano to onge ng'ama ong'eyi kanyo. It's already almost nil ni if it is not nomination through election, you don't stand a chance. Koro iyudo ka nochuna kendo ma adoga print kendo posters mar independent. Iwinjo? Ok ine ka koro gima ODM duogo face ni kata na Caroli Omondi mane gimiyo ticket no. Giduogo gichwanyore godo almost Almost less than 2 months tok ka yiero osewuok. Dong, ka giwacho ni Karoli owegi kendo koro dok kocha. Dong, manyiso ni samoro dine giwe jopiny owuon owuon oyier ng'ama gidwaro. Ng'ano doneno transparency ma ODM nigo, ng'ano dobedo loyal to ODM, ng'ano do support ODM. Nikech ng'ani nomiye amiya through some polls mabe onge nokonyiswa kaka nini ni how transparent were the polls, eh? Omiwa mana results. Ng'ani ong'eyo ni jopiny ok ochune. Tok mano be ong'eyo ni party nong'iewo gimomiyo owuok e party manyo omiya amiya direct ticket ikia. ODM ochuno ma kendo koro ODM oduogo e ground di campaign ng'atni. Koro ineno ber mar weyo jopiny yiero ng'ama gidwaro. Jok ma koro ne tindo kaka wan iyudo ni koro direct nomination no gweyi oko kabisa. Mano e gima nadawacho ni nitie chance mar joma tindo manyo kom, lakini ok oyot kaka MCA Honorable Florence wacho. temo ketni. Erokamano ahinya. Nitiere ote ka mar Ongiri Chris. Mheshimiwa Florence, dwoka dwoka penjo ni kae. Openjo ni hello Ramogi. Mosna nyaruoth gi welo manie studio. As a party member at Longo polling station, it wasn't an election. Ma ote mari Mheshimiwa Florence. To wacho ka ni it wasn't an election but a predetermined list of individuals, some of which were not registered as ODM members. If it's true that you are on ground as leaders, did you reach Longo Primary? Nyoro kanuchopo to gigi bende atimore alwora mano otimore e Facebook kanyo kod Ongiri Chris chalo jadak ma Homa Bay County. Erokamano Cleophas. Ongiri Chris amosi, ago erokamano ni kendo ng'ama omosana, ng'ama openja penjo ne en nyathina mapuonjo koro mariek, achiel kuom nyithindo mapuonjo mane riek kabisa. Mana kaka nawacho, an kaka Florence agoyo ombulu Anding'o Pala Primary School, Anding'o Pala Polling Station mayudore South Kabuoch, Pala Ward. To Long'o Primary School, school ma ba puonje ni North Kabuoch. Nawacho ni nayudo thuolo mar wuotho e South Kabuoch polling stations manitie. Koro ka Long'o ne nitie problem, mokwongo adwa tamo Ongiri Chris e wach mowacho ni jomoko nitie mane nying gi nie list ma ok kata members of party. Cleophas, wach mokwongo mane nitie en ni ni register kidwaro chung'. I-register kendo sama i-register no mondo i-register kisediyo code no kata i-enter e website no to dhi goloni ka in a member. Kor koteri e wach chudo. Ok inyal chudo ka in a member, ka ok in a member mar ODM. Tiende ni kuong ibedo member mar ODM. Details midwaro mondo ichudi nyaka ibed member mar ODM kok ichudi. Omiyo onge ng'ama nochudo mane ok a member. Nyaka ibed a member. Number two, onge kaka ni inyalo yier ng'ato ma ok ochudo. Asetieko wach chudo. Ka ok ichudo onge kaka ni inya yier. And onge kaka nitie kaka gigi dhi bedo keyed in e website mar ODM. Ere kaka odhi key in ng'ama is not a member? Actually, kopo ni mano notimore, tadwa nyisi Chris ni mano list mok dhi bedo accepted. To be mar ariyo, nitie returning officer manoket kanyo. Returning officer no emonego bed ni wachonwa ni tang'o manotimore. To mar adek, party oyie ni kopo ni in gi ywak moro amora tinyalo tero ywakni. An ayie Chris, kelna in fact in kendi ema adwa nyisi ni ayie chuloni siling 3000 ma party dwaro no mondo idhi inyis party niya oyier Florence Ouma. Florence Ouma ni wago long'o ka ok en a member mar ODM to notimruok nade nokete e list ni mondo odhi ong'i magi gik ma kata an kaka Florence agombo ni mondo ka gik ma kamago nitie to election board otimre nade ong'ad gik ma kamano. Erokamano. To machielo en ni mondo yieri nyaka itang' kanyo niya an nachulo pesa pesa na machule e in imiyo presiding officer gi agents mantie kanyo go. Koro ka giseneno koka giwacho ni sawa kare ng'i kacha mondo wang'i ani to jomagi madhi goni ombulu. Koro gima Chris wacho no agolo miriambo manyalo bedo e iye. To ka nitiere Ongiri in gi namba na adhi chulo ni siling 3000 mondo idhi ginene i apply for a petition. Erokamano. Erokamano. Ageno ni Ongiri Chris oyudo ote ma kamano. Aduogo ka mondo mi katieko wach mar ODM. Nitie ote mathoth ma pod nitiere ka. Ka wakawo yueyo sani, midongo kanyo kiparo nyaruoth. Penj na nyaruoth ni to tulo mane owuok Miranga Primary School onyalo wacho ang'o to ang'o ma party dhi time. Akawo yueyo ma sani nyakorma jwang'. Kaduogo Aduogo nyaka gi yore maponono sirkal bende osebedo ka chulo gope. Gope maonge koso gin gope ma ichulo gi nengo moro mamalo. Kik idhi mabor. Reach for the skies na 200% prepare bonus on shabiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Safaricom Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Royal Media Services inaendelea kutamba kote nchini. Na sasa tunaingia Nyanza. Ni Safaricom Sambaza Furaha Western and Nyanza Edition tarehe 25 hadi 30 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Radio Citizen, Ramogi FM pamoja na Egesa FM. Tarehe 29 Safaricom Sambaza Furaha Caravan itaanzia Kindu Bay na kuelekea Homa Bay, Rudi Kopany, Opapo, Rongo, Kitere, Ranen, Awendo, Uriri, tukimalizia safari ya Luo Nyanza mjini Migori. Tuna zawadi kama vile DL, Gweno, simu, airtime, bundles na ofa maalum pamoja na burudani kutoka kwa wasanii Musa Jakadala na Udosh Jasuba. Ni kwenye shamra shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial star 487 star 5 hash. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from 2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar ka machiegni e chenro mar mbaka oromo. Wan kar ka achiel kachiel wakoni ni ang'o matimore e kondewa ma pacho kae. Sigana noloswa kod Chris Owino. Debed ni sirkal osechulo gope mathoth koso manok koso budget iketo mamalo ahinya e chenro mag chulo gope. Wawinj ane chenro ma kama ma bende ne en wach manowuok kuom Auditor General ma pacho kae. Piny owacho kod migawo mar omenda oket e nyong'ong' kod apisi mar Auditor General e wi omenda maromo bilion 160 mane onego tigo e chulo gope mag pinje ma oko. E nyim komiti mar od bura mang'iyo kaka itiyo kod omenda mag jopiny, apis Auditor General oyango ni bengi maduong' ma pacho kae CBK osebedo ka chulo omenda mathoth kata omenda matin ka ipimo kod omenda mane opuodh kod apis jagaw budget maduong' mar sirikal. The estimates of debt servicing payments were over budgeted by an average of 10%. Hik omenda mar 2020 2021, omenda ma piny Kenya ne onego chul gope mag pinje ma oko ne en bilion 235. Kata kamano, bengi mar CBK ne ochulo mana bilion 233. For the repayments of financial years 2020, 2021 and 21-22, the repayments were less than the COB approved amounts by 1 billion 430 and Kenya shillings 83 billion. Mae kelo penjo ni omenda maromo bilion 1.7 ne odhi kanye. E hik omenda mar 2021 2022, bengi mar CBK ne ochulo bilion 255.7 kata odoko ni piny Kenya ne onego chul bilion 339. Okang' ma kamano nyiso sirikal ne ochulo omenda mamalo maromo bilion 83. In 2021-2022, again, the amounts approved by the COB was 339.046 billion. The actual amount paid by CBK was 255.741 billion, giving a variance of 83.305 billion. E hik omuom mar 2023, piny Kenya ne oketo tenge bilion 311.7, kata kamano, bengi mar CBK ne ochulo bilion 388.3, mae kelo pogruok mar bilion 77. In 2022-2023 again, the amount approved by COB was 311.722 billion, while the actual amount paid by CBK was 388.807 billion. Wach ma kamae okelo penjo ni dibed ni ng'ato osebedo ka loso pesa kod oganda jo Kenya e wi chulo gope mag pinje ma oko kose. In situation now where the dollar exchange rate comes down, the loan must also equally come down significantly. So, because this could be a mischief for corruption. E duoko margi, migawo mar omenda wacho ni pogruok mar omenda ma kamano ikelo kod pogruok e kind siling ma pacho kae kod dola mar piny Amerka. Penjo machielo en ni ang'o momiyo migawo mar omenda ne ochulo pesa matin kipimo kod pesa mane opuodh kod jaga budget maduong' mar sirikal. Kuom ranyisi, e hik omenda mar 2021, jaga budget ne opuodho bilion 253 mar chulo gope, kata kamano migawo mar omenda ne ochulo bilion 233, manyiso ni bilion 19 yore ok ong'ere. Ripot mar Auditor General kelo penjo mathoth to dibed ni piny Kenya osebedo ka chulo gope ma bandia kose. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Chris Owino manosikana moloso odiochieng' manyoro e nyina Rolex Wasonga, siling bilion 160 mag chulo gope gin kanye? Dipo ni ng'ato timo ohala kod omenda monego bed ni itiyo godo e chulo hola ma Kenya okawo, to ochung' nade kaka piny? Erokamano Cleophas. Atemo winjo jagoro no kaka owuoyo kendo gi kalamba ni atemo ndiko variance go nikech An bende ahero weche pesa kaka a financial planner and wealth management professional. Pesa ni kaka jo Kenya wapenjore ni to odhi kanye? Mokwongo ka jatelo mar Central COB wuoyo to wayudo ka Kenya chulo pesa mamalo, samoro gichulo pesa matin. Nitiere sababu ma samoro nyalo miyo payment dhi malo kata payment dhi piny. Chon kane jogi oyudo telo e telo manyien ni, nwayudo ka dola ni malo to sani dola odok piny. Manyiso ni exchange rates nyalo fluctuate. Omiyo ma nyalo miyo payment samoro dhi malo nikech sama dola odhi malo to pesa mar Kenya obedo matin. Sirikal bende pok obedo e ler gi jopiny ni to gowi mwachulo en gowi mar pesa adi. Ma en gima jo Kenya kia. Jo Kenya isik inyisogi anyisa ni gowi uchulo, lakini wakia ni to gowi ma jo Kenya ni wachulo ni en pesa adi. Omiyo aonge gi adiera mondo mi awachi ni billions mang'eny malal gi gidhi e lwet ng'a. Debed ni nitiere ja Kenya makawo gi, lakini gima ang'eyo kata manyalo wacho ni nitiere gima cause overpayments and kata manyalo cause underpayment. Mokwongo en ni fluctuation kata rates, then namba ariyo wakia gowi mwachulo. Omiyo error in debt projection. Ok wang'eyo ni to wachulo gop siling 10, wachulo gop siling adi. Magi kosetimore, jok moolowa gope ka bende koro miyo jo Kenya pressure. Kata mana wan kidwa oro nyathi, imiye pressure, nyathi nyalo ringo iore mkate gi chumbi, okeloni mana chumbi kende. Mano e gima nyalo bedo ni Kenya timo. Kamano, ata mak paro ni kanyo ni mari kona ni thuolo ma wayudo sani kona ni jo joma keyo mor e lo Safaricom kata mano mara team mano mar Ramogi Radio kaachiel koda ka Ramogi TV mochopo kar kacha mano moting'o nyaka jafwambo wadwa Victor Otieno Juma. VOJ nitiere Ahero sani. Okoro nyaka sani gisambaza furaha ka gin Ahero to gichal nade sani kama gikeyo e mor machalo kama ne ogandawa ma kaluo e piny luo duto odiochieng'ni ma kawuono. Victor, korona chal mar wachni uchane machal nade? Udhi tieko kanye kawuono to kamuchope usewuotho nade? Erokamano nya Cleophas ka in e studio mar Ramogi TV e kaunti ma Nairobi. An e kaunti ma Kisumu e chiro mar Ahero kendo ma doko tielo mar ariyo kata odiochieng' mar ariyo mar roadshow mar Ramogi FM gi kambi mangola ma Safaricom okelo ne oganda jokanyanam gi ote makende mar dhialogi e kinde mag sikuku mar Christmas. Chenro ni endi iluongo ni Sambaza Furaha Hii Krisi, okelnwa kanyo kod Safaricom kaachiel kod kambi mar Royal Media Services ma wuon nyakalondo mar Ramogi TV gi Ramogi FM. Ang'e ni saa tin, kawuono wan Ahero, kawuok Ahero ka, wadhi Katito, kowuok Katito, wadhi Sondu, kowuok Sondu, wadhi Chabera, bang'e wadhi Kadongo, watieko gi Iringa, wadonjo nyaka Oyugis. Oyugis ema wadhi bedo gi nyasi maduong' gi ote ma Safaricom mar go erokamano ne customers magi kuom bedo kodgi kuom higni 24 ma Safaricom osebedo ka nie chiro. Ma e kambi mang'ula ma bende sani osetego yoregi mag tudruok mag 5G kendo gidhi nyime ka gitimo gima waluongo ni upgrade, bero yoregi mag tudruok e alwora mar imbo mar piny Kenya moting'o nyaka gwenge mag Kaluo koni. Odiochieng' mano makiny wabiro nyisogi ni wanabed kanye, to ote ma kawuono wan go ne jo Ahero gi gwenge mamoko ma bende wadhi kadho. Wach mokwongo en wach mar pochi la biashara. Watemo jiwo jo ohala matindo tindo mane SMEs odonjo e chenro mar pochi la biashara kaka yo makende manyalo konyogi kano records magi mag ohala ma kata ka customer kochulogi to wach mar customer moro nyalo timo gima waluongo ni reversal transaction cha bedo maonge. Bende Safaricom sani nigi duoko ne jowa mosebedo kawacho ni network ni piny. Sani koro Safaricom osewinjo jopiny yot mokalo. Kuom ranyisi Ahero kaka network chandou, undiko mana ni Ahero tuore namba mar 555 to Safaricom biro konyou mondo network obede motegno. Bende wan kanyo gi achudhe mamoko maluongo ni fraudsters matiyo gi thuoloni mar koto jopiny. Sani gidwa bedo mang'eny mokalo. Ng'ato gochoni kong'isi ni otiyo gi kambi mar Safaricom To ng'isi to kwayi nonro mari tibedo mayot machiwo nonro mari. Bang'e iyudo ka nambani mar M-Pesa oselodh pesa te. Safaricom wacho ni nyaka itang' sani gikelo namba achiel kende ma gitiyogo ma en 0 7 2 2 0 0 0 0 0 0. Mopogore kod mano, wan kod chenro mar chiwo mich mag Christmas ne jokanyanam duto te e gwenge ma bende wabiro luwo. Mano ok onyiso ni gwenge ma ok akwano ni ok wabi miyogi mich. Kaka wamedo sudo e kaka wamedo chiwo mich nyaka wachopo Oyugis. Wan kod diek ma bende wachiwo, diek mangima. Wan kod gwen modhawo ma wachiwo. Wan kod gift hamper ma en shopping. Kanyo oting'o sukari, oting'o mok ngano, oting'o mor salad gi gik mamoko mag Christmas. Bende wan gi credit ma bende wachiwo. Wan gi t-shirts, wan gi umbrellas, wan gi kofia, wan kod mapochopocho mang'eny ma Safaricom chiwo. Cleophas koka ketho kinde nikech ang'e ni saa tin, yiena mondo alos gi achiel kuom jodito mag Safaricom. Onyiswa ni to kawuono kaka jo Safaricom gipange nang'o? Inyalo nyisowa nyingi then inyiso ni kawuono upange nang'o? Ageno ni wan kodi msafara ni kawuono wan ahero ka. Erokamano VOJ. Nyinga Rogers Owako. An achiel kuom jogo matiyo gi Safaricom. Maduong' e chenro mwatimo e higa ka higa kochopo thuolo mar Desemba kama watimo gimiluongo ni Sambaza Furaha. Sambaza Furaha en kowo mor gi wakowo mor ne customers wa mosebedo kodwa e higni 24 duto ma usebedo kodwa kugonwa ka utiyo gi network marwa, utiyo gi ong'we yamo mondo utudru gi gik mutimo mang'eny mang'eny go. Wabiro mondo wagonu erokamano e higani. Sama wadagonu erokamano, wabiro kwamiyou gik mang'eny. To sama wamiyou gik mang'eny go, maduong' ma wadwa wachonu ni erouru kamano kuom bedo kodwa. Mang'eny ma VOJ osewacho kar ka koriwore kata kaka tiyo gi pochi la biashara, oriwore kata kaka ki network, ka sama network chandi e kor gweng' kar kacha cha, to bende ichopo piyo piyo mondo imiwa duoko makende mondo wang'i kaka wanyalo konyi e thuolo mayot no. Erokamano. Erokamano nya Cleophas. Batha ka be nitie nyaka duka mar Safaricom. Aneno ka customers nyiepo kanyo kendo ber mokalo. Kendo wan nyaka gi duka kaendi minyalo yudo bamba nitie ka iluongo ni Bahati M-Pesa, ng'ato nyalo konyore kanyo. Koro magi duto te nyisi ni Safaricom obiro machiegni. Mae momiyo kawuono wan e dala mar Ahero ka. Ka ok kamano Cleophas, erokamano maduong' ahinya kuom miya thuolo. Akwayo mana jokanyanam te mane e gwenge ma kawuono wadhi wuothe mondo giwuoth kodwa mar mondo mi wamigi mich ma Safaricom okelonwa odiochieng' mano ma kawuono. VOJ erokamano ahinya. Aweyi mondo utim chenro maru mantiere kar kacha. Duogo e studio kar ka mondo mi wasambaza furaha. Welo ni ka koro gin be gidhi sambaza na furaha mana kaunti ka. Wacho kocha nitie gweno kod gik mathoth mantiere kar kacha. Alo, wach mari mogik bende kotere kod twak ma bende wan go sani weche mag omenda kod chulo gope ni thuolo mari masani. Katieko daher mar wacho ni kawuoyo matin e wach mar over budgeting mar omenda ni pile pile wang'eyo ni koso chano en chano koso. Aparo ni mano e gima osebedo ka chando sirikal. Sirikal timo gima iluongo ni over budgeting without accountability. Gini hinyowa mang'eny ma e yore modhuro ka achiel kuomgi en ni okelo gima jolony e weche mag omenda wacho ni reduced fiscal space. Manyiso ni koso pesa minyal keti e weche mag development. Nikech ang'o? Idhi tim gik miluongo ni budget cuts. Omenda monego bed ni dhi e sector mar health ing'ado, monego bed ni dhi e sector mar education ing'ado. Kendo gima ochako kele en ni nikech sirikal koro onge gi pesa mang'eny, gikelo gima iluongo ni overburdening the taxpayers. Irenjo osuru mang'eny e gok japiny. To e iye no bende iyudo ka koro projects mang'eny ostol. Katieko anya wacho gima sirikal onego bed ni nyalo timo e wachni en ni onego bed ni gitim giluongo ni renegotiation of the budget. Gitim winjruok manyien gi jok moolowa gope. Gitim winjruok manyien. Kendo mogik kabisa kabisa daher mar nyiso oganda mag Joramogi ni erouru kamano ahinya to e ndalo ma wantie mar koth ni pidhuru yien nikech yien mopidhi kawuono en winjruok e kind oganda kata tieng' makiny kindgi gi lwasi ma gibiro dake. Erouru kamano. Erokamano ahinya. Mana ng'e ni wach malong'o kendo Engineer Rolex Osonga siro kabisa wach mag pith mag yiende. Ayudo ni wach mogik kawuok kuom Florence Ouma ka en Homa Bay. Twak mane wan godo sani kotenore kod gope ma piny Kenya nitiere godo. Tang' ikete kaka wach mari mogik mana e yo machuok. Machiegni Florence. Adwa wacho ni sirikal tugo kodwa. Onge kama pesa maduong' no nyalo bedo ni dhiye. Ni giwacho ni nitie kaka pesa, pesa mo over budgeting no. Ginegowa wan kaka josol osuru, jochul osuru. Ginegowa. An onge tiende mondo negwa ni ng'ato achiel kamoro chamo. Wadwa ng'eyo kuma difference no odhiye. Okele mondo otimgo gimachielo. Wan kaka jok ma e county ka, health dhi marach. An a japuonj, education dhi marach. Gik mwadwaro, yore mwadwaro monego bed ni iloso odhuro malich. To ni ng'ato kamoro obedo ni over budget kaeto pesa no lal in terms of billions. Ni nyisowa ni onge kod sirikal tugo kodwa kendo adwa kwayo waziri manoket manyien Mbadi kunyunwa gigo migolnwa gi oko mondo wang'e mondo kuonde ma pesa go odhiye oduogi and jok motimo kamano go bochikre gi chik maber kata ka gichulo gichul gitiek gi dendgi. An ahero gima ng'ato tieko gi dende nikech sama nochamono. Ka ok kamano, ago erokamano. Ago erokamano kendo agombo ni mondo wang'i gik maber mondo piny odhi obed maber. Tax odog e piny matin. Erokamano. Erokamano ahinya Mheshimiwa Florence Ouma. Koro next time iduogi ibi abi e studio ka maber. Koro watwak atwaka achiel kachiel ka wantiere ka ka Nyasaye oloso thuolo. Erokamano kuom bedo kodwa. Wach mogik Rolex katieko kar kae. Gordon Odongo kona kar ka ni mosna engineer Rolex antiere kode kamano Bishop Gordon Odongo kaachiel koda ka ote mamoko mapod odonjo kar ka ng'asomo kwatieko wach mapiyo ka waloro. Erokamano kwaloro nikech wawacho ODM without in ODM without Baba it is not ODM. Koro wakaw thuolo ni mondo awish Baba His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga all the best in AUC chairmanship modwaro. Odhi yudo an kaka jadolo asegwedhe ka wan ka. Erokamano. Number 2 en ni adwa medo jiwo wacho kendo adwa wacho kaka kijana kaka rawera mohero ODM ni kane wang'iyo chairperson kod CS Treasury ne sani adwa jiwo ogandawa ni king'e ni yom yom e ODM to wene jok mo roteke moseikore mondo mi olos party. Omiyo an adwa wacho ni 2027 wadhi wuok oko kaka vijende kendo wadhi tiyo kanyakla gi jogo moseyie mondo mi okel dongruok e piny mondo mi okel dongruok e ODM. Omiyo an mane manyalo wacho ni 2027 wachako wuoth manyien gi jok moyie ni mondo wachak wuoth kwakelo lokruok e ngima jogwengewa, e ngima jopiny, e ngima joluowa. Erokamano ahinya Engineer Rolex Wasonga kuom bedo kodwa achiel kachiel kamano ja siasa achiel kachiel kama nitie ka kod bende ja siasa machielo Alo Denish. Erokamano ahinya kod MCA ma ogwel e kaunti ma Homa Bay mano Mheshimiwa Florence Ouma kuom bedo kodwa odiochieng' ma kawuono. Jogo mooronwa ote watimo wago erokamano ahinya kuom otegi kendo wasomogi e yo makare. Ken Odongo mawuok Ringa Kodongo ote ni wabro somo wacho ni Oboro wacho ni ODM nyaka lokruok bedi. Wasebedo ka watiyo gi style achiel to ok wasebedo ka okelo lokruok. Ote ni bor ahinya ok asome duto to mano en erokamano kuom keto Ramogi TV. Mano ote mar Ken Odongo. Jogo duto mochopo kar ka ooro gi ote achiel kachiel moting'o nyaka Okaka Collins mawacho ka ni nyis jadolo no ni oriambo. Ang' aduoko mathoth. Oriti masani anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka Sango kiny. Ka Nyasaye omiyowa ngima, ne wane gik ma kiny ne timre. Kiny chenro mar Upiny kod Mbaka Oromo nitiere, ang' wane ane kaachiel kachiel. Ka Nyasaye otayo Joyce Oduor mochopo Nairobi kama kare, koa e yueyo kiny. Nobed kodu, wan warom kata chieng' wuok tich. Kakelo weche mag tuke. Po nono ka Man U osegoyo ng'ato, Man City kosego kendo, Chelsea osego kendo, weche gi thoth. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Sango. Med neno Ramogi TV. Umehakikisha amount ni hiyo? Yeah. Jina iko correct? Iko correct. Shika cheki yako Joseph. Hii pesa umeipangia? Niko na biashara nataka niongezee ikuwe mzuri. Eh, watakuwa wanakuonea visasa wale. Ni sawa. Si ndio? Asante. Asante sana Joseph. Na mamilioni, mamilioni. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Wan gi responsibility ma mondo wa empower locals. Wan gi that responsibility as an organization. Citizen Duka, the home of discount. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa Wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash, chagua Quickmart, then chagua Okoa Wiki, lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka.